E wi paro mar omenda ma higani, jolony e weche mag ochumi e riwruok mar Azimio ne okawo thuolo mar kolo matut paro mar chikno. Nyaka sani Azimio lero ni paro mar omendano ok oromo kaluwore kod kaka piny Kenya chalo e weche mag ochumi. Jakom mar kukuno Nderitu Muriithi mana kaka jokanyo mamoko e kukuno noywak ni parono biro kelo midhiero mang'eny maloyo berne ni jokenya. In most jurisdictions in the world, corporation tax is either higher or at the same level as personal tax. So it's not in many places where you will find that the employee is taxed at a higher level than the organization that they work for. Our cost of production, which is majorly anchored on our cost of energy, is unbelievable. We are the most uncompetitive country in East African region. If you are a manufacturer today, you better go off going to settle up in Rwanda and Tanzania than coming to Kenya. Construction of materials for tourism sector and recreational facilities are now going to be vatable. They are not presently. Eco-friendly cooking gas is now going to be vatable. Jatend piny William Ruto osebedo ka sundo ni nyaka to paro mar chik nopuodhi kata nade ewi mano mowacho ni deso osara mar jotich kod kwan atamalo 3 en mano mar chuogo thuolo mag tije e thurka. Ka jolony mag Azimio to wacho ni ber mondo jatend piny Ruto oket nyime gigo ma ochuno gie sani. What is being proposed at clause 10 is to tax the bitcoins at 3%. So you are taxing the person whether they have made a loss or not, which we should not be doing. Azimio oramo ma oumo iye piny ni parono ok nyal puodhi kaka en sani kendo gidwaro mondo owite oko ka ok nyal timne lokruok e fundene moko. A lot has been said about this finance bill, and the public has overwhelmingly rejected it. And in our view, this bill is flawed beyond redemption. So we are going to reject it in total. We are not going to propose any amendment to it. As Azimio, we have said time and again that there is still time to withdraw this bill and bring it back in a form that is responsive to the plight of the people, in a form that is acceptable. Look at the arrogance with which they want to raise turnover tax for businesses from the current 1% to 3%. They are targeting small businesses by reducing turnover of taxable businesses from Kenya shillings 1 million to 500,000. With this, any small business that sells goods and services worth 1,370 daily will pay a turnover tax of 15,000 per year, regardless of whether the business makes a profit or not. When you start charging turnover tax to people whose income is less than 2,000 shillings a day, because they are aiming at people who are earning 1,300 for taxation. That's a person selling mandazi or chapatis on the roadside. These are very, very punitive measures, and this is something that should be resisted. Paro mar omendano onego chopi e nyim od bura e tielo mar ariyo chieng' tich ariyo, kama jood bura biro twak e wiye motelo ne tich ang'wen juma manyien, kama jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u biro somo e bajet. Kata kamano, Azimio osingo timo duto ma ginyalo mar neno ni parono ok oneno wang' chieng' kendo okete e tim. We are in a crisis, and we need to be able to accept that this is a crisis matter. We give it to the public court. I don't know whether... But we have agreed with our MPs on what to do. Vote against any tax rises. Should Ruto overrun the National Assembly, we will regroup and overrun him in the wider National Assembly of the whole people of Kenya. E seche migeno ni od bura mamalo biro chako twak ayanga e pend chik mar omenda ma higa 2023 gie sani. Riwruok mar Azimio oramo ne ok gibi sire lwedo ka gikwayo jokanyo magi duto e od bura mondo okire oko. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwar Mgajwang' jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua omako chung' motegno ni sirikal mar Kenya Kwanza nyaka ne ni paro mar chik mar omenda ma ichano chwal e od bura okalo. Gachagua moloso e kaunti ma Nakuru e chenro mar sidho gedo mag dag mar stima mane gwenge mag Menengai. Owacho ni paro mar chikno ni kod ber lilo kendo kata chenro mano mar gedo mar udi ma igoyo mbaka ne pacho ka en chenro mageto konyo e nyuolo thuolo mago mag tije bende. Kwa hivyo wabunge wetu wote wako sawa, na katika hapa mlima ni 100 kwa 100, ni mmoja tu napiga kelele and it's okay. You know, sisi ni watu ya demokrasia moja tu si ni sawa. Unajua pia hii mashindano si mzuri kuwa 100%. So if we can have moja tu hapa Mount Kenya inapiga no, ni sawa, ndio tuoneshe iko demokrasia. Lakini hao wengine wote hapa kwetu Nyeri ni 100 kwa 100, Kirinyaga 100 kwa 100, Nyandarua 100 kwa 100, pahali naitwa Murang'a 100 kwa 100, Kiambu tuko na 12, moja tu ndio napiga kelele, lakini watanyamaza tu. Nitakuwa wa kwanza kuvote yes kwa ile mjadala wa finance bill ambayo tunaletewa kule bunge ili tuokote pesa ya kufanya hii miradi ili nifanyie watu wa Mathira kazi. Ywaruok oneno e od bura e kinde mar riwruok mar Azimio la Umoja ne dwaro ni od bura opuodh okang' mano mar golo Sabina Chege e lemo mar jalup jaga jood bura mago mag Azimio. Jood bura mag Azimio okwedo okang' mar spika Moses Wetangula bedo ohinga e lokruok makamano. Kaluwore gi tulono jood bura maromo 7 kamoting'o Millie Odhiambo kod Rosa Buyu ogo marufuku ni koro ok nyal donjo e od bura kuom thuolo mano mar jumbe 2. Members, from the foregoing, my hands are therefore tied with regard to the court order that has been brought to my attention. Until and unless further information is provided that this order has been varied or set aside, the court order effectively suspends the decision by the minority party on the replacement of the Honorable Sabina Chege as the deputy minority whip. Order! Order! Honorable Millie. Order, honorable members. Sergeant, can you take the two members out? Kopogore gi mano, duol mapuodho rang'iny mar mwandu ma pacho ka KEBS ochikore gi chien e mibadhi mar sukari manikod kwiri mayangore ni ne olal kama ne okane. Jata tije maduong' mar KEBS e yor Kojolo Esther Ngari ka oloso e nyim kamiti mano mar od bura. Okone kamiti no ni KEBS ne ok opuodho sukari no bang' fwenyo ni ne en kod kwiri. Walter Nyambaga nigi mathoth. Idayo dhoge nyim kamiti mar od bura marango weche mag ohala kod keto mwandu pacho ka. Direkta mar Kojolo e bad migawo marango rang'iny mag mwandu pacho ka KEBS e kama Esther Ngari okone jo od bura ni KEBS ne ok opuodho sukari no bang' yango ni ne en kod kwiri marach ne ngima dhano. The consignment was rejected due to non-compliance with the requirements of the standard in regard to labeling, where the date of manufacture and the expiry dates were not indicated. Kenya Bureau of Standards indicated that the consignment be reshipped or destroyed at owner's cost. Letters to this effect were done and NEMA notified to supervise the destruction. Matimore kinde ma duol mar KEBS bende odonjne wi sukari mane oyudo tiende kendo lal kama ne okane e boma ma Thika e kaunti ma Kiambu bang' wuok e dho wath ma Mombasa. Kata kamano, Esther olero ni mbugru mane oting'o sukari no ne olorne kod kifunde mag KRA kendo ne oelgi e nyim apisas mag NIS, apisas mag KRA, apisas mag KEBS kod sekta mamoko. E kendo kanye mane gifwenyo ni mibadhi ochakore. Or at what point do you suspect that the sugar departed from the warehouse? Do you have a clue at least when that it disappeared? Was there anybody from the KEBS side who was assigned to take charge of that. The consignment in the godown was sealed off by the enforcement arm of KRA, that is Intelligence and Strategic Operations. The consignment was under the custody of the Intelligence and Strategic Operations arm of KRA in the Vine Park. Bende jo od bura ne othung'o Esther kod penjo e ka gidwaro mathoth ewi kaka kambi mar Metro Breweries ne oyudo gunde 20,000 mane ochwalnegi kod KRA mondo kethi. Kata kamano ne gichopo e winjruok mar nyuoyo sukarino kendo loso kode kong'o. Esther ne okone kamitino ni KRA ne okawo pach Attorney General e wi chiwo sukarino ne kambi mar Metro ka ok okawo pachgi. Who then, because if you do not have a role beyond condemnation, how then could you and Gilgamesh have written to you, and how could you have allowed Gilgamesh then to actually convert this product to something else? Based on the opinion of the Attorney General, KEBS had no objection for the release of the sugar consignment as requested by the approved handlers, Gilgamesh Enterprises, and Assets and Cargo. KEBS released the consignment under the multi-agency framework with clear instruction to Gilgamesh on the conditions to be met for release. Kenya Bureau of Standards wrote a letter to KRA indicating its no objection for the release of the sugar consignment for use as a raw material for ethanol production for industrial use and not for human consumption upon verification of ownership. Mibadhi mar sukarino ne oweyo ka jatend piny William Ruto ne oteng'o lwet apisas mathoth mogo e duol mar KEBS kanyakla kod KRA bang' yangore ni sukari mane otimo kwirino ne olal. In conclusion, the matter is before the court of law, and it is worth noting that the sugar had been rejected based on compliance in labeling requirements that is missing to indicate manufacture and expiry date as is required by the standard. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakwar Mgajuanga gikone koro piny owacho ochwalo omenda maromo siling bilion 24 ne chenro mag somo e skunde mag sirkal mabiro dwe achiel nyaka ne skunde yaw ne somo mar tam mar ariyo. Thoth sikunde osebedo ka dang'ni e temo tayo sikunde kindeni ma bende nengo ngima ohidho. Simfros Okinda nigi ler mathoth. En dwe achiel mar ywagruok ma skunde osebedo ka chwalo kaluwore gi pek mar tayo chenro mag somo nikech onge mar omenda. Okang' mar migawo mar omenda chwalo ne migawo mar somo omenda koro kelo fuong'ruok ne skundego. Maromo siling bilion 24 ema ochopo e aguch migawo mar somo kendo idhi poge ne skunde mana kaka nyo osingi gi jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu. Kuom bilion 24 ni, bilion 15.6 ochwal ne skunde mag sekondar ma jopuonjre some to dok pacho. Chik matayo kaka ichudo ne jopuonjre dwaro ga ni japuonjre ka japuonjre oketne maromo silings 22,244 e higa. Skunde mag primar ochiwnegi omenda maromo silings bilion 4.6 ka japuonjre mar primar owinjore ketnega siling 1,400 e higa. Chenro mar junior secondary skunde mag piny owacho bende oyudo silings bilion 3.8. Chudo ne japuonjre ka japuonjre e higa en siling 15,500. Juma mokalo, jaod bura ma Emuhaya Omboko Milemba nowacho ni thoth sikunde ne dhi kaloro kaluwore kod pek mane gikaloe e wi lewo mar omenda mag siro somo e skundego. And the challenges we are having in our schools are particularly related to capitation in our schools. That to date, as we talk, the Minister of Education and Government and Treasury and everybody concerned has not released funds to schools in form of capitation. Some of them are doing food rationing to the students. Others are actually deliberating with students on which means to skip. And that would be the lowest moment we'll reach in our schools. Nok mar omenda kod ochumi ma oidho osemiyo piny owacho chiwo omenda mag siro somo ne skunde kidam kidam. Gino matend skunde ywak ni miyogi pek e tayo chenro mag skundego. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ogolo chik mondo mi yaw skunde ma yandi olor ka bende koro yango ne piny owacho dhi gero kendo skunde ma okethi kata mana mano okethi gi jomaundu ma osebedo ka monjo gwenge mago mag West Pokot. Kindiki wacho ni jolweny mag KDF ibiro kony gi rawere mago mag NYS e chwalo gedo mago mag skunde kendo maromo siling milion 100 oseketi mar gero skundego. E limbe mare e kaunti mano ma West Pokot, Kindiki osingo ne josiasa maseyo jomaundu kendo sirogi ni ibiro luw ndachgi kendo ibiro kawnegi okang' mano mar chik. Bende ogolo chik ni chuogo kambi mano mar obila mag GSU mane kar chung' od bura ma Sigor kendo chuogo division mamoko 7 e gwenge mago mag West Pokot. Compensate hiyo familia waziri, ndio wapate kitu kidogo kidogo. Waziri, kwa huruma yako compensate hawa familia. Na wale 12 wako hospitali, si tulikuwajia pale? Hiyo ni mzigo yako kuanzia sasa, lipa hiyo yote, watoto wapone. Ninaamuru kubuniwa kwa tarafa mpya hapa West Pokot, tarafa 7. Tarafa hizo zitaanza kufanya kazi wiki ijayo, na tutatuma maofisa wa utawala ifikapo Ijumaa wiki ijayo ili kazi ianze kutekelezwa mara moja. Na tumetangaza katika kaunti zingine kulingana na amri ya Mheshimiwa Rais ya kwamba shule zote ambazo zilifungwa katika nchi yetu ya Kenya kwa sababu ya majangili na wezi na wakora, Mheshimiwa Rais ameagiza shule hizo zote lazima zifunguliwe. Obila dhi nyime gi apedha mar mako josiasa 5 mago e gwenge gweko mag Transmara. Kata kamano nyakwar Ramogi Juanga kwadhi e gwenge mago Transmara, en ni obila dhi nyime gi apedha mar mako josiasa 5 ma Transmara magitudo mano kod tim mar siayo oganda mondo muoj tulo e tong' man Kararo mantiere e gwenge mag Enkoretet. Nyaka sani achije madirom 26 ma itudo kod lwenyno osemaki ka apisa mag arita e hoho mar Okak osingo ni giketo okenge mag tieko tulono. George Bati miyo mathoth. Kaluwore kod tulo ma osebedo kadhi nyime gwenge mag Transmara kuom ndalo 4 sani, kendo kelo midhiero koting'o wang' mag udi kod puothe. Waromo kod Anna Bikoro Nyakundi, mama mane otony e lak tho bang' rowere moko ma jomaundu monjo dalane chieng' tich ariyo, kendo wang'o ode kod dukane ma odong' gi lwete e tong' mar Nkararo kod Enoretet. Nilikuwa na mtoto nikatoroka kwenda pande ile. Sasa ile nimefika ng'ambo ndio nasikia kelele ya vita hapa, che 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 che. Nikatoroka nikakimbia kwenda Ngararo. Sikukaa hapa. Hasa wakati nimefika Ngararo ndio ninaambiwa hata gari imefanya nini? Imeungua, nyumba ile ya pande ile imewekwa moshi, imewekwa moto ndani, imeungua, vitu ilikuwa ndani yote imefanya nini? Imeenda, nyumba wamefunja kioo. Tulo mamedo kelo luoro e gwengego omiyo apisa mag arita e hoho mar Okak kotelnegi kod jatelo mar arita makono Abdi Hassan ochako yango okenge magiseketo nyaka ne lweny nochakre kendo neno ni arita odok e wang'e. We have found out that there are 22 houses that were burnt and almost 50 people have been affected, and our first mission is to ensure that normalcy is restored, and we have done that. We have mobilized ourselves, and in the process we have arrested 26 people who we believe are behind the violence and the destruction of property that we have witnessed today. So what we have said, all those perpetrators, all those instigators, anybody who had a hand or involved in one way or another must be tracked, located, arrested and charged. Kaka okang' mar yango gima dibed ni osebedo kakelo remo marach e kind dhoudi modak e tong' mar Nkararo kod Enoretet, apisa mag arita ne oromo kod jodongo mawuok e dhood joganda Irwa kod mawuok e oganda jo Isira, ka giduto giyango ne jotend arita midhiero magisebedogo. Kuanzia saa hizi naomba nyinyi kama serikali hii mufaka, kama sisi Uasin Gishu, sisi na ushakubali, hata kama iko mashamba na ushapotea pande ile, hata kama hajapotea, sisi na ushakubali, hiyo ndio mufaka yetu. Hiyo title iangaliwe, title ni ya nani, chama inafika wapi? We have the navigation officers, we have the surveyors, na wanajua chama inafika wapi. Bwana County, ningekuomba pia kwamba leo hiyo kitu muutilize title ni ya nani, hii watu kama wanashawishi waende kotini, kotini iko na sheria, wapeleke hiyo matatizo yao kotini, wapigane wenyewe, wasimwage damu ya watu wengine innocent. Kata obedo ni nyaka sani lweny mar Transmara medo kelo luoro kendo maloyo ji 500 osedar e miechgi, ka puothe manie lowo eka 60 bende osewang'. Apisa mag arita e gwenge mag hoho mar Okak omedo chiwo geno ne jodak makono ni okenge magiketo dhi kelo kwe mosiko. George Bati, Ramogi TV. Nyakwar Mgajwangi ripot mar George Bati bende makelo e giko mano mar weche manyien mar okinyi ma kawuono dakika en aneno kanyo ka en 31 tok saa 12 mar okinyi. Gise Nyakwar Mgajwangi kapok akawo yo matin, antiere ka gi nyawadwa Cleophas Oluoch. Cleophas Oluoch, ichiew nade? Ah, chan maber. Sama koro ichako weche manyien ka to wakalo mana e gazeti. Gazet koro ni ka gazet ochiek, wacho ni ochiek kabor. Kama nitie kaka kidia matin ni. To gik mathoth nitiere kar ka. Gazet mar The Standard Sharon ni kae gi weche mathoth ahinya man ka, kaachiel koda ka gazet mano machielo mar Daily Nation. Daily Nation ka nigi sigana moro ka, ma bende anya bedo kanyo ka wacho ni en gimoro makare ahinya ka oganda nitiere kar ka. Sharon, bende ing'e ni ka ok ichiw ng'ama dichuo ka ok chiw sir ne anyuola mare kata ne familia mare to onyalo bedo kanyo bende ka nitie gik moko mopogore opogore mantiere kar kanyo ma opogore. Iwacho ni nyaka sani nitiere miyo moro ma odonjo ne jal mane tiyo e State House kuom rem chopo kare gigo monego bed ni otimo ne anyuola mage gi nyithindo adi? Nyithindo adek. Kacha odwaro siling maromo milion 2.7 dwe ka dwe. To jalno yudo pesa adi? Ka wang'e ni jatend piny ema yudo siling milion 1 e dwe, mano kaka osara. Jal modonjne no dibed ni yudo siling milion adi? Aparo ni omenda ma kamano kore lach Cleophas. En gimoro ma mako chuny ahinya. Tiwacho ni ok en jal matiyo State House kata sani, kata kar jot ma jatend piny Kenya. En machon. En ng'ano mane osetieko tich kacha. Koro kata ka nosetieko tich, gik mage ma pono nodong' kanyo. Iwacho ni kanyo dwaro wechego mag chiemo, nyiewo gigo ma otiyo godo e ot. Odwaro kata siling 600,000. Rent kende mar ot odwaro siling 555,000. Tapenji Cleophas mana machuok. Kodwaro omenda ma kamano dibed ni gisewere, osewuok e keny ma kamano kose pod en ei keny gi jal ma kamano? En ei keny ma kama, nikech koro gigo mantiere ka iwacho ni gigi duto chako dwaro ni omenda ma koro onego oket e account ne kanyo for maintenance nyaka nyithindo chop higni 18 romo kacha omenda maromo milion 413. Mano omenda ma kore lach. Keny tindo lokore ohala. Tiekane. Iwacho ni nyaka sani bende gik mage mosebedo kata katimore. Weche manyien isetieko. Koro wabiro ka gi gazet. Ng'e luoro aluora ibiyo studio mar 2 koni. Ka iseluoro kar ka, kaeto watude mana kod Nyakwar Ramogi Ajwang' achiel kachiel mondo wamigi anena mage matucho e gazet ma kawuono. Koro Nyakwar Ramogi Ajwang' kik dhi mabor. Aduogo kae kod gazet bang' yueyo ma kawo sani. Kiyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyawo. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu nyaka Owangla, nyaka Benga, budho mar Tiporiti. Michael onigi DJ Kolo kod instrumental kod Minja the Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Machiegni nyaka Ramogi Jong waseduogo kar ka kendo koro waneno ni gazet okinyi ma kawuono ibedo kod ng'eyo ni mage mantiere e konde mopogore opogore ma pacho kata ahinya mago mondik kar ka gi jodiko. Sharon, mana kaka nochaki kacha, gazet mwachako go en gazet mar Daily Nation. Daily Nation kawuono nitie sigana mopogore opogore kama dane waringo aringa e wiye kae ng'wech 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 ka watieko wasalidha alidha ni nyakwar Ramogi Ajwang' gigi duto nyaka chenro mopogore opogore matimore e kaunti ma Siaya. Weche mag tuke ka koro bende iwacho ni kacha coach Firat bende koro osechopo kanyo ka onyiso oganda ni tuke mage ma tuke madhi timore weekend ma wantiere sani Mauritius dhi chalo nade oseketogi kar kanyo nyakwar Ramogi Ajwang' ka oganda mathoth bende nigi paro mopogore opogore iye ka kaachiel koda mago mag Machinglo. Gazet mar Daily Nation wacho ang'o? The Standard bende wan gi ka weche momi pek kanyo mag Raila Odinga, gigo mobedo kanyo ka odwaro kaachiel koda weche mag somo, omenda ma bende koro ochwal e sikunde maromo kacha bilion 24. Achak gi gazet mar Daily Nation. E gazet mar Daily Nation nyakwar Ramogi Ajwang', kanye kama wantiere godo nikech mano ema wachako godo sani Sharon. Iwacho kanyo ni Raila bende koro chiwo demands mage kata dwaro mage kata magi nyalo bedo ni gin alternatives kata gigo mokwayo jatend piny Kenya mondo mi ochak go. Iwacho ni ka irito mondo mi mamoko bende ochop e yo makare, moko magi e moko ma kitimo tinyalo konyo oganda. Omiye pek e ite mar ang'wen kod ite mar abich. Mano wach mantiere kar ka. Ng'eni ang' warange kacha mos mos. Ka ang' watieko ite mokwongo ka, ang' wadhi kendo e ite machielo mondo ang' warang ane ni ang'o matimore kar kacha. To kata kamano, mae pek, mae thor wach. Gin ariyo mantie ka madongo. Ang'e ni gipogo nus nus kawuono chieng' tich abich. Sharon, mokwongo maga Raila. Odiochieng' manyoro ogai mar Azimio noloso to bende oloso ka bende wang'e ni paro mar chik mar omenda en wach ma bende nitiere e dho jodito mopogore opogore. Jatelo ka jatelo tinde ka loso to loso mana kotenre kod paro mar chik mar omenda. Aneno ka bende Standard Daily Nation omiye pek kata mana Standard bende naneno komiyo wach maket kod maendi pek. Ka koro wadwa ng'iyo kata mana demands, dwaro mage ne jatend piny Kenya. Owacho ni paro mar chik mano mar omenda en wach ma bende biro bedo ka thung'o oganda ma pacho kaendi. To thung'o gi nang'o kaluwore kod pek mano mar ngima. Raila Odinga wacho ni po nono ni paro mar chik mano mar omenda kokadho, Azimio biro bedo ka kwede e okang' mager. It gazet mar abich aneno ka gimiyo moko kuom okenge kata mana okenge madirom 10 ma bende koro jatend kweth mar Azimio dwaro. Cleophas kinyalo neno e ite mano mar abich. Raila wacho ni po nono paro mar chik ma kama ka okadho, kweth mar Azimio biro dok e pap. Gibiro dok e ng'anyo ka bende gikwedo kata mana paro mar chik ma kama. Ka bende owacho mokwongo kata mana gima Raila Odinga pingo, kineno kacha ondike gi dho ngere ni stop duplication of county roles and responsibilities, which amounts to double allocation of resources. Koro chal ka gima omenda manego bed ni ichiwo ne counties moko bende piny owacho bende dwaro mar mondo mi chiw negi. Bende nitie kata mana kotenre kod cutting down spending. Nwaneno kanyo kata motelo e juma mokalo ka bende idwaro med omenda mano mag wuodhe mag jatend piny Kenya. Nwaneno kata mana e budget ni nitiere kata mana odiochieng' manyoro kinono weche mag budget kaka budget iloso. E budget Nitie machielo bende miwacho kanyo ni zero based budgeting. Wacho ni chaka chaka from scratch, chak gi piny kendi. Kik ibi kacha ikaw budget mane Uhuru Kenyatta oseloso tichako tiyo gi mar Uhuru Kenyatta kaka baseline mari mondo mi igerigo ka idhi malo. Mano achiel kuom gigo bende ma Raila Odinga bende koro kono William Ruto odiochieng' ma kawuono. Ka mar abich kanyo Sharon bende nitiere nitiere cut kata stop wacho ni non essential government expenditures. Nitie gik mopogore opogore mantiere kar kanyo mano moting'o nyaka ndike tich jolup jotend migepe kata CS. Mago achiel kuom gigo mawacho ni sirkal mamalo ok onego bed ni keto omenda mathoth ei kacha to ging'e maber ni magi ok gigo madwarore. To wang'eyo nyaka sani jolup jotend migepe ma kamago bende doho nochungo kata okenge mag gi mag tich. Ok apaka giyudo osara nyaka gi sani. En mana ni dwaro nikech jolup jotend migepe go ne gin mana 50 gi wiye. Ka ochulgi osara, osara go inyalo nyisa ni en osara ma kore lach machalo nade. Kata kamano bende Raila Odinga dwaro mar mondo mi jatend piny mano William Ruto mondo odine rode bugni moro amora manyalo wuok ahinya ahinya malieko kata mana weche motenre kod mibadhi. Ineno kanyo konyise ni seal corruption loopholes and curb wastage. Aparo ni Raila neno ni sirikand William Ruto nitiere kod kethruok mopogore opogore kata mana mag mwandu. Nena kata mana namba 7 ginero ma bende Raila dwaro. Mane wacho kanyo ni tiyo arietha kod omenda bende nitiere kanyo achiel kuom gigo ma imiyo pek kar kanyo. Mar 7 kanyo koro Ramogi Jwang' iwacho ni Executive ka kata kuku mar sirkal mano moting'o jatend piny Kenya kaachiel koda ka jotend migepe, jolupgi, jogo ma gin ka jogoro mongirore onego oduok kwan no piny mondo mi oduoke piny osara ma ichulo kar kacha. Mago achiel kuom gigo mosebedo kacha kowacho kaachiel koda ka magi miwacho kanyo ni ochung station kata house kata domestic allowances mago ne cabinet secretaries kaachiel koda ka jogoro mongirore. Mago bende achiel kuom wacho ni yore moko ma omenda dhiye, omenda minyalo tigo mondo mi oduok omenda kanye e economy kata e uchumi ma pacho kae. Kamachielo bende weche mag uchumi owacho kata ni stop corruption kendo theft of public funds mago be nitiere kar kacha. Kaeto mogik owacho kanyo ni withdraw finance bill. Ka nitie kamachielo bende ma ntiere owacho kanyo ni jatend piny Kenya okato na limbe wuoth awuotha aoya en wacho ni global trotting kata To do nineno siling bilion 2 ma bende koro medre e limbe mano kwayo mondo omedne budget. En wach moro matek, kata kamano wang'e ni nitiere aput mano mar Azimio ma bende nanono weche maket kod magi, gin ema bende nagichiwo report ma kama. En mana ni gisani bende koro warito mar mondo mi jatend piny Kenya bende olos e wi weche ma kamagi. Ang'e ni odira ni wadhi kinyne ne chieng' Ngeso, chieng' Jumapili, ang'e ni gibiro bedo gi limbe mopogore opogore ma bende gibiro bedo ka giloso e weche maket kod magi. E kinde thuolo mar namba 10, em neno kanyo ka bende okwayo sirikand Kenya Kwanza mar mondo mi othich oko paro mar chik mano mar omenda kendo gichak ndiko paro mar chik no manyien. Aya, owache kanyo gi Kisumu nyakora mojo ka ng'ido thuolo mar some kacha owacho ni withdraw finance bill 2023 and begin afresh. Chake manyien. Thuolo nitie. Thuolo nitie adier Cleophas. Gino Nikech mane budget isomo juma mabiro. Gino mantiere en ni jood bura nosepuodho budget cha. Koro ka gisepuodho ni omenda ma idhi tigo kacha e budget ma iko omenda mabiro en trilion 3.6. Mondo mi omenda budget mantie kacha chop kare, nyaka umany yore ma udhi yudogo omenda ma kama. Mago e yore ma sirikal biro godo. To sirikal koro biro gi finance bill. Koro upuodho budget kama idhi some koro juma manyien. To koro kata kusepuodhe, yore mida tigo mondo mi ochok omenda mondo mi okonye, kanyo ma koro jood bura bende koro wuondore. Ok ne gitamre kacha mondi mondo gitamre giwach ni oyo, budget ni wan to ok wadware kaka entiere. Kama olo koro pingo mana mopogore opogore kawacho ni kaka idachoke, yore michoke mamoko bende osegol kar kanyo koro mondo jong'ang' yude thuolo mondo mi irange e ite mar 4 kod mano bende mar 5 gazet en mar Daily Nation. Ang' warang gazet ite machielo ma bende ang' waduogo kar kae e ite mokwongo kae Sharon nitie sigana ma ondik ka ni ex iwacho ni ex State House official owacho kanyo ni koro entiere kacha e case kata bura ma koro make mano maromo kanyo milion 10 milion 413 mano mar child support. Wacho ni en gi jaode. Wala mana mondo mi wane ane kaka gini bende chalo. Ang'e ni bang' mana waranga ne ndiga mane Mama Rachel Ruto oriembo kochomo Gigiri. Ngira wacho ni ndiga ma kineno gigo duto moting'o helmet, angolo, lewni morwako, wuoche, socks morwako, chopo kata siling 560,000. Kara wan warembo ndiga Mano ma ang'o gik koni, Cleophas. ang'o koni. Ndiga no bende kata nengo ne ok omiwa. Kosen gi teko sitima ndiga ni. Nengo no okonwa akona gigo ma oting'o mane wacho ni gi stima. Samoro Koso ok en gi olwar. teko sitima. Donge kata mana jatend piny bende nosingo ni apiko dwe mar 9 biro bedo katiyo gi teko sitima. Ndiga mane mane osenyiew siling 560,000. Gigo abiro gi sigana no. Nikech mok ane kata mana ka en gi iluongo ni Rea Mirrors. Koro kata kapok warange, kata kapok warango mar kesni, aya, tera ite mar 3. Ite mar 3 kanyo mondo wang'i ane sigana mar Rachel Ruto ni. Nimar Sharon koro dwa ng'eyo ka. An omako dhoga. Ni en ang'o matimore kar ka. Adakone akona ni ong'inje machalo nade nikech ka nitiere ndiga, nitiere gigo morwako, maduto giketo kanyachiel to gibiro pesa adi. Aya, ang' koni kanyo ni ati ndiga machalo kama. E ite mar 3. Ikoni kanyo ni Rachel Ruto's 560,000 bike. Ero, entiere kar ka. Koro waranga aranga yo makare. Wacho ni kar kae kata kinene nitiere helmet. Nikech ka koro ka darange helmet no kende siling 45,000. Cleophas parani nokote pesa. Jogi nong'e ni en ma Nong'e ni en mikayi mokwongo. Mikayi Helmet mokwongo. siling 45,000. Mano osara samoro kata mana mar ng'ato. Koro noor ng'a? Noor ng'a mondo. Mano nokote. Nena mana helmet no. Helmet ni yudo kata mana gi 500, ang'e black market. Sharon owen safety black market cha donge dhi ka gino goyi piny kacha ndara. To gini obarore ka dong' ochopo e wiyi. Black market mana yudo gi 500 shillings. Iyudo gi Kata siling mana 500. matin. Aya. Philip iwinjo? Eh, owacho kacha ni en kodhi e black market kacha cha e chiro mantiere Muthurwa piny ka oyudo oyudo helmet gi siling 5,000. Koro nitiere angolo ka. Angolo ni yamo ma ino kiriembo ga to nitie yamo moro manyaga goyi kata ka gari moro bende okalo buti kama pi nyalo dhi e wang'i kata jur moko bende nyalo biro kata donjo e wang'i tinyalo weyo lweti ichak guonyo wang'i mondo mi gole kacha. Ing'e ni angolo gi pesa adi? Ati e kind Eluf siling ang'wen 4,000 nyaka eluf nyaka apar 15,000. gabich. Ma inyalo yudo gi pesa adi? Kwani en angolo maneno kanyo, ka entie State House to oneno gi gire. Idhi Afya Center. Dawi, dawi. Idhi Afya Center yudo gi pesa adi? Afya Center. 300. So 300 ng'eny. Kata 250. 250. Aya, budget ni be ang' wang'e ni to koro. Budget na Ndiga maromo nade ma Sharon nyalo riembo? Ineno ka nitie ga reflectors kae to nitie lewni moko mirwako e reflector. Mar koyo. Ero iluonge ni ni red light. Weight cycling jersey. Ineno kanyo en pesa adi? Kendo mar Ma ndiga no yien. nakia ga ni nitiere Eh. nyaka law ndiga kopogore gi reflector. Nikech ma Iluonge be ni- miyi liet moro mopogore ka intie kacha nikech kiriembo Sharon ka ka imake kacha cha nitie yamo magoyi ga manyaga goyi kirwako kata t-shirt kata kirwako shati ma kawaida ichopo kacha king'ich To ka gi jacket koth na ok ochwe. wegi, pogruok mane ma nitiere kind jacket ma bende kata mana jo boda boda jo apiko rwako Mhm. gi mano mong'ere kaka red light. Gitimo mana tich machal awinjo mar keti moro Ah, bende mayot luwore cha. gi ng'ama orwako, Ah. ing'eni bende luwore. Kae to be ok en moro mapek. Ok en mapek. Eh, to be mana kaka iwacho ni jacket mar Obado, jacket mar To kwang'iyo nitie mar alternative. Ng'inja the entertainer kata mar Winnie Adoyo e kinde ma gin e ndara iwacho ni opogore gi ng'ato koro ma be mana mar mama Koro jacket no siling 8,000. eh, siling 8,000 ma iyudo gi pesa adi? Gikomba. Gikomba nyalo yudo second hand Mm. mowuok e piny mag Ingeresa. Mm. Gikomba ang'e ni anyalo yudo jacket ma kamano e nengo mogonyore. Mano Siling ex UK. 8,000 to chal ka gima nyiewe wholesale adhi use. Nyakoro- Koko Cleophas indi nena kata mana reflector, reflector. Er- Ineno er- mana reflector mwang'iyo kata mana neno kata mana wan godo. Eh, iwinjo kanyo Koro nyinge molokne ni striped, stripped fleece jackets siling eluf adi? 8,000. Reflector gi mano dhi mana kama siling 16,000 duto kiriwo. Aya waring mana mapiyo piyo Sharon. Nitiere kae wacho ni black bib shorts. Mar short ma koro mondik Kenya ni. Ochako gi piny kae kodhi adhiya malo nyaka e kore koni. En moro morwako arwaka moro ma omake amaka maber. Siling eluf adi? Ineno, 7. Iwe kanyo ni they are one like one C. Ing'e one C ma Mm. samoro nyithindo rwako ga ka. Mm. Siling 7,000. Eh. Ada wacho gimoro ka ni Iwacho ni Wawa kung gima nadwa black wacho. black bib short ni koro ka Apa ni nyinge momigi nying ma ka ichaka ka ichaka chaka riembo tichopo kumoro ma koro iwacho ni ah ka koro be gini gini obemba ada donjo wawe wawe parogo mago paro ma nyalenda Cleophas nena wuoche. Wuoche siling 40,000. wuoche gi akia ka anyalo ng'iyo gi makare wuoche gi omak gi oso osogi e pedal mag Oh. mag Mar ndiga ni ndiga. nikech mondo mi omake oyud grip kacha motegno Mm. e wuoche siling 40,000 Ok anyiewo. ok inyiewo To mano koro kodwa lor, odwa lor, kodwa lor piny kowuok e ndiga ne make kose timo. Donge idwoko aduoka chien kama Ndiga no ema napenji niya, ndiga no tiyo gi teko sitima. onego ateri karura Nena irome soksi. Soksi siling 1,500. mak idhi gi komba Ing'e ni bende luwore, ing'e ni socks nitiere e kidienje mopogore opogore. Mm. Nitiere moro ma ihero rwako, uluongo ni happy uluongo ni happy socks. Mago Eh. kanda ka gin happy socks. be Nikech koro aneno happy mana ka socks ok gin gitigo e sports me kaka ma koro en Kara sport socks no otimo ang'e tielo kanyo. sport ni miyi grip moro motegno e wuoche bende moro Socks ni mirwako no Cleo olothni e tiendi kanyo. ok olothni to bende koro nitiere Pogruok kaka mane ma socks mirwako no gi ma mikai mokwongo rwako nitie? ma miye liet Mari no mi koyo. nitie machielo ma miye liet ok anyal rwako kabiro gi Para tich niya, socks bende luwore. Ing'e ni bende nitie socks mag cotton mamiyo ji liet. Bende ing'e nasewacho ni magi duto te luwore. Mm. Kosenyisi nying, alafu bende ging'iyo kata mana kidhi nyiepo, kuom ranyisi idhi Gikomba tirwako suit kaka irwako suit ma jaber. Mhm. Bechi gi ng'at ma samoro an ma samoro arwak gimoro reja reja. Ing'e ni Mhm. luwore gi class ma koro idwa ketie. Koro jotim Nikech na- jomoko bende kousnegi gik moko e nengo mayot, Eh. ok gibi nyiewo ka bende giwacho ni mano bandia. Aya, nyakwara Moge Jwang'. Nitie moko miluongo ni gloves. Yeah? Wacho ni en black and red colored gloves 3,000. 500. Eh, alafu Ok neno, anyiewo. borwake ka. Sharon ing'e tij ma? Mm. Mar grip Eh. mondo kik kier kier. Eh, nikech lweti nyalo sweat. Ning'e ni kiriembo bende i generate heat. Eh, koro kotimre kamano ipo ki sweat. Ichako make kata iwinjo koweyo, owere. Nikech ipenjori ni ati ang'o miyo en ka to lwete, lith lwete ma koni gi ero to ni nono. Cleophas, an awuoro. In iwacho ni inya riembo ndiga ma siling 1500. Kata Kaluwore gi kamano- kwan, kwan migono. An kagoyo to ndiga owuon, ndiga ing'eni ok onyiswa ni en pesa adi. Nikech ndiga kidienje mopogore opogore bende mani nyisowa. Kata kamano, aneno kanyo ka ing'eni ma to en mikayi mokwongo. Inyalo mana naseng'isi ni inyalo usne magi kaluwore gi state mintiere kata mana kaluwore gi dwaro ma kaka Koro ndiga ni kende kama entie. Nikech eri iwinjo kanyo ni entiere kar ka. Ndiga no kende gigo duto mantiere iye kanyo. Kiwinjo kanyo Obiro ni as a package, Trackbone, dogi. kaka entie kanyo gigo duto ma en godo. E kind siling 500,000 nyaka siling 900,000. Mano e kama entiere. Ka model mano tiyogo kacha bende mano en ma higa mar 2021. Ma bende ka irango Google search kacha ema koro oketo kanyo ni gigo duto nitiere kanyo koting'ore gigo duto ma obiro godo. Kiwacho ni magi bende ero mage ma mountain bike mane kama gintie. Pi be nitie ka be ni pigni bok okonwa ni en pi mane. Gigi duto kachalo kama kaka en ni be chak imed nyaka nengone kaka Cleophas, Maricho Ruto. an to natiek niya, this is not your ordinary bicycle. Mok ndiga ma bende ing'iewo godo. Kinyal iwinjo ni model mar ndiga en mar higa mar 2021. Chal ka gari. Ing'e ni gari nyisi ni ma model mar higa mar 2015. To nengo- Ma mar higa mar 2018. To nengo Nengo ichako neno kaka opogore. Nengo gi bende opogore. Nyakwara maga jwang' ting'en mari. Akia ni in inyalo nyiewo ndiga ni e nengo maromo nade. Kara mountain bike moko mwanyiewo go e supermarket ka. Nikech inyalo yudo ni mountain bike en siling 10,000 nyaka 15,000. Ndiga moro ma rejareja ma bende koro wang'iewo godo cha. Akia ni naweya ka en siling adi. Akia ni tinde en pesa adi. Black Mamba. Weri gi Black Mamba. Ndiga ma kawaida ma kata jo boda boda tiyo Donge godo mano tinde. en? Iluonge ni Black Mamba. Eh. Oh. Do moro mane chako ga riembo ga kiso tiendi. Dong nodhi ga kama triangle moro Ah, kama. ah, in iwacho- Inyaso tiendi bathe kama kidonjo Cleophas, kichako riembo. ndiga Dong magi ma jo boda boda boda. boda riembo ma samoro inyalo ting'i godo siling 30 kiwuok kata mana Philip gino dong Kondele. iluongo ni boda dong iluongo ni Black Mamba. Kare an akia kata Eh, dong marateng' ni man gi caution toke. Yes. Sharon abutere Kisumu, chal ni ya Kisumu chon. Eh, dhi boda boda, ok kata Kisumu, Kisumu bor. Wadhi mana kodi ni To ka. ndiga ni nasenyisi ni chajo to nipinga. Ng'i ane piny kanyo, ing'i anena ni number of hours ma ndiga ma kama, nikech ma ok en ndiga ma wang'iyo godo. Cleophas chora chora mana gazedno, mana piny, wang'i anena number of hours. Nitiere kwan moro kanyo mar 60 mana piny kanyo, mana kidhi malo. Nitiere wacho ni number of hours the bicycle drive train can keep charge. It takes 1 hour for it to be fully charged. Nang'isi ni ndiga ma kama ok apa kende na ndiga okalo ka. Nikech ka oso tiende in manisewacho ni entiere gi wuoche misoyo tiele pedal kiso tiele pedal kata mana riembo nyalo bedo matek. Apa ni en ndiga michajo. To naseng'isi ni man en chal ka gima en electric bicycle kosa aweri awera kodi Cleophas, wang'i ane wach jalo ma Weri bende koda. koro Weri koda. minore. Weri koda kanyo koro mogo jang som wach mar ndiga ni e ite mar adek. Ibede kod ng'eyo ni ndiga ni to chalo nade e kinde ma entiere kar ka. Ondik sigana kanyo makare. Celestine Olilo ondike kanyo e yo makare. Jalni ite mar 10 mano e sigana mwadwa dhiye sani. Ite mar 10 gazet mar Daily Nation. Ka watieko gazet mar Daily Nation gi kanyo, Daily ang' warang Nation gazet mar The kawuono Standard. nigi human interest stories kawuono chieng' Mang'eny. tich abich. E, weche mag Siaya bende Oduol othich oko. Wadhi none kanyo e twak mokwongo. Koro gazet ka ang' wakale akala. Nikech magi gik mwadhi bedo kata ka warango. E ite mar 10. E ite mar 10 ka nyakwara Mogejwang' Sharon kae ma koro weche gi duto nitie. Mana kane wadhi e yweyo bang' weche manyien, nwaneno gi kar ka. Omenda romo milion 2.7. Mago gigo madhi bedo kanyo ka ichulo dwe ka dwe. Iwacho ka ni koro ex State House official in 413 child support fight. Odwaro siling 300,000 dwe ka dwe mar entertainment. Beni ka samoro ok ondiko gini makare. Koro nitie kaka ong'ije matindo tindo e ite mokwongo kar Ite kacha. mokwongo de ma kuma Ite chuny mokwongo ni wacho. ka wanyalo mana yude. Mane wacho ni ite mokwongo kae, mano mar Daily Nation, mano ka wanyalo yude nikech kanyo ma koro ondiki kanyo Sharon ni weche gi mag chiemo, toiletries, nitie kaka mag personal effects kod grooming, rwakruok mag nyithindo. Dwaro siling 1000 adi? 600,000. Rent 555,000. 50 555 kendo ka nitie kacha gin 5 madhi kacha 6. To Kineno gi jalno kanyo. pod tiyo koso nang'o? Nikech aneno kondik ni ex-state, No. manyiso ni en Nosewuok. jal manatiye kar jot mar jatend piny samoro kata mana tenda jatend piny Kenya machon mane Uhuru Kenyatta. Wach momako wang'a en ni omenda ma kamagi odwaro nyaka nyithinde obed gi higni 18. Nyaka sani kwaneno ka giwacho ni gintiere gi nyithindo 3, ne gidonjo e keny kanyakla e higa mar 2013. Cleophas siling milion 2.7. Nasewacho kata mana kanyo chien ni kata mana jatend piny Kenya ok yud osara marom kamano e dwe ka dwe. Lakini jal masani bende nitiere kod tich, samoro kata mana gi ohala, omenda ma kama kore lach. Ng'ina mana chiemo monthly siling 600,000. Koro anyise ni en gi nyithindo 3 gi en, koro mago ji 4. Omenda gi kore gi lach. Kore lach nyakora moge jwang' kendo gintiere kar kae. Kirango gi kanyo achiel kachiel. Nowacho ni waranga ranga ite ite mokwongo. Ite mokwongo no mano gazet mar Daily Nation kae. Kanyo kama nitiere wachno. Iwacho ni cover page kanyo ema koro ng'inje matindo tindo. Kiyawo iye kacha to koro idhi some malach to wakone akona e wiye wiye ni gichalo e yo macha. Ka oting'o nyaka gigo mag sikul Sharon. Nitie omenda monego bed ni ichulo e sikul. Mano kotieko gi malo kacha iwacho kacha ni nitie utility bills maromo kacha siling 250,000. Mano dwe ka dwe. Mano moting'o weche mag pi, weche mago mag sitima, mag gas, backup generator, fuel mag nyamburko. Nyamburko no bende kineno kar kanyo en gi injin moro maduong'. Ma bende kinene kar kanyo obiro mopogore opogore. Entertainment magi mana mag tongona Sharon. Iwuok awuoka ida gweng' ng'wech chom Naivasha. Odhi tongona gi nyithindo go. Do nyithinde Odhi be tero gi entertainment. Nyithinde be nyaka dhi e bouncing castle dong mage gin. Wachno ing'e kata mana weri kata mana gi mago mag tongona, chiemo, kata mana nyamburko. Wach mane omako wang'a en ni miyo ni jotije ma bende odwaro mar mondo mi obed e dala. Nena mana odwaro anani to ok en en jatich okalo ka. Mano Ma jatich. otiegi. Odwaro ni ochul siling 163,000. Ma bende nitie tich ka. onego bed ni en trained nurse. Trained nurse. Nyaka Kata obed gavana. nyaka obed nurse kata ineno kacho jogo man gi lony kaka nyalo rito nyithindo ka kinde ma gintiere e dala. Mano siling 10,000 To Mia pogruok achiel. mane manitiere kinde nani gi housekeeper nikech aneno housekeeper odwaro siling 48,677 ma bende obiro bedo kochulo jatij ot. Housekeeper ni kore jatij ot. Ineno En jatij nani ni? ot. Nani ni kore ng'ama rito. Ma iwinjo ni gin ga jochiw thieth kata jochiw thieth kato wan gi lakteche kaka nas nyalo bedo kacha kariti e yo makare. Nyithindo ler nutrition kacha cha ichamo chiemo moko man gi ndhadhu mopogore opogore. Mage jogi makoro bende rango ni ndhadhu mimeda meda kacha ng'ani bende nyaka bed gi tiegruok. Ichule siling 163 dwe ka dwe. Mano pesa mang'eny. To kopogore gi mano, koro en gi nani, en gi housekeeper, to en nyaka gi jatedo, chef. Modwaro chulo siling 70,000. Manyiso ni ng'ama luoko ot ok donj e jikon mondo otedi. Dereva be nitiere godo masuoye e nyamburko ne mano oketo ni siling 250 e dwe. Ichule marom gi jatedo. Ma nosedhi e doho ma doho puodho okang' ma kama koso ma mana paro mochiwo. Paro mochiwo ka magi gik moko ma doher ni mondo mi nyithinde oyud go dak moro makare. Ting'eyo nyaka nyithindo bende odwaro ni mondo mi siling 60,000 e dwe ka dwe nyithindo 3 go mano koro siling 180,000 mago mag nyiewo toys gi games. Aya, mago mag toys 60,000 dwe ka dwe. Iwacho ni gimanyo toys appropriate, mago mag age, magin age appropriate toys and games. Kae to bende school fee nitie ka Sharon. Winjo kanyo siling 632,000. School fee to bere bere nikech tam ka wang'eyo tam. international schools ma bende nitiere. Tam ka tam, mano kaluwore gi first born mare, invoice mane giyudo higa mar 2019. Kae to second born gi third born nyithindo 2 modongo, school fee margi tam ka tam en siling 414,000. Bende Koro wang'ino osemako wach birthday. Birthday idwaro siling 1,000 Milion. milion achiel. Milion achiel birthday mano higa ka higa, Ewi nyathi ka nyathi ka nyathi. nyathi. Nyakwara moga E jwang'. higa nyithindo gi nonyuole donge. E dweche wantiere godo 12 manyiso ni omenda mar birthday en siling milion 3. Milion 3. Cleophas. Aya, wati matek. Ambe manyna jalano. Chieng' moro nidag maber. Nyakwara moga jwang' weche thoth nitie kar ka kirango gi mana mapiyo piyo bende nitie gigo mag Azimio nowacho kanyo ite mar 3. Yienwa mondo mi wawach weche mamoko bende machiko kacho ni jopuonje bende koro otero jal mamiyogi okumba mag thieth. Mano ka gintiere kar kanyo nimar nyaka sani ka welo bende osedonjo kar ka gite wang'eyo maber ni twak mokwongo dhi bedo kar ka ka wantiere kanyo kod Brenda Ongalo kod Tom Nduku. E kinde ma gisedonjo kendo ka wantiere ka warang mana mapiyo piyo nikech magi bende weche moko madhi bedo kacha ka walose odiochieng' ma kawuono. Kiwacho kanyo ni bende oter jogo ma bende osebedo kanyo ka chwalo okumba mag thieth. Mano ite mogik gazet en mar Daily Nation. Mano ka wantiere kar kanyo mondo mi wawuo kanyo. Iwacho ni ite mogik kanyo teachers sue insurer over poor services. Mano jal miluongo kanyo ni Minet Kenya ma bende koro nitiere kanyo kotenore kod wechegi mag chwalo chenro mag thieth ne jopuonje ma bende gisebedo kacha ka gikalo achiedh nade mopogore opogore. Giwacho ne gichiwo negi Minet, kambi mano mar Minet ma bende chiwo okumba mar thieth siling bilion 51.4. En mana ni kambi mar Minet ma kamano ok osebedo kata mana ka chiwo negi thieth e yo makare. Samoro kata mana ka gidhi e od thieth ok ginyal kata mana tiyo gi insurance e yo makare. Mano mar sirogi kotenore kod okang' mano mar thieth. Aparo ni okang' ma kama onego bed ni ikawo e yo makare nikech aneno kanyo omenda ma kore lach siling bilion 53 ma bende iwacho ni en value for the medical cover contract ma bende ne gichwe kokgi Minet nochwe kokgi gi duol mano mandiko jopuonje TSC. Aya nyakoro Mogajwang' wantiere kar kae gi weche mathoth ahinya ka gintie kar kae wacho ni weche mag tuke bende nitiere kar kanyo ka watieko warang ite mokwongo mar gazet mar The Standard kaeto bende ang' watieki e ite mar 39 ma bende nitiere mana iye kanyo nitiere Omanyala kod Faith Kipyegon bende koro osingo ne oganda jo Kenya ne wadhi bedo kod ng'wech moro makare ahinya ka gintiere e ng'wech ma bende dhi bedo kanyo ka timore odiera ma koro bende kochako yango odiochieng' ma kawuono gidhi bedo kacha ka inene e yo machalo nade sigana ma kamano ndik kanyo kod wechego mago ka gintiere Paris mano koro ka giikore ne ng'wech machalo kamago mano kaneno kanyo Elias Makori ondike kanyo e yo moro makare gazet ma kawuono gigo duto iwacho kanyo ni Paris Diamond League bende dhi nyime kiwacho ni gigo monego bed ni kanyo oganda rango ondiki kanyo e yo makare jong'wech masulwe ma pacho ka bende wayudo ka tielo machielo mar Diamond League mano tim kata Florence mano nitie Italy gigo manitie kar kacha gigo mane girango ni obiro kacha e yo mopogore opogore jo Kenya noyudo loch nitie jogo mano wuoyo rekod wageno ni pod wadhi neno bedo kod otieno moko makare ahinya otieno ma kawuono kwadonjo e weekend bende gin moko madhi bedo kacha ka warito. Mago gin tuke ma bende arito winjo kata mana neno kaluwore ni kiny bende ok wamondi mano e chenro mar Rupiny. Aparo ni kata mana tuke ma kamagi Cleophas bang' ng'we ma kamagi ang'e ni biro bedo ka ibiro negi chieng' wuok tich kod weche motenore kod magi. Aya kamano be nyakora Mogajwang' ite mar 36 rang kacha tim ma jo Kenya mawuok kochomo pinyno mar Mauritius ma bende gidhi bedo kacha ka irange e yo makare ka koro sani bende ose kono jotugo mantiere piny Kenya ka ma bende moko bende tugo e pinje maoko ma osechopo mondo mi orang ane ni gin gik mage madhi bedo kar kanyo ni irango e tukego ma koro bende kacha dhi biro Engin Firat ma bende osechiwo tugo ma kamago iwacho ni kanyo bende nitiere tuke timbe mamoko mantiere tim ma kama kata e tuke machalo kamagi oting'o mago mag Mauritius, Pakistan kod mano ma Djibouti mano Four Nation Tournament Final Squad bende oseland kar kanyo ka nitie joma opogore opogore ma bende nitiere kar kae kiwacho ni jotugo moko masulwe ma bende nitiere kar kae kiwacho kanyo ni Rupia mano Elvis Rupia kaachiel koda ka Duke Abuya ma bende iwacho kanyo ni gin jotugo moko masulwe ahinya mantiere kar kanyo kata bende kirango gigo machielo be nyakoro Mogajwang' iwacho ni jotugo mamoko ma pod osebedo kanyo ka nigi achiedh nade mag injuries mago moting'o jotugo go mago moting'o Masud Juma kaachiel koda ka Brian Mandela gi mathoth bende kantiere kar ka Sharon weche gi thoth ahinya yiena mondo adhi e gazet mar The Standard kawuono mondo mi ang' warang ane gik Aneno mantie kar sigana ka. ma bende kata mana kapok idhi e gazet mar Daily Nation mar Standard aneno kanyo e ite ma bende ni mulo mar sports kanyo nyakwar Mogajwang' ka oyudo thuolo aneno kanyo ka nitiere nyadendi ma bende timo weche mag tuke ma bende koro yango ndiga mano mar Mikai mokwongo iluonge ni Trexbon Disc 6 koro nyakwar Mogajwang' inyalo dhi Google ing'i anene e mbui kit ndiga ma kamano Don Cleophas. Aya ondike kanyo makare mane Celestine Olilo ja mano jafwambo e weche gi mag tuke kendo ondike kanyo e yo makare e ite mokwongo kaka Sharon Ong'awo weche mag Raila Odinga wasemako kar ka kaachiel koda ka weche ma Siaya nitiere kar ka kod ite mar ariyo bende wada mana rango kar ka mapiyo piyo mondo wadonj e twak okinyi ma kawuono sa ero osekalo kanyo dakika 6 koro ka watieko kanyo ka walore wadhi adhiya piny ka ng'wech weche mag ng'we mag matimore e pinyno ma Ufaransa bende nitiere wiye kanyo ang' iyud gi thuolo mar some e yo makare. Sekta ni mar somo bende koro oseyudo sikunde oyudo bilion magi Sharon. Ineno kanyo to koro kata giwacho ni too late. Wacho ni too little too late for Geche no schools. omenda maromo siling bilion 24 ma bende koro ochiw ne skunde ma bende dhi konyogi capitation ahinya ahinya nyiewo chiemo ineno kata mana kanyo. Skunde mag sekondar ma Dundo wantiere gi gik mopogore opogore, singo ma bende nochiw negi giwacho ni siling bilion 24 no en omenda matin. Magi mane Machogu osingo jumbe 2 mokalo. Omenda mochiwo en ma bilion 24. Bilion 4 odhi kanye? Iwacho ni difference mantiere kae koro ipenjo ni aya iloso kamano e pap ka ikono jopuonje ni wagolo omenda biro e sikunde ing'ado kanyo siling bilion 4 gichomo kama chalo nade ka iwacho kanyo ni omenda manogol mano Januari mano higa mokalo mondo one ni adier olor kata otiek gope mopogore opogore ne romo kacha bilion 8. Mano bende ang'e ni juma manyien wadhi yudo thuolo mondo mi watwage e weche mag somo gi kaachiel koda ka omenda ma koro oseter e sikunde ginyalo konyogi e yo machalo nade. Mano mi pek e ite mar 2. Impeached Oduol koro osedhi choko komiti mane oyiedh kacha e od bura ma Siaya bende koro nokalo wach ma kamano. Omiye pek kacha e ite mar 3. Gazet en mar The Standard. Kanye kama wach nitie. Ang'e ni mano Sharon ema odhi bedo kacha ni watieko gi wach mar ite mar 3 ni e gazet mar The Standard okinyi ma kawuono. Wanyalo rango ane ite mar 3 ka Sharon. Kaeto bende ang'e ni jolony e weche mag siasa ma wan go okinyi ma kawuono dhi bedo kacha ka warange. Ting' koro nitiere mondo mi senators bende koro los komiti margi kata put margi madhi nono gigo mane MCS ma Siaya otimo duto kar kwan gi mane ogolo Oduol e kom kaka jalup Orengo bende koro dhi chopo kanye. Odiochieng' manyoro county assembly members kata mana MCAs madirom 42 mantiere county ma Siaya duto te noluto ombulu mar mondo mi thiche oko. Ang'e ni odiochieng' manyoro bende report ma kama bende nisomo. En mana ni koro warito neno od bura mano mar senate nikech ka koro wuok e assembly mano mar od bura to koro itere e senate. Koro senators ema koro wadwaro neno ting' ma bende gintiere godo. Po nono ni gibiro bedo ka giyie kod report ma bende wuok e county assembly ma Siaya mar thiche kata ooyo. Wach ma kama ang'e ni wabiro bedo kwaluwo machiegni. Bende wach mang'e ni bende idwaro donjo godo e twak mari mokwongo e chenro mar penj. Aya, nyakoro mogi jogo mane odhi bedo kacha ka warange ka wan gi jolony e weche mag siasa ka warange yo makare. Nyakoro mogi jogo yud thuolo mar somo gazet mari mar The Standard bende ing'e kanyo gigo mopogore opogore. Sa ero rom kanyo dakika 10 tok sa 1 mar okinyi. Kwalore kanyo Sharon. Ang'e ni weche thoth nyakoro mogi jwang' yude thuolo mar somo gazet ma intiere go kar ka. Nitiere DN2 mano The Voice mano mantiere ka e gazet mar Daily Nation. Soma ne ing'eyo makare. Gazet mar The Standard nitiere Pulse ma bende kawuono aneno nyadendi ma giketo kar kanyo en jathum moro ma sulwe ma bende owero ga iluonge ni Femi One. Hip hop koso owero mane? Mano Femi One entiere kar kanyo. Sharon ong'e nyinge. Ka ang' iyawo gazet mari mar The Standard, gazet ma iye kar kanyo ema ang' iyude. En kar ka ang' iyude kar kanyo en Femi One ka kono nitie Zainia. Wende mang'e en mowero gi Okuonku. Mopenjo ni utawezana. Mago jama wa Tumblr. Philip mano fan number 1 mano mar Femi One. Aya, Amilo be nitie kar ka yawa ung'eny kiwacho kanyo ni stars on the road nitie jogo ma koro nitiere e wuodhe mopogore opogore ka gintiere kar kanyo. Kiyudo thuolo mar some ang' irange ine anea kaka iye kanyo nyasi ber. Iwacho kanyo Sauti Sol ka nitiere pinyno mar Amerka gi Ingereza kocha ka gitimo limbe mopogore opogore. Nitiere Butros kaachiel koda ka Fully Focus mana ambassador tour ma bende nitiere kar kanyo ka irango kacha ni KC. Jogi thoth nyakora moge jwang' sani ji wuotho awuotha. Iwacho ni giwuotho ka girango gigo ma onego bed ni gitimo kod talanta magi. In bende gimoro amora mitimo time yo makare. Mane makelo e giko mag nonro mag gazet okinyi ma kawuono nyakora moge jwang' ka wantiere kar kae. Atemo mana mondo mi aduok gazetni kama ne nitiere nikech kama entie ka imba mi thuolo mondo mi idhi kawe isome. Antiere kar kae aduogo kod mathoth ka antiere ka kenda kod Brenda Ongalo kaachiel koda ka Tom Duko. Wanono ni chal mar piny Kenya. Kik idhi mabor. Kok iyudo gimoro e belni to mano kariano. Gikomba gokinyi safar oseyaw. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre orutu nyaka Owangla, nyaka Benga, budho mar Atiporiti. Michael onigi DJ Kolo Kol Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. E pewe mag tuke, tuke ma ihero hero mar adhula kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso chakre saa aboro odiochieng' nyaka saa apar. Mana e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. Bad success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwaye Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Double King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakwa Ramogi Ajwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni Boy Handsome Woman Away. Aruji Bed and Breakfast. Luonga ni Stella Brenda Ochieng'. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwinda ya motema nawe ni fidelite. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, kendo, kendo to gi kendo. Wan gi din. Chike. Wuonu nyaka siem ni tim ma. Gima owacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Winam Cinema biro bedo ka yangoni gik manyien. There is this beautiful flower in your garden that is worth being plucked. Kamoro cha oran kocha, moro machielo ni bende kong'o rundo koni. Ang'o minyisa mapok aneno e pinyni? To kaka wawacho ga pile, ma en odwa. Wakelo ni sinema mapok ineno e piny Luo duto. Drama. Iwani umbi ok awinji. Umbi asewinjo gi mabor. Nyiero. An kaka jadolo maesa, sama nyirombe pod oyie mar golo sadaka ni pesa ni waywere go kodi. Tuke mag hera. Jaber ineno kaka hera ma podi ni mit maratari. Hera mit mit. Ma ing'e ni jogweng' gomba gomba. Kod mor moloyo. Kik sinema moro amora bayi. Ket wang'i e wang' jowi mari mar Ramogi. Chieng' Jumapil, saa 2:15 otieno. Ma en odwa. Utaniongeza hiyo 50 bob ndio tutaelewa. Vumilie, okay. Hakuna mali unaenda, lazima uniongeze hiyo 50 bob. Hakuna mali niongeze hiyo 50 bob. Utaniongeza. Ah, wewe. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Chiegni nyaka Ramogi Jwang' okinyi ma kawuono wantiere kae nonro wacho ni kwa sani wago tarubin konde mopogore opogore warango kendo wadani wakonie ni gin weche mage ma osebedo kacha katimore e paw siasa gi gik mathoth ahinya bende mosebedo kar ka. Okinyi wanono chal mar piny Kenya, iwacho ni wechego mag arita kwe, mag timo nonro mag omenda, siasa mag pile ka pile ma bende timore. Arwaki ni machiegni bedo kod nyaka giko ka koro ma wadanono ka kod jonon weche mag siasa kaachiel kod mago mag telo. Jotim nonro bende wan godo e studio okinyi ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar Mokew Nyakach Sango, antiere kar ka mondo mi koro ataye chenro nyaka warom kacha saa 2:30 mar okinyi, kama bende ang' watieko kendo wadonjo e kidieny machielo mano mar ng'eyo jothumbe wa okinyi ma kawuono kantiere kae kod wuod onagi kaachiel koda kanyaluo bende ma wigi ler ahinya ka ka wadanono gi wago kodi mbaka ni nyaka ang' uchop kacha giko mar chenro okinyi ma kawuono. Antiere kae kod Brenda Ongalo, okil kamaloka kendo janon weche mag siasa kod mago mag telo. Arwaki ni machiegni e chenro ma kawuono. Erokamano ahinya Cleophas, amor mar bedo ka. Chieyo makare? Achiewo maber. Iwacho ni thank God it's Friday. Aya, erokamano ahinya kendo machiegni. Nyakwar Ramogi Jwang' wantie ka bende kod Tom Nduku. Tom Nduku en jal non weche mag siasa gi bende weche mag telo kaachiel koda ka timo nonro ma olony ahinya. Wadatwak kod okinyi ma kawuono mondo mi okonwa gik mathoth bende matimore kar ka, ni gito gitimore nang'o machiegni. Erokamano. Achiewo nade? Achiewo maber. Agikonwa jumani te gigo mosebedo kanyo katimore e paw siasa. Mage ma osemori, mage bende ma pok obedo kacha ka omori to pok gimori nang'o? Ponono ka ineno kaka piny Kenya ringo nyaka sani. Penjo ma kamano bende ang' abiro mondo Brenda Ongalo bende ang' duoko e okinyi ma kawuono. An aparo ni sani wachako yudo the correct representation in parliament. Nikech gima ok rach rach onego ji participate mondo onyis sirikal motimo gima wrong. And adwa ni aneno ka Millie nye gitimo gima ber nyoro. You cannot sit somewhere ma decision ilose marach tidwa ni ibed part of it. You better not be there. The only thing ma jo otem wacho, ka gidwa ni gi discuss gik maricho, then they better just send everybody out. And I think that one was very good. Yeah, it's now showing ni parliament ochako nwang'o yo mane ni reforms obiro go e piny kaendi. Ng'eny reforms were not achieved easily. We are to bring down the whole budget. And I think kata budget today kopang maber, the president will know ni is doing a wrong thing. The president will know no otimo gima rach. Nikech aparo ni gik ma president dwaro gi gin gik monego timie nonro. You see, you live with by example. Like kaka contentious issues sani en ma housing. To wiye wil ni housing project ni Kibera kae manotim. To joka bang' yudo ot, they went back ibur kama gidakie cha. Ma jomodak Katwekra went back to Katwekra, jomodak Lindi nodok Lindi. To gichiwo ute ka jomoko ema rent. Mano inform mi ni gima duong' en poverty. Dhier ok en ot. You see, and that's why the government needs to think about it. Bugirang ni what is data mwa collect. Otherwise, you'll be producing, ibro we ni timo ga an agenda. To en agenda ma is not achievable. Ka gidwa gero gini maber adier, wan gi jotich sirikal mosemiyo Kenya ni odhi nyime from messenger, jachwak chai, kod joma timo this subordinate work. Ama sindo gichako with those people ka gini en meaningful. Tigero nigi udi, kech ute kaka man Jerusalem, man Maringo, maka ute ma ginyalo muko. To jogi nyiewo cheaply kata hata million bob. To bende onego kaw age bracket ma between 40 ng'ama nyalo dongo 15 20 years mondo ochul odno mondo otiek. That's the way the statistic the government monego bedgo. Right now gima duong' en gima iwinjo ma jakom wacho poverty. Nikech kata iger mana ot to ng'ato kiny ne mana odhi rent. Take go through in here. Ute mane president ogero. Pumwani around Pangani kae. Kidhi utego sani tibo nwang'o ka joma winjo maber ema nonwang'o utego. In fact, the Somali communities ng'eny kanyo seriously. I'm not profiling any community, but if you go there, you'd find that my statistical collection, that is the correct position. En a big population, but kata ka gimoro otimore, to ng'ama ineno kanyo en ng'ama orwako law mabor, to orwakre ka jo-Islam orwakre. I don't think no oganda moko yes, soon, so far adopted the Islam. Iwinjo. So you look at the whole thing tinwang'o no gini kata kwatime to kara jomeu ema biro take advantage mar jomodhier. So why do you belabor the country instead of giving them hope for life? Erokamano ahinya mano to Mduku ogona kanyo mamore moko more bende omor gi kama Kenya ochomo koso oyo moko mathoth biro biro kanyo mondo mi ang' wayudgi ane achiel kachiel okinyi ma kawuono ka wantiere kar ka. Brenda Ongalo, juma obedo mabor ahinya, nitie weche mathoth ahinya mosebedo kanyo katimore to sani bende inyalo mana konowa are juma chakre ma koro sani ero watieke kawuono Friday kogoro Nyasaye erokamano mage bende ma ineno ka gima mosemori moko bende mapok omori e pewe siasa kod pewe mamoko bende mantiere. Hapa ni gimosemora en ni ka wasebedo ka wawuoyo about finance bill taneno ka jo Kenya nowuok ma omi chance mar experts bende wawinj gi ni giwacho ni to finance bill ni ang'o gang'o marach. Koro hapa ni the fact ni ji chiwo nafas mar yudo jolony e sectors mopogre opogre mondo be owuo e wach finance bill ni to wachiw pachwa e gik matimore to hapa ni en gima ber kineno ka jo Kenya are a bit enlightened to gichako participate e discussions that actually affect them. Gima pod ok omora be pod en mana e wach finance bill nikech ok en gima ber kiyudo ka jotelo wuok oko to gima pod iloso gimonego bed ni ji riwe paro nikech ka gimoro rach to bo bedo marach ne jo Kenya te, ka gimoro ber to bo bedo maber ne jo Kenya te. Ok en gima ber ka jatelo nyalo wuok oko mawach ni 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 ni, ni chik ni kata upinge kata ok upinge odhi kadho kaka entie. Hapa ni we are not a dictatorship. Ne wasewuok kanyo chon to kama wachope ni onego bed ni ka jopiny nigi paro mopogre opogre to parliament be nitie kanyo. Onego bed ni ji bet piny ji wuoyo ero podi eka nyi loso chik ni aneno ka gise retreat gidhi Naivasha mondo gine ka ginya timo amendments ma ginya timo e chik mar finance bill ma monego bed ni giduoko kendo e od bura. Koro gima daher kwayo en ni giwinj paro mopogre opogre ma jopiny osechiwo, ma jolony osechiwo, mosebiro gitem mondo giwinj ka nitie areas ma gineno ni kata adier onego bed ni ji dok e paro. Kata adier onego bed ni pod wadok ne jopiny wapenjgi ni to kara ma to udwa ni watim nang'o. Ero wan ji 44 million, tek mondo kila ng'ato owinj duonde. But the fact ni wan gi representation e parliament oromo mondo gichiw gimi kila ng'ato nafas through their elected representatives mondo giwinj ni jogi to kara gidwa nang'o e wachni. Kar ok en gima ber ahinya kata ka ker wuon be wuoyo ka chest stamp ni chik ni to dhi kadho kaka enitie nikech some of the concerns en ni kusewacho ni mae uluonge uwacho ni ok en ushuru to jo Kenya neno na adier kata idhi ng'ad pes ji kusekete ni statutory deduction the dangers manitie kanyo en ni kata jok mandiko ji tich employers bowacho ni to gik ma sirikal dwa kuom an employer to gik ma sirikal dwa kuom an employee be ng'eny koro afadhali a cut out staff na mabe boduokowa mana e shida mane wantie cha. Koro apa ni e ber ka jotelo sana sana ker gi jok manie jo Kenya Kwanza owe chest stamp gibe giteme winjo ni jok ma wacho jok ma pachgi opogore kodgi wacho kama nang'o. Jo Kenya jolony mosechiwo pachgi wacho kama nikech ang'o. Koro seche ma kata gi retreat ni gidwa timo gimoro to let them listen to it nikech chik no nyewacho ni ok orach totally. Nitie kuonde maricho to nitie kuonde mabeyo. Gitem ging'e ni to kuonde maricho makelo shida gi Wanya sort gi nang'o? Kata seche moko iyudo ka chik ber ndi kaka nyawadwa Nduku wacho ni it is a good idea ka igero ne ji udi. Yes. Lakini is it the time? What are our priorities right now as a country? Ok ang' niger na ot maka ot tanindo kech. Priorities wa pod opogore. Koro onego watem ane wang'e ni chikni seche moko ber but ok ober gi sani. Nitie gik moko mabeyo e iye, moko onego bed ni itimo sani to nitie moko monego bed ni itimo immediately. Erokamano ahinya. Wacho ni koro sani bende gigo mathoth ahinya mantiere sani, sa onego bed ni iketo. Mago bende ondik nyaka e muma. Iwacho ni nitie kinde ma gimoro amora ka itimo. Kata kamano bende jatend piny Kenya kod lange mantiere e sirkal oseyango kanyo Ramogi Jwang' kinde en sani mondo mi oganda jo Kenya oyude uchumi moro makare. Uchumi makare ni biro kaluwore gi paro mar chikno ma bende gidwaro ni nyaka sani chop kare. Adani wachak twak marwa mokwongo ka warango awach chal mar piny Kenya, ang' wachak gi mago matimore Kaluo, kaeto bende mabiro matimore konde mamoko ma pacho kae. To ere kaka wanyalo dhi nyime kaka oganda. Arwakni ni machiegni. Koro sani wadhi ane kaunti ma Siaya. Gavana ma Siaya en James Orengo. Jalupne en William Oduol. Odiochieng' manyoro, gavana ma mano jalup gavana e kaunti ma Siaya ne othich oko. En paro ma bende ne okelo jood bura kata jokanyo MCAs ma kaunti ma Siaya kumoro achiel kendo ne gigoyo ombulu. Ombulu margi en mano mar wacho nade? En ombulu mar wacho ni othich Oduol oko kata odong' e apis mare kaka jalup gavana. Nong'ad kanyo ni gigo mantie en koro odhi dala kata othiche oko. Senate kata od bura mar Senate sani nigi ting' mane? Mano bende gimoro kuma warito winjo kanyo. To sani sigana ma kamano olosnwa kacha kod Chris Owino. Wadwani wawinje kaeto bang'e waduogo kod nonro ka wadhi nyime kod twak. Gwandruok e kind jalup gavana ma Siaya William Oduol kod jatende James Agri Orengo onyono ong'ala mamalo bang' MCAs duto 42 mag County Assembly ma Siaya goyo ombulu mar thiche oko e apisi. After according the Deputy Governor William Oduol an opportunity to be heard, the County Assembly resolves to impeach the Deputy Governor for Siaya, William Oduol, on grounds of violation of the Constitution and other laws, and abuse of office and gross misconduct. Komiti moyiedhi mane ochuog mar nono weche mane mieno William Oduol opedho ripot margi e nyim od bura ma Siaya kendo puodho seyo duto mane itudogo William Oduol. Jakom mar komitino Francis Otiato oyango ni komiti mare ne oyudo William Oduol kod ketho mar tiyo marach gi apisi mare, dhi ataro kod katiba, thung'o jopiny kod weche mag miriambo e kind weche mamoko. He has never mentioned that even his office was renovated at a cost of 18 million. These are money which can really spur the living standards of even the people of this county, Honorable Speaker. That everything I tabled before this Honorable House to be considered, and which I thank my honorable members and colleagues for appending their signatures to stamp the authority for the growth of Siaya County, has been proven to be true, are not a witch hunt as many have thought of. As a deputy governor, if you don't know that the procurement entity belongs to their chief officer, and that in your office you have a chief officer and the director procurement only provides advisory, why are you seated in that office? Kaluwore gi mano, William Oduol koro ni e lwet od bura mar Senate. Mr. Speaker, the report that has been brought to us before us here by the special committee is a self-explanatory report, Mr. Speaker. We are waiting to hear, Mr. Speaker, from the Senate what they will say. But to us, Mr. Speaker, we have read the report, understood, and clearly put it on record that we are impeaching the DG based on what has been brought before us. Bang' MCAs goyo ombulu mar thiche oko, karan mar County Assembly ma Siaya koro biro ndiko ne Speaker mar Senate Amason Kingi mar yango ne okang' mar golo e apisi William Oduol. Od bura mar Senate biro chuogo komiti moyiedhi mar ji 11 mar nono weche mitudogo William Oduol kendo chwalo ripot margi e od bura mar Senate e bwo ndalo 10. Komitino biro miyo Oduol thuolo mar chiwo chung' mare motelo ne goyo ombulu mar siro kata kwedo chenro mar gole e apisi. Po ni jo od bura mag Senate ogoyo ombulu mar thiche oko, kom mar jalup gavana ma Siaya biro dong' thuolo. William Oduol kata kamano pod nigi ratiro mar dhi e doho mamalo, doho mar Court of Appeal kaachiel kod Supreme Court mar reso ngima mare kaka jasiasa. Ngima mare kaka jasiasa e pacho kae nyalo chopo e ng'iende ponono ni doho mamalo mogik opuodho gol mare e apisi. Penjo ma sani ringo e wi oganda en ni dibed ni siasa mag Azimio kod Kenya Kwanza nyalo donjo e twak mar Senet ka opedhi wach Oduol. To bende kweth mar Kenya Kwanza nyalo range gi wang' mamuol kose? Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Chris Owino osetieko sigana kendo entiere kar kanyo iwinjo penjo maduong' mantiere kar kanyo. Kenya Kwanza biro rango Oduol gi wang' mamuol kochopo e nyim Senate koso biro timre e yo machalo nade? Siasa mag Azimio kod Kenya Kwanza nyalo donjo e thich oko mar Oduol ni koso inyalo range e yo machalo nade? Oduol ero koro osethich oko. Tom Duku, paro mane mane iyudo mokwongo odhiambo manyoro kane sigana ma kama ochako? In fact, kapok aduoko penjo ni, nitie gima adwa ne nyawadu obi orangane. In the sense ni idhi go kura. Ing'e nitie joma noa e Azimio kodhi Kenya Kwanza. Nikech apand kae kama president onyonre. To I think ni ka participation mari nigi a question mark, they should be denied voting. They can participate in everything ma Kenya Kwanza timo, but sama make decision mar the country, to the law should be looked at. And I would advise ni ODA, coalition mar Azimio as a party should call back mondo giluonga ne jolony e wach mar no, kokil koni mondo gi come up gi a policy document that can guide parliament before the budget is run, mondo joko we sungore ni ginyalo go kura. Nikech ing'e ni in principle ideology margi now cannot sell because joma nogon gi kura should be their interest should be taken to make them participate. Ok onyal make decision ma override joma nogone kura. So I would want gini ni parties ma mag Azimio jotendwa odhi obed piny to yiera committee moro mar lawyers mondo gibed ga policy document ma minority leader can address the house based on all those guys mondo kik gigo kura. Then from there I think some discipline will be created. Mana ng'e ni dhi biro e twak mar ariyo. That's Gima one sani, point, Ang' Brenda yud thuolo bende mar leronwa kaka okil kamaloka gin bende ginene e yo machal. Ni gimoro manyalore koso en gimoro manyalore ka giwuok oko to pek mane mantie ponono. Yeah, so kaduoko wach Oduol, I think wach Oduol ni anasoreste. And I think ni our political party leadership ma ODM ought to have taken control. Ing'e ni I want to say no Oduol ok wiye rach mondo no raise those issues. To kirango ka the assembly wuoyo, assembly is not telling us something tangible. Nikech gik moko maneno noduol, aneno ka ng'ato wacho ka Oduol questioned or order some officers to give him certain documents. I don't know no role mar Oduol kare nang'o kaka deputy mar the governor. Nikech the powers mar the county rest on only the governor and the deputy. Deputy nyalo wuoyo kata nyalo advise, nyalo nwang'o an opinion from the governor. To ere kaka onyalo advise gima ok make an inquiry. I don't know what those people are talking about. Magi nyisowa ni joma wayiero e counties, this time round we should think ni wadwa yiero jomage. Nikech kara wayiero jok moko mago on a rubber stamp on a decision. Nitie sama ka problem nitie, people should look, people should think big. Mondo ginen to piny gima watimoga ni kodhi e piny moro, how will people view us? See, I know wane joma ne we were being considered to be academic giants. Ka koro wabedo gi decisions be like, really, are we really giving guidance to any county in the region? So me, I would think ni nadwaro ni gini obed approached more soberly. And I wanted the governor to sit down with his deputy. Mondo gilos gini yo makare. To bende kama nosechopo jogi nyalo bet? Why not? You know, ing'e gima timore, Cleophas. Ing'e ni king'ama duong', you've seen a lot. Joluo nogo ngero moro. Ni kituono nyathi gimoro titimo marach, nikech nyathino pod biro chamo. To in to kata ka nyathi otuoni, you should not worry, nikech nisochamo. That thing has got a very deep meaning. You understand? Kibe idwa bedo peti ni idwa donjori e gik ma koko gi. Ara nen sani governor Orengo go Oduol no, giso waste time margi marom nade. It's too much time. Ni gi discuss gik moko maonge tiendgi. Gima ginyalo bet piny to giloso. They must know ni jogi ne gi inherit a county that was already in a mess. Theirs was now to reprogram it. Bugi lose mondo duog ginyis gi na wan wabiro to wabiro ka nitie gik mane otimore ka. We learn, wabro victimize jomoko, jomoko bende wabro weyo. But we must appear, we must operate in a more straight way. Kirango gigi generally, I'm telling you. And apparently some decisions moko mane wadwa miyo josiasa mondo make a decision which is not correct. If this is the way we are going to go, I'm telling you, piny ni kara ok inyal bedo piny. Kara gimomiyo wayiero jotelo onge. Jatelo koyieri nyaka ibed soundable. Anyiso ga gimoro. Cleophas natimo case moro mar jo Kiambu Dondora. They had a land here. And Matthew Gaimuli was the AG. Angaine was the minister then. To they differed on opinion. Ka Matthew Gaimuli wacho ni lowo no o belong to Dondora Housing. Dondora Housing ne gin group mano owuok from Kiambu Dondora. To Angaine nyise ni as a minister, adwa ni mondo i rethink on your decision. Kambi lowo ni en mar Kiambu Dondora Farmers Company Limited. Omiyo ng'ata ng'ata manowuok bodhi ofomo kambi moro must come back here. Nikech members mag Kiambu Dondora Farmers ema no make this decision. That is a policy of a minister. And I believe ni gik moduol wacho gi Oduol ok janeko. And role ma gik maneno charges kaka miwacho ni Oduol ne nokwayo a report from a department. Really I don't think unless it's just an rubber stamp person, unless Oduol no makia gima ne timo. And I think then we should not even vote deputy. Yes. Erokamano ahinya. Nitiere chenro mopogore opogore mantiere kar ka. Brenda, yiero mar jalup gavana, jalup gavana iyiero kod gavana kaka otiko achiel, mana kaka jatend piny Kenya bende gi jalupne nitiere kar kacha. Onge ng'ama go ombulu ne deputy governor kende, kata ng'ama go ombulu ne governor kar kende. Kinde mineno ka gigi duto timore, jotelo ma Siaya bende osebiro kacha mopogore opogore. Ang' awinje duond Oburu Oginga kaachiel koda ka Chris Nombaka, jotelo madongo manitiere kar kacha. To gino mane giwacho bende ang' wanon, giwacho ka ne gitemo to notamogi ka weche koro osewuok oko. Gigi matimore Siaya, kineno kacha e tielo mokwongo, nyalo bedo nade? Ka wan gi moro mare wachako gi wach ma Siaya to wan ka mana gi jogo mowuok e kaunti no mano ma Siaya. Ma gima chiegni kodu. Kaunti maru dhi bedo kanyo ka intiere sani jalup gavana onge. Gavana ni kacha gi jogo monego bed ni otiyo godo. Mi paro machalo nade? En gima rach kapodi kata higa pok orumo chakre jogi kaw telo mar Siaya County to gisechako gwandre ma koro gichopo e point ma itimo impeachment. Apani it all boils down to seche ma gavana yiero jalupne, ang'o ma ging'iyo sama giyiero jalup, ng'ato yiero jalupne. Ideological differences should not be should be the greatest consideration. Nikech iwacho ni ka ng'atni pacha gi pache ok oriwore to en monego bed ni obedo jalupna, iyierowa gi otiko achiel. Odhi kara wadhi tiyo nang'o? Nikech ka koro irango adiera king'iyo gik ma gik reasons ma koro jogi chiwo nomiyo githicho Oduol oko, they are very frivolous grounds ma ok apar ni Senate can uphold. I do not want to preempt gima dhi timore e Senate, lakini kata king'iyo gi the first impeachment mane wasekuongo neno mar governor kaka deputy governor otere Senate, mano deputy governor machon ma Machakos Bernard Kiala. Waneno ka Senate noduogo wacho ni gik mukelonwa gi magi are not enough to impeach someone. Koro onego bed ni from the onset seche ma governor yiero jalupne, nikech mano to power momiye ni kidwa run for governor, jalupni in miyiero. Un gi jo un gi unya ti en ng'at miyiero ni en ng'at munya tiyogo, pachu oriwore kamoro. Nikech rach ahinya ka higa pok orumo chakre ne yier jogi to gisechako fight. To asika wacho ni Luo Nyanza to we awuo e wach Siaya nikech aja Siaya. We will always be 10 years behind in devolution. To koro with such kind of things we will be 15 years nikech wachal jok madwa waste higni 5 ma Morengo dwa tiyo mokwongo gi. Nikech wachako gwandre ka seche ma counties moko ng'iyo kaka gilos weche monego bed ni giloso, giger counties, gitim weche mag development. Wachako gi gwandruok moko ma onge kore. Ipenjo ka be poni wach mar Kenya Kwanza gi Azimio dhi donje. It is most definite nikech we have reduced ourselves to a situation, to a point ma kar mondo wa discuss issues, wakawo sides blindly. Sani eka koro siasa gore matek moloyo kata kaka nonego bed ni jogi go siasa ji pok odhi e yiero. We cannot be in a perpetual election cycle. Jotelo e kaunti ma Siaya ne girem konyo kaunti ma Siaya kapok ochopo kama gichope kae kosoyo. Tom Lu. Ing'eyo an napar nawacho ni wach nodog ne the Senate. Oburu was there, wan gi elders, kata ma joluo, iwinja wan gi Luo Council of Elders, monego bed no rango leadership mathurwa broadly. Unless jogi bende gima gitimo nwa onge. Nikech ing'eyo, ing'eyo gima wandaga Cleophas. Chon ne ji ok osomo. But we ne wan gi jotelo ma were reasonable. Ma iwinjo. I remember Ondi Ogutu wuod Lando. Kidhi ndechni man Ugenya. Ogutu is the one who opened them. Ogutu biro gi Citroen to chungo thenge. To odonji odonji tinga tinga owuon. To riembo. And that is how we knew Ogutu's mother. Nogutu en wuod Lando. Even Ondiek mineno mane wanyacho nokune nigi somo mo malong'o. Teachers mang'eny gi chife ma Ugenya go. Gin mag Ondiek. You see, and today ji kaka wan wasomo ma jopuonj mondiek ne manondiko. Nikech en joka ne en gi wisdom. Ing'eyo ok wanyal participate and that one I want to say here. Awacho ni dholuo achiel man adwa ni jogo owinj. Kisebedo ng'ama duong', unless wayiero joma kia gima gitimo ka. You see, this thing is really exposing us very badly. And giweyo, ing'e ni kaka jatim nonro adwa nyisi. No word is taken in abeyance. Wan onge wach mwawinjo to wawawe abilano. Wan wanono. To kwasenono to wang'e ni mistake nitie. Oduol is not mad to start gine go koko gi nying ni ikwelo Siaya ka kwelo no onge. There is a problem. We had this problem and we don't want it again. Aya, penjo ma kamano bende Ibrahim. Jotelo gi ne girem chopo kare ting' margi kaka jotelo e county kata kopogore gi gavana mondo mi gavana gi jalupne obed kumoro achiel. Gin gi rem maduong' ahinya nikech ka gigi timore to gin e jotelo manie Siaya ma king'iyo county leadership to gin e jok mani kanyo. Nonego bed ni gin ema giluongo ji to giwacho ni a gini to ero koro aneno ka ok oye ok ochimo yo maber. How can we solve this to avoid all nikech koro kosechopo ni koro MCAs koro gang up ero ineno ka gitimo impeachment, what other motions will Follow. Siaya County do mabo neno ka gima gin soba ka koro gichal jok matimo politics, gigo politics gi tij ng'ato, gigo politics gi ka weche mar mibadhi oseluongi to ma e county ma podi kata EACC timo investigations because the last administration ne nitie gi cases mang'eny ma podi investigations dhi mbele. Seche ma uchunguzi moko dhi mbele kama to ng'ato raise such issues, it is upon you as a leader ni duogi wach niya wariwuru pachwa gima ng'atni wacho dipo ni en adier tinya konye nang'o instead of seche ma gigi osetimore eka koro giwuok ni gidwa wuoyo when it's too late. But again waneno ka chik ochiwo ni within 2 days emonego bed ni speaker ma county ndiko barua ne speaker ma senate to ng'ise ni ero impeachment motion moro otimre ka to wa impeach governor, wa impeach deputy governor, koro kawe uru time gi ki senate. Ka mano pok otimore nikech oro nyo timre nyoro, gin gi nyaka Monday mondo gitim gino kapok wuok tich no ochopo. Tapani jotend Siaya County gi jotend ODM onego bed ni bet together, giriwe e paro giwach ni yawa walosuru gini. Gino onego bed ni gitimo kata kapok ochopo kama entiere ka. Ang'e ni Tom Duke nigi paro mopogore sani, kata ka en paro maket kode. Wawinj ane gima Oburu Oginga nowacho kod Christine Ombaka. Kaeto ang' imeda ne mage jotelo mantiere kacha, woman rep kod senator. Gin e jogo mantiere e od bura kata kopogore gi governors. Gin e jogo monego bed ni tayo county e chenro mopogore opogore. Sani koro wawinj ane kaka ne giloso kata kane gintiere e od bura, mane liare mar od bura kanyo, kane gitwak kod Ramogi TV. Nyocha naluongo Oduol mwabet kode piny, mwabet kode gine Nairobi ka ma akone ni Oduol weche duto miwacho kuom Jim, Jim be nigi mowacho kuomi to wan ok wadwa donje wecheu ma Jim wacho kuomi kata miwacho kuomi to wan gima an gima kwayo to ni mondo iti kaka deputy. Gik moko mang'eny kidwa ni mondo olosgi, ilosogi gi piny piny mok losgi gi malo ko ji te winjo. Koko ok kel dongruok. Pesa oluoro kama nitie koko. Dongruok oluoro kama nitie koko. Akwayo Oduor ni kok onyal tiyo kod Orengo to mondo arogwe tawo aneno ka tich dhi bedo matek ka pod odhi mana mbele wuoyo gi weche madongo dongo gi maricho richo ni gavana timo e ofise kanyo. Ka gavana okoso kata otimo gik maricho, evidence emibo dwar. Koro wabende waneno wich kuot kipenjowa gosiepewa ma bende oyierwago e bunge ka ni tang'o matimre Siaya. En wich kuot lilo lilo lilo. Wich kuot mantiere Siaya kwako nyaka jotelo mantiere e od bura. Ipenjo ang'o timore dala, ang'o timore koru. Koro ka an e thuolo ni med gima wacho cha to Tapenji. gima wacho kar ka. Dak waneno gima obura wacho gorengo. Ing'e ni ka en bura miyalo. Let us be fair to one another. Iwinjo, that thing is still failing. Omiyo an anyalo kwayo ODM as a party now o take charge of their own members mani county no. Oluong gi. Nikech kata jok mineno miwachagi, ka oket bura piny, ibiro nwang'o ni gin gi sides ma gitake. So ODM leadership mobed piny go jogi to winj everybody. O MPs manie kanyo, women rep ni, ng'ane ne, the senator. Kech ibiro nwang'o ka jogi be gin aligned. Seche moko gibe nitie favors ma giyudo in those offices. Let us just be realistic. Gima nitiere kar ka, mano bende ang' ikona ka en adier koso miriambo. Demokrasia mag duond buche ma pacho ka, kaka isenenogi. Kane bura ni ochako mano mar Oduol kod Orengo, kaka odwaro ni mondo koro othiche oko. Gino manotimore kanyo duond bura mar ODM bade ma Siaya, ma bende waneno kanyo kendo kelo kaka weche manyien. Noketo Oduol oko mar duond bura margi mar ODM kawacho ni tiyo machiegni kod UDA ponono. Gik ma kamagi kosechopo okang' ma kamano, kuku mar duond bura mar ODM nyalo donjo kanyo e yo machalo nade mondo okel ane kwe. Ka koro gin ema gisewacho ni ooyo, ng'ani chalo andhoga to entiere iye ka. Ing'e ni joka no make side show meeting. That thing was not processed. Nikech ODM party does not have it. Be ne giloso gima concrete ne gikelo evidence gi kae. Donyo ni party also take line. An ang'eyo very well ni something else is going on. And I can tell you, we are also, kata leaders go bende neno ka. They are going to sit down mondo ginon gino. Gima ang'eyo ni koluong jotelo ma Siago e bura, to keto duol kata oketo Orengo ka. Some of them will not speak. That one I can tell you for sure, as an investigator. Some of them will not speak. They can only speak korengo onge, moko bende nyalo wuoyo koduol onge. They will speak very badly about those two. To koket bura piny, tibiro nwang' ka gima giwacho onge. Nikech koro ng'acha nyalo wacho ni okay, to okay no mean a lot. Aya. Brenda, iwacho ka nitie chenro mopogore opogore mantie sani. Koro ka udhi mochopo e nyim od burano mar Senate, gin gik mage ma ponono chik wacho ni oganda nyalo bedo ni rito kata ka koro osewuok kacha e Senate. Thuolo mane mantiere mondo mi gino ma Tom Duku wacho sani ni mondo duond bura obed piny kodgi. Sama osechopo sani osethiche oko. Sani monego gibedi koso gibed ka Senate cha bende koro osekawo ndalogi ma osetieko nonro margi mochiwo ripot margi mowacho ni ooyo othich oduol oko adier wasiro kata ok othiche oko e yo mok ni kare waduokonu gini kendo mondo mi odhi nyime kod tich onego kawe e okang' machalo nade Kama koro osechope ni onego bed ni speaker ndiko barua ne speaker mar senate to nyise ni ma osetimre e county assembly wa koro mae this is what has been reached in the county assembly koro wan gi impeachment motion we push it to senate. To senate koseyudo barua no to gin gi ndalo 14 mar miyo mondo giform committee mar 11 members. To 11 members mag senate ma giform ni e jok madhi winjo ni to kare ang'o gang'o manotimore so that they also make their independent decisions. Ok gibi winjo gik manyotimore kocha to gikawo ni mane adieri. Kapo ni Oduol dwaro nafas yudo nafas mar wuoyo to he has to be given that right to be heard kanyo. To jok manyotero motion ni evidence moro amora madipo ni ne gin godo be gitere before this committee. To this committee will now vote giwach ni a bang' winjo both sides osewinjo ni wacho nang'o gang'o within these 14 days wasewinjo koni wasewinjo koni to wasego kuchwa kaka special committee manyobedo formed ni to waneno ni waimpeache kata kik waimpeache. Kapo ni giwacho ni gidwa impeache to koro gidok e senate as a whole, the whole house, to koro chako gikete in a full house sitting ma gi subject it to again to a vote ma ka majority of vote to kamane kaka koka majority of vote ni Oduol to kar obed impeached to deputy governor lose seat ne to kendo iyudo ka koro bo dwarore ni governor onominate ng'ato makawo position ni. To kapo ni ok obedo impeached, kapo ni senate ok uphold impeachment mare no to iduoko ne tije to onge another impeachment motion which can come up within the next 3 months again. Koro apani seche ma pod barua ni pok ondiki, I'm operating on the assumption ni nikech ne gitieko nyoro godhiambo barua ni pok gindiko, it is time mar jotelo mondo obed e piny giwach ni yawa makosa tero osetimore ok wanyal bedo ni ka ng'ato wuoyo kowacho ni nitie corruption allegations to pok wawinje to ni wagole e party pok wawinje to ni en andhoga ok en gima ber ahinya kamago gik matimore e counties wa. Let us focus on owacho ni nitie corruption. Have we investigated wach mar corruption? Have we given opportunity ne bodies ma deal gi weche mag mibadhi mondo ng'i giwach ni yawa to duol ni nitie gima owacho mar adier, nikech he is also a professional. Weche mag procurement ma ineno ka koro giwacho ni onyo kwayo document moro ok onego bed ni okwayo, onyo nyiewo kia ang'o mar pesa adi, Ogerne marom ot kanyo mar nade. milion Was the law, 18. was the law followed? Was the procurement process followed? Ng'ama nyo, nikech ok onyal bedo ni nyokawo pesa no bodhi onyiewo gigo kende. Who else is involved in this process? Hapa ni let us follow due process. Nitie gimomiyo chike nitie moket kanyo, walugi. To kapo ni weche tek, wisdom manyawadwa wacho ni nitie ni wisdom no be seche moko onego bed ni operate. Ka adier adier ODM en party ma matemo kelo kwe gi development e piny kaluowa. Tapani sani kapod gigi pok odhi marach ahinya, seche moko it may be too late, lakini gibed piny giwach ni gigi osetimore, let us listen. Rach kiwinjo ka jogi te Oburu wuoyo, Dr. Mbaka wuoyo, to gite gi ineno ka already gineno ka jok mosekawo sides. Nikech wacho ni nya wuoyo go duol wang'ise no we wacho gik mowachogi, to be nye giwuoyo gi Orengo ba ging'ise ne en be owe koro joge mooro kata jok ma siko wuoyo kawacho gik maricho ewi Oduol. Ng'ato wacho ni asetemo, asetemo, isetemo nade? Ijatelo, you have the mandate to work. You have them, you are the county leadership. Act on your powers. Aya, erokamano ahinya. Mano Brenda Ogala koro Mogo ka kod Tom Duku bende wamedo mana nono iwacho ni weche motimore kacha e kaunti ma Siaya odiochieng' manyoro kane koro jalup gavana mano William Oduol ne odhi choko. Nyakoro Mogo Jwang' wadhi e okang' machielo mano bende koro kwayudo kacha ni Azimio bende koro ka nitiere kar ka ka wawuok kacha e chenro mago mag thicho oko William Oduol. Gigo matimore e pacho kae mano kotenore kod paro mar chik mar omenda. Gigo mane Tom Nduku ni lieko kacha kane wachako to gigo ma bende ok osemori, gigo mane otimore e od bura, lokruok mag telo mano bende wadhi bedo kacha kwalose. To sani chal mar uchumi, Raila Odinga koro ochiwo gik moko 10 ma oneno kacha ni nyalo konyo mondo mi jatend piny Kenya bende oyude thuolo mar ng'iyogi mondo owegi gik motimo kamago mondo mi oluw chenro mamoko kopogore gi magi mag paro mar chik kata Finance Bill 2023. Eric Owenga nolosonwa sigana ma koro sani wada winjo ka wasewinje kendo koro wadonj e twak ka wanone e yo makare okinyi ma kawuono. Seche ma twak mapek dhi nyime ewi paro mar omenda ma higani, jolony e weche mag ochumi e riwruok mar Azimio ne okawo thuolo mar kolo matut paro mar chikno. Nyaka sani Azimio lero ni paro mar omendano ok oromo kaluwore kod kaka piny Kenya chalo e weche mag ochumi. Jakom mar kukuno Nderitu Muriithi mana kaka jokanyo mamoko e kukuno noywak ni parono biro kelo midhiero mang'eny maloyo berne ni jokenya. In most jurisdictions in the world, corporation tax is either higher or at the same level as personal tax. So it's not in many places where you will find that the employee is taxed at a higher level than the organization that they work for. Our cost of production, which is majorly anchored on our cost of energy, is unbelievable. We are the most uncompetitive country in East African region. If you are a manufacturer today, you better go off going to settle up in Rwanda and Tanzania than coming to Kenya. Construction of materials for tourism sector and recreational facilities are now going to be vatable. They are not presently. Eco-friendly cooking gas is now going to be vatable. Jatend piny William Ruto osebedo ka sundo ni nyaka to paro mar chik nopuodhi kata nade ewi mano mowacho ni deso osara mar jotich kod kwan 3% en mano mar chuogo thuolo mag tije e thur ka. Ka jolony mag Azimio to wacho ni ber mondo jatend piny Ruto oket nyime gigo ma ochuno gie sani. What is being proposed at clause 10 is to tax the bitcoins at 3%. So you are taxing the person whether they have made a loss or not, which we should not be doing. Azimio oramo ma oumo iye piny ni parono ok nyal puodhi kaka en sani kendo gidwaro mondo owite oko ka ok nyal timne lokruok e fundene moko. A lot has been said about this finance bill, and the public has overwhelmingly rejected it. And in our view, this bill is flawed beyond redemption. So we are going to reject it in total. We are not going to propose any amendment to it. As Azimio, we have said time and again that there is still time to withdraw this bill and bring it back in a form that is responsive to the plight of the people, in a form that is acceptable. Look at the arrogance with which they want to raise turnover tax for businesses from the current 1% to 3%. They are targeting small businesses by reducing turnover of taxable businesses from Kenya shillings 1 million to 500,000. With this, any small business that sells goods and services worth 1,370 daily will pay a turnover tax of 15,000 per year, regardless of whether the business makes a profit or not. When you start charging turnover tax to people whose income is less than 2,000 shillings a day, because they are aiming at people who are earning 1,300 for taxation. That's a person selling mandazi or chapatis on the roadside. These are very, very punitive measures, and this is something that should be resisted. Paro mar omendano onego chopi e nyim od bura e tielo mar ariyo chieng' tich ariyo, kama jood bura biro twak e wiye motelo ne tich ang'wen juma manyien, kama jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u biro somo e bajet. Kata kamano, Azimio osingo timo duto ma ginyalo mar neno ni parono ok oneno wang' chieng' kendo okete e tim. We are in a crisis, and we need to be able to accept that this is a crisis matter. We give it to the public court. I don't know whether... But we have agreed with our MPs on what to do. Vote against any tax rises. Should Ruto overrun the National Assembly, we will regroup and overrun him in the wider National Assembly of the whole people of Kenya. E seche migeno ni od bura mamalo biro chako twak ayanga e pend chik mar omenda ma higa 2023 gie sani. Riwruok mar Azimio oramo ne ok gibi sire lwedo ka gikwayo jokanyo magi duto e od bura mondo okire oko. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Aya, mano Eric Owenga, iwinjo kanyo gigo mopogore opogore ka en kanyo wacho ni owite oko od bura, ok dhi puodhe, onge gimoro amora ma gidhi dwaro mondo mi omed kar kacha. Mano e paro mani nigo ka wachako chenro Tom Duku. Kwanya kwanya gi kanyo timo mana pachi weche gi mag uchumi kaka rango kaka Azimio la Umoja kuku margi marango weche mag uchumi. Waneno kata ka Mbadi oloso, waneno kata ka ji mathoth bende nitiere kar kanyo ka oloso. Gin gik mage mwanyalo wacho ni adieri kata kochopo kar ka. Gigo magidwaro kata paro kuom iwacho kata nitie chenro ma opogore opogore ma wacho kanyo ni jatend piny Kenya ong'ade wuotho moko ma aoyaye miwacho moko ochuno ma ji onego dhiye, omenda moko ma balang' mimiyoga oganda kata mago mag allowance mimiyo jotelo kaeto ong'ada ne executive mare odog piny. Gin gik mage ma ponono inyalo kawo to paro manochiwo ne jatend piny Kenya bende inyalo kaw gi maket gi e tim. To kine ka ayiera kodi nikech take for instance inya kawo sample mar odiochieng' mar lemo in this country, which is every Sunday. En monego inform wan are we really is State House using money for that kind of prayer meetings magisiko gitimo every week. And then you will find out no State House kende lose a lot of billions of shillings. Gima kata president nyalo wacho from his own office. Ke kirango gine gina reputation of what he says every day. Sensible thing ma jakom giro wacho kanyo en niya, ok nyal charge when you have gone at a loss. To seche moko ibed at a loss because of circumstances. Kaka seche moko sani ing'e ni ji nyopidho oduma where they are gipamo kabisa ka joma nyochiwo fertilizer, but go into some farms kata oduma gi motwo sani. You see, so how are you going to deal with that kind of a problem? So an gima nyalo wacho en ni awacho wach moro kae and aparo ni tiye nomination moko man to mi Senate. And you know they don't have a voting right. Sama make a decision in the Senate. And I think jowa mabende oringo gi nikech jogi mamiyo Kenya Kwanza chandowa. Nikech Kenya Kwanza don't reason if they didn't have these numbers that they are talking about. Jogi bende a motion obed table in parliament nikech gidhi kacha by virtue of their own interest mopogore gi joma noyierogi. Gibende otamgi voting right. Iwinja mondo kik gigo kura. Then from there I think people are going to reason. And as Azimio wacho, this thing must be rejected. It is not yet good time no mondo koro obed withdrawn nikech apani sirikal biro neno wich kuot. But they must just know ni ok ginyal bedo driven with populist statements. Gibed driven with realities. Nikech ng'ama idwa tax, jo Kenya di mar unemployed. Nitie jo Kenya ma inyalo nwang' kitiyo dalau to in mipiedho dhano 10. To pesa ni ni be koro idwa ga bedo tax. Nikech en kendo wadwa ga provide joma nche chamo ga mogo, manche chiemo ga e lweti, manche nyalo nwang'o 500 shillings from you every month. Now they are not going to get it. Sirikal is not going to look after them. Ing'en ber karang'o wabedo taxed. Like these countries mineno ma gisiko gi mention gagi. Kidhi pinje go life is different. They don't pay school fees. They don't pay hospitals. Iwinja. That's why they are able now to pay taxes. Nikech gineno gima gino kelo nigi. Opogore kaka wan e Kenya kae ma everything you are being overburdened. To ng'ama riembo mtoka. Ing'e our government officers ing'e no observe kata rules e ndara kae. Ma kinwang' ka koro Gachagua biro, ng'ama onego wuog okinyi dwa ok saa 4 to kochopo to en ema odwa riembo mtoka wrong side. In iketi oko. Who has given them these powers? You see, our own money cannot make people to misbehave to us. That is a fact that people must know. You understand? And that's why I like the president sometimes, or Machon, or Uhuru. Uhuru could even fly on an helicopter. Because seche moko idwa dhi kamoro, makata jolweny nyalo biro to kawi to teri to weyi kuno, to giriti to giduoki. You see, you don't need to take all 20 vehicles nluwi ni koro ndaro chung'. That economy magidwaga no bro survive. And gik mowach kae gi gin gik ma realistic. You see, gin gibiro yudo pesa. To kwa biro chako penjo nikech president wiye wil ne pesa makata ne president osonwang'o ma the previous government nosonwang'o bu court onwang'o bokani account mar jo Kenya. En emochako golo duoko ni jokwego. Joma wa already court noso rule ni jogi no mayowa pesa yo mok owinjre. And that is where I want even parliament now to stop this budget based on those angles. Giwach ni jogi ni kapok wawuoyo this budget, nyiswa uru nu cases mane ugolo prematurely ka, what happens to them as a basis of approach. Me, I would really stand with what they are saying. Nikech sama idwa loso budget, nyaka sirikal onego los ga budget kong'eyo ni to joma dwa pidha pidha maonge income ma gikelo gin jadi. To ka ging'eny moloyo joma tiyo, how are you going to bring even a project? Aya, paro maliw kantiere kar kanyo. Brenda Ongalo, oganda erito mondo mi ka budget chakore isome, paro mar chik ni oganda dhi yudo thuolo kacha mondo mi chak ero pedhe e od bura kacha. E kinde ma gigi duto dhi bedo kacha katimore, oganda obed gi geno machalo nade? Kiwinjo gik ma Azimio bende sani osechako wacho, gigo ma gimiyo paro ma gisumo ne jatend piny Kenya mondo mi okaw mondo oketgi e tim. Mage manyalore, mage mok nyalre to kinde modong' gi be nitie lokruok moro amora ma ginyalo kelo kapok oromo mano tarik 15 juma manyien? Adaher kuongo wacho ni chik mar finance bill ni kama koro osechopo ma jogi osedhi ma committee ose retreat mondo gine ka ginyalo timo amendments moro amora. Pach an gi paro mabit opogore ka jogi wacho ni gigol chik ni duto oko. Jo kisungu wacho ni do not throw the baby out with the bath water. Chik ni nokorach te kaka ne nitie no nitie kuonde mane beyo. To hapa ni nikech ka gimoro rach kuonde maricho be ne nitie. To kuonde maricho gi ema waseneno ka ji wuoye ahinya which again the opposition ka ema aneno ni hapa ni sani we have the weakest opposition ever nikech before that the same opposition leader ma wan go ni ema ne waneno kata ka natin nawinjo ga gimoro ni shadow cabinet shadow iyudo ka giwacho ni ah, finance bill ni ukele marach ma ok wadwa kuonde gi richo but wase form wan gi shadow wa moro bill ma wan godo to kuonde maricho ka wasenyisou kaka unyadhigo kasto wabedo gi jok manigi paro wabedo jok mani on the same level gi paro wacho ni oh sawa wacho ni ma ne rach kara what are you proposing that we amend in it nikech ka nitie gik mabeyo seche muwito gi ni oko te usewite te nyaka gik mabeyo ka be uchako wito koro Kama wantie apa ni amendments onego bed ni timo jok modhi retreat, the committee mo retreat mondo eka gichak giduog gikel chik ni eka poni koro ji oyud opportunity mar debate on it. Onego bed ni sani ging'e ni to ara ang'o makelo koko cha, ang'o ma jogi wacho nokodwa, ang'o ma jopiny wacho ni yawa ka to pod rach kodwa, ang'o ma jogi wacho ni ka to dhi hinyowa kaponi okele sani kaka entie no. Mago ema onego bed ni gi focus on, nikech that committee is not only comprised of one side. Koro onego bed ni sani ema gitimo amendments, gitem ane giwinj ni jopiny wacho nang'o, nikech kaponi sani wanyadok e wach mar maandamano ma pile pile cha, en gima rach nikech sani to koro kila ng'ato dhi wuok, ok odhi bet mar ni en mar maandamano mar jo Azimio, ok odhi bet ni en mar ni nitie jok moko mabobet mawach ni wan to chik ni ber kodwa. Jo Kenya winjo matek, to gidhi winjo matek zaidi ka chik ni okadho kaka en. To gin nyaka josiasa ema nyaka luong ng'anyo ma kamagi. Nwaneno kacha ka Boniface Mwangi noluongo ng'anyo kacha mana juma juma mokadho mano mantiere ni kanyo ka nitie ka e kore ka inyo kanyo gino mantiere kar kanyo ka warango ga ng'eni waduogo mondo mi watiek path ma koro wantie sani weche gi mag ng'anyo mondo mi oganda oyude resruok. Kendo yo ma oganda nyaka tigo inyo kacha ka Azimio bende nolieko ni koro kapo nono ni okadhe okenge mage mantie ma gidhi keto kar kacha, yore mage ma ginyalo tiyo godo. Wakawo yueyo masani nyaka Ramogi Jwang' e chiro mar piny, ka waduogo to wakpodhi nyime, kik idhi mabor. Injili kalo wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiochieng'. Kama wayudoe chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Kaitai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Ng'eyo ni nyakoni wuok e gweng' mar Atari. Entie kod owetene 3 kende. To bende en nyako mosomo. To kata kamano ing'e ni onge ng'ato mosemako bade. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Koro Ramogi Jwang' waseduogo wantiere kar ka mana penjo mane openji kar kacha bende wadhi yudo thuolo mondo mi wakale ote 2-3 moko ka wadhi nyime ka paro bende medo mana donjo kar kanyo. Mago ote madonjo kacha e Facebook kaachiel kod mago madonjo e mbui magwa mago mag SMS men 2 3 6 0 0. Tudri kod Ramogi TV bende wantiere live e Facebook marwa Ramogi TV, YouTube wantiere live kacha Ramogi TV. An bende tudri koda kacha Cleophas Oluoch e Facebook fan page mara, Twitter @Cleophas Oluoch. Tudri kod Ramogi TV bende Ramogi TV KE mano ka intiere Twitter. Mana kamano waweye kar ka. Ng'anyo ni e yo kende monego bed ni jopiny luwo. Iwinjo kanyo Azimio wacho ni koro kokadhe jopiny onego bed ni dhi kacha e ng'anyo. Brenda Ongalo. Ng'anyo ni e yo monego bed ni irange kende. To bende sirkal oyie mondo jopiny Kenya ochak achaka ng'anyo ma ok gitimo gik mwaneno ka gitimo e ng'anyo mokalo. Iro malungo wang', tear gas mano ka nitiere kar kacha, risasi moko bende ok ibayo, oganda moko yudo hinyruok ma ka gi ka, obila bende hinyore. Gigi mwaseneno kacha ng'anyo mokalo. Ng'anyo nitiere katiba marwa kaka jo Kenya. Bende oyienwa ge time e yo moro ma okwe, ma oganda nyalo wacho ni oyo, ma en ng'anyo mamuol ma watimo. Anya paro ka ne an ka ndalo mane wach ng'anyo timore ma Azimio okuongo luongo ng'anyo. Kawacho ni seche miluongo ng'anyo, maandamano should be something that nyaka ubed driven gi gimoro ma ji te neno ni ma to sirikal odagi winjowa, ma to koro nyaka wang'any. E gina wacho ni kapo ni ng'anyo inya tim sani, ngima tek ne ji te. Ji dhi wuok, ok odhi bedo ni en ng'anyo mabedo organized gi Azimio. Pero nyo waneno ka activist Boniface Mwangi ochako luongo ng'anyo. Different civil society groups chako luongo ng'anyo. Tineno ka giyudo ji, ji wuok, ji dwa dhi ng'anyo. Nikech duondwa ok winji. Kapo ni president gi joge dwa dhi ahead gi finance bill ni kaka entie ma gidhi gikadhe on the basis ni gin gi numbers to gidhi go kura kaka gidwaro. Gik ma osechako timore mineno ka ji bedo frustrated, members, elected members bedo frustrated to a point ma giwacho ni yawa, kara wan to koro ka nyako ka kochuno ni nyaka debate ni utim kaka utime ni to kara we wawuog wawuog gi jopiny. Sama jatelo moyier owuok oko matiende ni oduoko power ne jok moyiere to ng'ise ni yawa ma to ok anyal represent kanyo, but the same constitution vests its power on the people. Koro the people can exercise that power through ng'anyo ma koro nitie kanyo. It's a constitutional right. To iyudo ka ng'anyo obedo ni koro en kila ng'ato ema ng'anyo to timre e taonde te at the same time, we don't have enough police force ma ibo wacho ni sirikal dhi tiyo godo. Seche ma ng'anyo timre to timre kuonde matindo tindo, tiyudo ka the ratio mar police gi jong'anyo is a bit balanced. But ka koro idhi time motimre in the whole country the same time, police will also be overwhelmed. To wiwa kik wil ni kata police ni obe ushuru midwa ng'ad ji ni obe onywanda iye kanyo. Koro obe nitie lit modhi winjo en mana ni katiba ok oyiene mondo ong'any ka in his capacity as a security officer. Kamano. Tom, ng'anyo. Ang'e ni isebedo kacha nonro ma isebedo ka itimo kata mawuok kata e pinje maoko, kinde ma ineno kata matimore e pinje maoko. Ng'anyo manene pacho kae gi ng'anyo monego bed ni itimo ka ikwedo chenro mopogore opogore mago mag sirkal. Bende gisebedo ka gitimore e okang' moro madwarore. Sani kiluongo wach ng'anyo ni, jopiny bende ong'e ng'anyo, kit ng'anyo ma Azimio luongo ka giwacho ni odwa ng'anyo mamuol e wi wechegi mag uchumi kata pek mar ngima. Yien ng'anyo to polise ema kethoga ka giyudo orders. Iwinjo? Bed abeda ni gichungo achunga in a more way, in a more disciplined way, to ji ng'anyo ang'anya, there will be no chaos. I can tell you. Nikech kata joma ni ng'anyo go gi control ga themselves. Lwenje gi ok wuoga nono, polise ema keloga. Mano I can tell you. Nikech magi gik ma na participate ye. Iwinjo? And I remember, an gima ang'eyo ni sirikal winjo mogik en ng'anyo no. Iwinjo? An mano e gima ang'eyo. And that's why wadwa ni bungu chak tedre maber ka nyoso ochako cha. Now they will start getting some sense. Nikech bunge no, ok ine ka koro in iwacho ing'e ni president koka kore nikech jowa manyicho dhi mane ojoine. And ogi joka bende ong'e ni gini is wrong. You understand? Wayie onego wachul taxes, but why is it ni pesa mane wasoyudo ema okwongo lalnwaga? En ema iduoko ne joka kendo joka ema oduogo mi position in government. And you see, that's why his policy cannot fail, nikech joma nene katiba wuon osegolo oko ma should not even be leading anything in this country ema nigi position sani. So ng'anyo, I can tell you, an ng'anyo, I can't say ni ng'anyo rach, nikech kama koro gitero ga ji no, jobunge ka ing'en bro wacho ni wan waneno ka joka dhi pingo wa kuchande. Ah, erokamano ahinya. Sani koro wayudo ne ote mago mag Facebook kantiere kar kacha gi SMS mago, ote mago SMS ka gintiere kacha achiel kachiel. Wayudo ane kanyo nitie SMS 2 3 6 0 0 ka wayudo kacha achiel kachiel. Oyawore uru jokanyanam, an Edwin mar Kapsabet, an ei chenro. Erokamano ahinya. Sani koro wayudo ane moko mantiere kacha e mbui mag Facebook kaachiel koda ka Instagram. Oduol wacho adier. Ah, kamachielo mano mar SMS ang' aduogo asome. Peter Tosh wacho niya, jonagi oromo gi luwo party achiel koro githicho Oduol nikech ochung' e adieri. Aya, Peter Tosh, ote mari ochopo, erokamano. Engineer Lazaro Kanyambok wacho kanyo ni Cleophas oyawre. Aya, party ka party. bedoga kod internal mechanisms to solve small internal disputes. Koro ODM en onge internal organs manyalo winjo wacho duol kod Orengo. Mano en advice mamiyo party leader ma Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi. Jamaguje, erokamano ahinya. Ote machielo ka gintiere kar kanyo, brother Kuku George mar Thimlich Ohinga Migori County. An penjona en ni sirkal dhi loso ne vijende tije kose gidhi riembogi e tich? Penjo maduong' ahinya mantiere kanyo kotenore kuom wechegi mag uchumi nyakora Ramogi Jwang'. Ote mamoko mantiere kar kanyo wanya yudogi kanyo. Peter Bwana wacho ni ma Peter Bwana kawuok Homa Bay County, an ok aja Siaya to ayie gi jopiny mawuok Siaya kabisa nikech Oduol ne otemo chung' Bondo wacho kanyo kaka MP moingo 5 times ma Bondo achiel. Aya, mano to jalego Usonga. Aya, wadhi nyime wasome some. Wacho ni kija Siaya County. Wacho ni nikech Oduol ne otemo chung' Bondo kaka MP moingo 5 times to ne otame yudo. Ochako chung' gavana Siaya ma ne otame yudo. Koro ka ne Orengo osekonye ma oyudo deputy governor, koro ochako kelo shida kendo. Manyiso ni jopiny ok onego ochun gi ng'ama ok gidwar. Koro donge othinyore e lela odiochieng' ayanga. Wacho ni Oduol marach mang'eny emomiyo ng'ama sire kanyo no is out of order. Aya, ng'ano ng'ato nigi thuolo mar wacho pache. Peter Bwana, in bende iwacho mari, wadhi mana nyime, mano be mana pachi. Kamachielo ka wanyalo yudo Ken Okore, mano ote ma watieko go kar ka. Wacho kanyo ne adieri nyaka wachi, chama wa mar ODM duoko wa chien, mibadhi ok nyal pandi. MCS ma Siaya ogolo Oduol nikech gibedo instructed ni gigole. Ere gima gipedho manyiso ni Oduol okoso yiero ji nikech party. Owacho kanyo ni emomiyo wa problem. ODM nothicho oko Oduol, nothicho Oduol oko. Sani MCS ogole. Magi te gin chuno onagi mondo mi oyier mana joma chama dwaro, and they don't have any capacity to reason. Wacho ni koro nyogo dhogi bor. Kano yud ni nitiere mibadhi, gini wach nang'o? Aya, owache kar kanyo kendo koro nyakora Ramogi Jwang' ote donjo kar kae. Ken Okore wacho kanyo podi ni Senate ok nogol Oduol. Awacho nu for free. And even the court shall reinstate Oduol. Awuoro jowa. Ken Okore owiro mano ma Awendo Migori County. Erokamano ahinya. SMS kanyo machielo bende mano kwayudo mano mondo waket kanyo. Amor gi chenro mar piny. Awuoro ndiga mabeche tekno. Ma Felix kawuok Oyugis. Greetings. Owacho kanyo dhine mama gi Evelyn. Erokamano ahinya. Ramogi TV ma Jojo Got wuod Alego mano mar Mulanga. Aneno chenro kendo yo makare kantiere Kisumu County. Oyawre jokanyanam. Edwin mar Kapsabet no wasekete kar kanyo. Oduol wacho adier en mana ni Orengo power ne ng'eny. Powerful ne ng'eny. Ondike kar kanyo kendo koro watieke kar kanyo ka wadhi nyime gi okang' machielo. Wang'e ni kama wachope kar kanyo koro Ramogi Jwang' ote mantie sani mana kantie gino mamalo malo moda wacho wi ote modonjo kar ka tielo mokwongo mwatieko ka to warang gima jatend migawo mag arita nowacho mano Kithure Kindiki kotenore kod chal mar arita mapacho kata ahinya e hoho mar Okak. Tom Nduku kuom ote modonjo sani gi jopiny ero koro golo pachi. Ing'e ni ng'ama owuoyo cha kata historia mongo go. Oduol pok nochung'. Pok nochung' Bondo. Oduol ok jabondo. Embo wacho kanyo ni uja Homa Bay. Ok oa Bondo. Mano nyiso ne en ng'ama misinformed. Omiyo ok onego comment for the sake of commenting. Koro en mare na rubbish. Mare no koro osedhi. Peter Bwana iwinjo. Koro jomineno mowuoyo go, people are just raising concern. And that's why we are saying ni ka nitie time, party should stamp it as authority. Mondo party bo bed joma gin members ma disciplined. Ing'e ni gimomiyo ne waok ikanu en ne ok wadwa nodiwa. Koro kendo joma ne wakonyo bwaogo ikanu ok nyal bedo ni dwa diyowa. That one we cannot accept. Mano kara gini biro kethore aketha. That is the position. Yeah. Brenda, pachi kuom joneno ma oro otegi. Mana en gima ber kineno ka ji wacho ni party should have its internal mechanisms mondo nikech be giduogo ma wacho gima wacho ni yawa teme uru res gini kapok ochopo koma rach nikech allegations ma waneno both sides gin gik ma party nyalo deal go. Peter Bwana wacho ni Kapo ni nisechung' ma jopiny ok ogoni kura, ka nisetemo chung' gavana to koro kik ok oyieni, ok ber kimiyi position mar deputy governor. That is a very bad way of thinking, nikech ok onge kaka inyalo wacho ni ka ng'ato nochung' modong', mana ng'ato achiel ema nya kadho at a given point. Ka nochung' modong', it is not the end of his political career. Nikech kapo ni mano e situation, ang'o momiyo pod baba to pod ichung' ga nyaka nene? Apa ni wabed joma wa respect jotendwa kaka gintie. Situation kobedo ni magi osetimore, gigi be timore e counties moko. It's only that parties manitie kuno kata leadership manitie kuno temo ga donje ma giwach ni, "Ah, ma to pod waresuru kapok ochopo kumochope." Ok en gima ber ka ng'ato nya wuok to wacho ni en be nosechung' kia didi moweye, koro ok onego bed ni ichuno go ji. En gima rach ahinya. Let us also try to avoid misinformation. We live in a digital world ma information is accessible. Let us use that. Aya, erokamano Nyabreno Ngalo. Wan ka bende gi Tom Nduku. Wadhi nyime nyaka Ramogi Jwang' waranga ne chal mar arita kwe e hoho mar Okak, to ahinya nyandwat mar hoho mar Okak. Wachomo tielo mogik mar chenro ma kama, kendo ang' wayude mana mapiyo kata ang' waranga ne lweny manowuok e od bura kacha, pach nyabedo mane kato bende ang' waloro mana chenro odiochieng' ma kawuono. Dakika modong' ka 8 gi we waranga ne kacha ka Kithure Kindiki kaachiel koda ka jotelo mawuok West Pokot ne oloso kotenore kod chenro ma jolweny onego bed ni timo ka gintiere e hoho mar Okak kacha, mondo mi kata ka kwe dok, nyithindo kaachiel koda jopuonjre mantiere e gwengego oyude dak moro e makare. Mago bende gigo mosebedo kata ka timore, to ahinya bende a jatelo mano ma West Pokot kata Pokot South mano Kosing bende nitiere kanyo gi weche mathoth ahinya mano osebedo kanyo kadhi nyime. To sani bende ne giloso kanyo kane jatend migawo mar arita notimo limbe mano e hoho mar Okak, kendo koro kane oloso iwacho kanyo ni wadwaro mana jogi mondo mi oduogi. Iwacho ni NPPR mondo mi odog kacha, jolweny kaachiel koda ka jogo otim tich e yo makare. Compensate hiyo familia, waziri, ndio wapate kitu kidogo dogo. Waziri, kwa huruma yako, compensate hawa familia. Na wale 12 wako hospitali, si tulikuwajia pale? Hiyo ni mzigo yako kuanzia sasa, lipa hiyo yote, watoto wapone. Ninaamuru kubuniwa kwa tarafa mpya hapa West Pokot, tarafa 7. Tarafa hizo zitaanza kufanya kazi wiki ijayo, na tutatuma maofisa wa utawala ifikapo Ijumaa wiki ijayo ili kazi ianze kutekelezwa mara moja. Na tumetangaza katika kaunti zingine kulingana na amri ya Mheshimiwa Rais ya kwamba shule zote ambazo zilifungwa katika nchi yetu ya Kenya kwa sababu ya majangili na wezi na wakora, Mheshimiwa Rais ameagiza shule hizo zote lazima zifunguliwe. Aya, en chik ma jatend migawo ochiwo gi teko mare. Tom Nduku mapabi koro go agoya abal ka iwacho ni kama gintiere kar ka en mana neno ni jogi oyudo ratiro maggi, gigo manokethi olosi, ngima odhi nyime. I hope ni Kindiki owinjo mano e Pokot. Yes, that's the way they talk. Ing'en ka en minister mar state, first of the thing monego irang mokwongo en som culture mar ji and how they are led locally from the beginning nyaka kama koro gichope. To nawacho ni this thing mondo rum, the government nyaka ng'aw gama gi malo. Ok inyal gori level of the same level to in a government monego bi ji hope. Kaka ineno chako mochako gero school no, ochako tero osuptal, the mindset mar joka dhi change. They will know ni kara sirikal ni ok care for us. Koro kata kidhi wuoyo kodgi for peace accord, they will be listening. To ok inyal wacho ni wach peace to in imi abandon gi. Gin in imi dhogi ikwalo. Tikwalo nyaka gi their own immediate neighbors. That one they will not accept. Omiyo an asechiwo my advice kaka ng'ama otimo nonro who give comparison from other countries, even internationally. Ing'eno lweny, that's why nitie gima adwa nanyisi. Peace onge kaka mondiki law, but peace override the law. Sama idwaro kwe, kata kidhi mani court, to peace no take precedent. En olok ta makosa manye ng'ato timo. Omiyo kwe makoro minister the dwaro, mane mane onego chak. Yes. Erokamano Nyabreno Ngalo e weche makoro timore West Pokot kod gwenge mamoko mondo mi ogere gik moko manokethi kaachiel kod jonjore mantiere e gwenge ma kamago, ngima mondo odhi nyime. It inspires confidence kineno ka koro minister mar security, internal security nyalo dhi e ground, obed otim okony jok ochak give promises ma waneno ka koro gisewacho ni giseketo pesa kando mondo skunde manokethi e areas mantie banditry ochak ger afresh, siptende, kowacho ni they are creating sublocations, matiende ni gitemo further devolve security functions. Aneno ka koro jok modak kuondego wachako feel a bit secure, nikech onge kaka ning'isogi ni doguru e school, ing'iso jopuonje mondik gi TSC ni doguru chak report e uru e tijeu kapo ka that security situation pod nitie. Koro apani sani that peace could be there. Jopiny be koro jabedo ka gin gi yie moro ni we are a bit safe. Yeah. Erokamano ahinya. Nyakoro Moge Jwang' iwacho ni kindegi duto en mana neno ni gin bende gidak kaka jokenya. Niwach ni gino ma gidwaro en mana neno ni gin bende giyudo ratiro maggi kaka jokenya mamoko, gin gi lwasi makare ma ginyalo dakie kaachiel koda gik mathoth matimore e alwora margi, yudo sikunde, chenro mag bende mag thieth giyudo e yo makare. Dakika modong' sani warang'ane tulo mane omuoch kacha e od bura mano kane koro iwacho ni jalup jago oporo mano nyaka sani wang'eyo maber. Azimio ne osewacho ni gigolo Sabina Chege. Nyaka sani tulo mane omuoch oketogi kama chalo nade? Wanya mana neno tulo ma kamano bende kaka ne nitiere kacha e od bura mano odiochieng'no manyoro. Kaeto bende ang' wayud paro ni bende ka waneno gik mane spika bende owacho onyalo chopo kama chalo nade? Ka spika oseng'ado kanyo ni Sabina Chege pod biro dhi nyime kaka jalup jago oporo mano e od burano mamalo ka irango kwethno manok. To nyaka sani adieri mar wach en mane? Honorable members, from the foregoing, my hands are therefore tied with regard to the court order that has been brought to my attention. Until and unless further information is provided that this order has been varied or set aside, the court order effectively suspends the decision by the minority party on the replacement of the Honorable Sabina Chege as the deputy minority whip. Order! Order! Honorable Millie. Order, honorable members. Sergeant, can you take the two members out? Nitie pichni mane odonjo kanyo tok ka tulo ma kama osuo. Koro aneno ka lwet Sabina Chege nokete bandage moro. Jood bura mane owito oko bende mane omi chung' mopogore opogore oting'o Rosa Buyu, Millie Odhiambo, Fatuma Mnyanzi gini nomi ndalo 5, jomamoko TJ Kajwang' gini ero jumbe 2 ka gintiere oko. Nyiso gima chalo nade lokruok ma kamagi ka duond bura osewacho ni ng'ama kama onge kodwa osedhi kama chielo wawile. Bende ratiro ma kamagi pod biro neno. Wach ma kamagi nwaneno kinde mane wilo jomamoko ma bende ne ogol mano miyo mano mane nie Senate kacha. Waneno ka lokruok bende notim gi Azimio, Speaker bende nodagi wach ma kamago. Sani wadhi neno pogruok moro amora, Tom Nduku. An asechiwo my advice on that. To gima anyalo medo en mano tapani koro bunge timo gima ber. Gima rach nyaka pingi. Koro kaka ipinge, ka speaker ok inyal winjo wach. Nikech mokwongo kara sergeant at arms magolo ji gi bende jobunge obed mondo ging'e at what point ma sergeant at arms onego gol ng'ato oko. Nikech they are also part of the chaos. So those rules parliament odhi obed piny mondo orang. Ng'en wan ka jotim nonro, we don't look at an order per se. We should also now, and okil biro ng'isi kae, the only thing ma legal team mar ODM onego tim, onego giran to how was the motion formed and on what grounds were the orders given. Mana I think ni mae kama dwa ni ODM approve, Azimio approve o improve ye. Ka gimoro wuok, let them check it very well. Nyo onego bed ni gisodhi court, ma ka en gima ok stand, to they make another application before the court. To giwacho ni no, interim order michiwo ni is going to affect us in terms of decision. Wan e joma gini affect. So I think ni kanya dwaro ni mondo party wa o stand up. Gik moko duto seche moko wan gi joma ni legal team kata mani speakers panel ma bende nye Wetangula no nyalo bedo go mondo gi interpret the whole thing. So I think the best thing is we are in a very correct position. Me, I want to support what happened yesterday. And ajiwo Millie ni that one should continue. Sirikal kok winj wach must be told ni vote mar raia is much bigger. Kata vote mar party moteri is much bigger. You understand? Erokamano. Brenda. Wadok mane wach mar seche ma parties yiero jok matelo negi obed e parliament, when you're choosing your Jotelo ma un go e parliament, deputy whip, minority whip, minority leader, seche ma giyiero cha, wacha ideology, uyiero jok ma paro u oriwore kata uform coalition gi jok ma uriwo paro, uriwo paro long term, koso un jok moriwo paro ni bang' election ni e to kendo chulo chako muoch? Nikech gima koro waneno timre kani en ni Sabina Chege ne nitie kod ne nitie kod ka Azimio just before elections, up to point ma elections timore cha. To koro sani less than a year is such a short time mondo bed ni paro mane gin go together cha ose change, makoro tulo chako muoch e weche mag telo e od bura. Ok en gima ber, nikech ineno ka speaker wacho ni there was a court order ma kaka nuwacho ni usegole no, nosedhi e doho moyudo orders, ma interim orders moyudo mo stop gini. Koro onge process moro amora ma wanya timo with regard to leadership mar parties ei od bura nyaka case cha chieng' moro rum. Koro if we are a nation ma respect court orders, let us respect the court orders and do things at the right time. But watem ane wadog as a country, ideologies ma walosogi, parties ma wadonjegi, coalitions ma walosogi, wariwre e paro to wariwre short term koso it is long term, mondo wa avoid situations matimre. Awinjo erokamano ahinya, Brenda Ongalo kaachiel koda ka Tom Duku kuom yudo thuolo matwak kod Ramogi TV kendo nononwa gigi e yo makare. Chieng' machielo biro yudo thuolo mondo mi watwak kodu bende e chenro mar piny kata mano mar mbaka oromo e Ramogi TV. Nyakoro maga jwang'in bende wagoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa arne wachak nyaka sani ka koro wachopo e giko mare. Agoni erokamano akelo ni chenro ma kawuono okinyi ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyakwar ma okew nyaka changu aduogo kaka golo tai koti adaneno kaka datimo kata kama datere. Kata kamano ada duogo ane kae mondo mi aduog koro gi banjo. Antiere kae kod jangolo Osunga wuod Auma, mano jabanjo wada miel amiela ka nyaka rom sa 3 kodonjo ni to Sharon Ong'awo donjo kae kod chal mar fwambo. Kik idhi mabor, ikete mana Ramogi TV. Adhi mangi adek ichieni koda. Kasima koole chiemo, ochuni mondi, koro kitoko. Jogo winjo kanwa, ochumi tek ne ji te. Idwa chwanya gi wuod Alego nang'o bwana? Idwa chwanya go wadwa nang'o bwana? An ok anyal nindo oko to un gi oko. Unaniongeza hiyo 50 bob, nisielewa. Vumilie, okay. Hakuna mahali unaenda, lazima uniongezee hiyo 50 bob. Ugali top. Chai top. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasotiwa hiyo 1 GB. Sana dai yako kakuku tu. E Injili kalo wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre sa 12 okinyi nyaka sa 7 odiochieng', kama wayudoe chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Ka itai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Ng'eyo ni nyakoni wuok e gweng' mar Atari. Entie kod owetene adek kende. To bende en nyako mosomo. To kata kamano ing'e ni onge ng'ato mosemako bade. Chemi za uongo, stori za jaba ndo tingize ubongo. Ukifika kwa hiyo show ya Thundagmore ni raha peke yake. Hizi nitie mar puonjou mar nyisou gima onego uwinji through thum. Kamano. Saturday ka Saturday kosechopo to en ga sherehe kende, sherehe, party time. Mount Music, Mount Style. Yeah. Mora marach. Luonga ni Kolo Kolo Instrumental. Luonga ni Lynn Ramogi Nyanyakach. Thum dag mor. Ngeso ka ngeso, saa 4 otieno. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Kwa bondo iwadote mone mama Aida Doctor mano min piny Aida Odinga mano nyapinj ariyo mama luori adan wuoda wendo ogwelo yahe ochunga jawerelelo nokegi Juli koda dhiambo nyathigi kena awere ng'ama luoro nyadundo kegi Julio sunga jawere lelo nyathigi kena jawere lelo awere ng'ama luoro to an awere nade jawaya to an awere nade wuoda uma ni an awere nade nyakwa jalamo osunga thum chanda kama. Mano nyar gi Francis Atuoli, mano min Winnie Odinga, dwasi nyako maratego, ayie! Ogwela madunde wuoda dhiambo, kegi Juli, akumo mako oganda luo. Ogwela madunde jawere lelo, kegi Juli osunga jawaya, akumo mako oganda luo. To jogi siko chanda wuoda uma, kegi Juli kata nindo. Dale kongolo okegi Julio sunga jawera lelo na ywag nango jawera lelo jadundo le kongolo ochuno wuoda uma na tugora ochuno tugora okegi Juli badan wuoda wendo lige waya to ana tingo thuma donjo thurwa jatunda donjo simbi nyaima to kana donjo simbi nyaima kanyo nyadundo jogi kona ni wach nitie adonjo gore makolalo adhi adonje par bwana to jogi kona ni wach nitie ero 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 nadonjo ndhiwa okegi Juli ajamu godho wuodo mbari to kanyo ne nawinjo ni wach nitie to an achomo kanyo onge gi saa to dako wachna gima juogi dwaro to dako pimna gima juogi dwaro mondo atimie nyadundo. Hey! Adan wuoda wendo juogi wachang'o kinde wuod bondo. Hey! Kenta wuod osiepna ing'ama luoro mosna ben wuod Nyakongo osiepna ben jokarachuonyo wachang'o ochuno wuod Odhiambo napenjora ochuno min Gimana winjo ka juogo wacho. Jadundo ateri mondo idonji e sakwa bondo. Osunga jugi dwari ni donjo thurwa. E sakwa bondo nena donjo ka Jaramogi. Ochuno kigi juwe na ng'adonjiwa. Chuna donjo sakwa bondo. Bura uma kumchanda okegisa. Dundo jugi dwarang'o. Ochuna dhi adonjo sunga e got Ramogi. Kata kaloso kodi jugi mathurwa. Jomoko kono sunga wuoda uma. To kare jugo ramo jugi dwaro Jaramogi. Iwolo kegi juli. Atemne mama. We awerie kudu kinyo. Iwero nyajoluo to nyako maluoro. We aywane thuma jaweralala. Adonjo par kingi. Adarura wendo. Mano yuor osewe. Au kegi juli. Atemne aluki wuono nyango nyakwaro ndebe soya. Aluki tinga mok chwadi. Hey! Mano wuon nyaseje. Odawa daktari sipaluki. Kimona tena ye ura nyamo kegi juli. Kimona tena ye ura uma kegi juli. Ukini bila nyakwale jalamona wachenango ura liambo. Kegi julo sunga jawerlelo nyatiki kena kumchanda. Ajo sirikal mosna BOJ kod Asam Kapiyo meja kain Mombasa. Aluki kichopo sa imoso na George Savea musiepni. Imajana we wachunwe, osunga we wonwe. We kono gimatigo chanda ukinyi godhiambo. Tegi keno sunga jawerlelo, sunga kumchanda. Enango. Achono wajo suba no penya, katukuno koyo sime. Wajo suba no penya, no kegi Julio sunga jawerlelo. Angomarachi machando jawe, kegi Julio angomachando jawe. Celestine Nyager, Mosna Millicent Mboga. Ajuna nori no koyo sime, anori no koyo sime. Dori penya no penjo jawe no kegi Juli. Dori penya, ano kuyo penya umensela. Kuyo penya jawerlelo, nangomaracho kegi Juli jawe. Samuel Odao, kansila Mosna okuta kansila. Siepena madongo no penyo, Odao no penyo, nyakware kingi no penyo, kegi Juli ura diambo, angoma chando kegi Juli. Iwachi baba. Isaac ura hero nyando kano Olympic chikanyo. Iriko ere wuri kala chuonyo, iriko no goyo sime, jakibugu no goyo sime. Osiepe molo tinga iriko penja nyakwar mama, ngomarachu kegi Juli, mami dengo baba. Jakibugu penja nyawerlelo. Ongayo penja wuri kem. Ongayo penja nyadundo. Ano dao penja engineer. Odao penja engineer. Mwalimu ere no goyo sime. Mwalimu no goyo sime. Reno ganga no goyo sime. Kipenja ga ura uma. Nyathi koleti dengo pile. maber nyakwaro gwago. Aluki maewendi nyadundo. Aluki maewendi wuno nyango. Aluki maewendi wuno siaya. Aluki maewendi minene na were nande tumchanda kama. Mano nyakwaro ndere sonya. Aluki wiji Mheshimiwa Atandi mano MP Alego Usonga. Juna mondo na wachunwe okegi Juli. Awere luki nyini anango. Nyathige Brian Ian. Joma nogo goyo sime. Osiepe nogoyo sime. Oiweche nogoyo sime. Penjo nyawer okegi Juli wuora uma. Ang'o mamide pile kiwera luki nyini. Mano ywech masaga. Aluki maewendi. Nyathige Fredi Tadengo ne kama. Osiepo mondi mosemi osiepena. Osiepa wala daktari. Osiepa wala ere daktari osiepena. Aluki kiwinyi wendi wurusiaya. Wi musomo musomo gai. Aya, nyakora moge jwang' mantiere kar kae weche thoth wacho ni kinde mantiere sani ka nyakora moge jwang' mano ngolo mawuok e yamo kanyo e chenro mar ng'e jothumbe orwaki machiegni ma antiere kadi atayi e chenro ma kawuono mano mar ng'e jothumbe wa nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar mokew nyaka sango usedonjo ka nyakwara moge jwang' kendo koro umedo mana moro chuny oganda ahinya ka gintiere kar ka antiere okinyi ma kawuono kae kod wendo mano Asunga wuod Auma machiegni Ramogi TV okinyi ma kawuono. Erokamano. Inade? Antie kare. Amor ahinya ka iyudo thuolo ma ichopo kar kae. Aba mor. Wasebedo kwagoyo mbaka ne gi DJ Vic. DJ Vic wuod Obonyo kamoro amora mantiere. Puoch gi pak kendo erokamano kuom keto mae obiro e yo makare kendo ayudo thuolo mar twak kod wendo mano gokinyi ma kawuono. Asunga wuod Auma. Osunga. Osunga wuod Auma. Ayude e yo makare. Inyalo miyowa mana nonro mari matin. Dala ni kanye to safar mari mar wer ni chako nade? Okay. Iluonga ni Samuel Ochieng' Auma. Awuod Karachuonyo. Kobiero Wagwe. Kindu Bay. Emomiyo king'iyo gigena mag Facebook ibiro yudo kondik no Osunga wuod Auma KB. Kindu Bay. Kindu Bay. Yes, awuod jaduong' manosenindo Joshua Auma. An okew kanam. Koro mano e nonro mara ma ng'ama joma ok ong'eya nyalo ng'eyo ni to Osunga ni jomoko kokawo na awuod Siaya. But an awuod Karachuonyo. Awuod Kobiero. Kobiero. Yeah. Kagwe Kobiero koso? Wagwe Kobiero. Wagwe Kobiero. Odagi loch koso yie loch? Odagi loch. Chalo sungu. Aya. Mano paro mana sigana moro matin kanyo bende ang' araga kata ng'e odhi oro ote ne okinyi ma kawuono mabe kod winjo ni chopo kar ka ne oyudo mor makende. Kata kamano safar mari mar wer osebedo nade? Higni adi ma koro sani isetieko e chenro mar wer ni koro kiwero to thum mane ma iwero en owangla koso en in gi paro mar dhi e kidieny machielo mar wer? Okay, asebedo ga kadhi gi thumbe mag owangla. Nikech ikoni owangla iwacho ni en juogi. To thumni safari ne osebedo mabor to kendo osebedo gi ng'ikruok bende kuome. Gi kawuono ne an gi higni 12 e paw thum ka. To samoro ok osebedo mayot. Koro kata otek kata oyot, tikoni kisewuok nidwa dhi kamoro. Gima biro nyime ibiro pambana kaka obiro. Koro wuoth to wasewuotho wuoth mar ariyo. Higni 10. 12 ma ok tin 15. Nikech ang'e ni sa ringo mapiyo odong' e dakika 10 kendo tieko chenro ma kawuono. Penjo gi ang' apenja penja te ma kang' atieko. To koro aweyo thum dhi nyime kanyo to koro ang' ikonwa bende kama iyudo e mbui. Higni 10 gi osekalo. En ang'o miyo ionge video? Ramogi TV ero koro oseyawo TV kar ka nikech iwacho ni achiedh nade mantiere to kala kala kar kacha to TV ni en mana video bende ema oganda keto ga mana kar ka. En achiedh nade moko ba nono ikale higni 10 gi osekalo ka duto tionge video mantie ka. Okay, Cleophas, gima anyalo wacho ni kaluwore gi challenges ma seradogo e paw thum ka, gin challenges matek ma samoro weyi ka in gi lweti. Ma giminya, kaka inyalo chako bedo matek. Nachako tijni endi maber, to kane ogik e kinde moro ma koro asebedo gi program mar timo gigi, to nabedo ng'ama an e cell an oko, an e cell an oko, an e court an oko. Nintiere gi buche doho. Nomaka kago thum, to omaka didek. Katieko kes ma to kendo kes machielo gi jonema. Mano nomaki nang'o? Ne en go nikech jonema koro kiwacho to mano biro e alwora, to alwora ni biro ga kaluwore gi koko mantiere ponono e alwora. Notimre nade? Miwa mana sigana matin to kaeto wadhi. Ok, Cleopas, sama gigi ne timore, to samoro naparo ni nitiere maling'ling' moro mane ok ang'eyo, nikech ok nyal maki didek moluwore ma ionge gi kosa moro mitimo ne ng'ato, kiwacho ni nikech weche mag nema. To sama ne omaka, nomaka gi gimoro amora ma abedo gi kes madhi higni 3 kadhi mana e court, nikech joma nomakwago be moko koro noringo weya, koro adong' kenda. Koro kidhi e court tikoni ni dog iom joka iduogi, eka koro itimri nade, eka koro wawinj kesni. Jogi te nodhi ma abe owuon naamua ma awe kesni. Sechegi naonge gimoro, nikech kaka nomaka e stage, kaka samoro wapango gikwago, nokawgi te ma gidhi, onge yo mane wanyalo claim go. To gikanyo toke ka magi nosetimore, to ago erokamano ne Nyasaye, nikech nachako ayudo wuoyi moro miluongo ni Ken Truck. Ken Truck ni ema nochako gola e chuodho mos mos, ka koro ong'iyo ni to Sunga ni en gi orado koda to konya ni Osunga, ang'o momiyo ok igo thum? Takone ni an kaka an ni, ang'o manotimore? Akone ni gigena nomaki, diang' aluni gigo. Takone ni gigo diang' ok ilu nikech higni osedhi. To kona ni atim ni ang'o? Takone ni gima diang' itimna maber, adwaro kwer mondo achak puro, nikech mae e pek mar gini. Koro nichako puro. Mano koro kichako mano higa mane? Mano koro 2018 ka. 2018. Yeah. Koro Ken owacho ni omera, amanyo ni kaka inyalo yudo piano. To kendo gie sechego ne onyalo manyo na jua kali matin matin, ka en gi source moko to onyalo miya at least mondo a recover pole pole, nikech naonge gimoro amora. To sechegi family be nitiere go, kaka ginyalo konyore be bedo matek. To Ken ni no omiyo ayudo piano, mochako chunga. Koro sama nochunga ni bende nochako omiya support mar mondo kaka anyalo dhi golo thumbe moko. Koro mane kama ne achako godo pole pole. Emomiyo samoro ng'ato nyalo penjo ni to Sunga ni dak wanene, to kata video dak wane kosetimo. Koro gie seche mwawuoyeni ema nyo wabede piny gi Ken kokona nomera, koro adwa ni mondo itim video mag thumbe gigi, wachak kama nwachako go chande. To ok kata Ken no kende, nitiere osiepe ma bende samoro ose chip in e wuodha mar thumni. To kaluwore mana gi gik manosetimore go, emomiyo koro samoro Sunga pod nyo en chien matin. Erokamano ahinya. Yeah. Koro kinde kwarango nyime ka, wadhi e yo machalo nade? Warit karang'o kama pono wadhi neno video manyien mari mano kaka Osunga wuod Auma? Koso kanyo bende Ken pod loso ni chenro mopogore opogore, to nyaka Ramogi Jwang' nyalo miyi sir machalo nade kotenore kod weche gi duto? Ok, thumbe antiere godo ma agombo timo video gi. To video en expensive matin. Koro kaendi pod an mana gi kwayo ni dhano ting'o tek, ma kata Ken ok nyal ting'o Sunga kende. Nitiere ng'ama samoro ni kamoro maneno Sunga kawuono, manyalo miyo Sunga support. Arwako support no nikech thumbe to antiere go, video ema koro samoro jopiny nyalo gombo neno mondo ne Osunga sani. Ginena kawuono, to kawuok ka to ok gibi chako nena. Ma en gimoro ma jowa diaher ni koseneni kawuono, kiny DJ Vic nigi thumbegi ka igoye ngomo wake, Kolo ni kode kacha goye mbak ndalo, thum dak moro bende ni kode. En gimoro ma oganda nyalo bedo kacha ni rito ahinya. E koro Ang'eyo ni japiny ose kata penjo samoro gisepenja mang'eny. Ne to Osunga dak imiwa an gi thum kanyo mar Homa Bay County, thum manyiso honni manie Homa Bay. Ma seche manatime natime kane Cyprian Awiti ema ne tiyo. Ma recording mare Cyprian Awiti ema nochung' nae. Koro video mare pod anyalo kwayo ogandawa mawuok e Homa Bay County nikech thumni owuoyo about gik mabeyo mantie kaka Gor Kogalo, Simbi Nyaima, Nyamgondho Wuod Ombare, gik mabeyo miyudo e Homa Bay. To thumni kopo ni samoro atimone video to nyalo miyo ng'ama nok ong'e ni Simbi Nyaima ni kanye. Mang'e. Nyalo ng'eyo. Aya, nyakwara Moga Jwang' wan kae kod Osunga wuod Auma. Wadhi nyime mana gogo kode mbaka. Kidieny machopo e sana gini ka waduogo, ang' waduogo mana mondo mi watieki kotieko kod thumbe okinyi ma kondo. Kapok aweyi mondo mi waikre ni chenro machielo. Ang'e ni thum mar Homa Bay County mabiro kanyo next, mano bang' kwatieko sani. To sani jok mada tudre kodi e mbui mag Facebook giyudi e yo machalo nade? Mago jo An kidhi e mbui kanyo to Osunga wuod Auma KB ibiro yuda kamoro amora kochakore e Facebook, idhi e TikTok, Instagram, en mana Osunga wuod Auma no eri. Kamano nyakwara Moge Jwang' otenwa koni kata nikonowa ni yudowa e yo machalo nade. Koro asom gi sani kapok awuok ka mondo mi idhi nyime kod yudo ngolo mabiro ni kachiel kachiel. Irene Peter Chieng' wacho na neno chenro kantiere Rangwe kon jathum ni keep up the good work. Keep up the good work. Eric Dadra bende wacho kar kanyo kaachiel koda Clifford Cliff. Eric Okeo Kizito wacho ni bas Cleophas koro dunyo miel en mana bende ni adunjora mana e ot ka mok yor. Sharon Ong'aw ni kanye? Donjuru e chenro mondo uluwe e yo achiel kachiel. Bas thum ochakore, duol yom, bambo mit. Cleo koro donje pap gi kit miel mar jocham rech. Erokamano. Okoth wuod Nyasembo neno live ken Mombasa mosna Osunga wuod Auma KB. Rweya wacho kanyo ni aneno ka untiere Eldoret Town. Mosna jathum wadwa no ma Omondi Omondi Jarweya. Erokamano ahinya msanii kan ka Owiti Jarodi wacho kanyo ni watching live ka entiere Kindu, ka entiere Rodi Kopany. Wacho ni mosna Osunga wuod Auma, Osiep Rafael Kasuku kod Okoth Ong'ayo, amor kode ahinya. Erokamano. Victor Chieng', Cleophas wacho ni onego watime chenro mopogore opogore mabiro kae kod mago mag jondiko authors mawuok kaluo mowero thum. Aya amanyou jogo mondiko, biuru juma manyien. Koro Victor Chieng' in gi namba na, ornage kacha e WhatsApp kata waboso machiel kachiel. Kamachielo Peter Tosh Ramogi TV marwa kendo amor kaka dwarore. Michelle Adhiambo kachiel koda ka Jairo Ojika Junior neno achiel kachiel ka nyakwara Moge Jwang' ogoni erokamano. Bende Steve James Omolo bende yudo achiel kachiel ka entiere e gwengego ma Udhiru oluwo chenro achiel kachiel okinyi ma kawuono. En mor kendo puoch gi pak ne jogo duto moketo e chenro mar rupiny kidieny mar ng'e jothumbewa. Akawo yueyo masani an kachieko kendo mondo mi arom kodi juma manyien. Sharon Ong'aw donjo kod mbaka oromo to sani koro atieko. Puoch gi pak ne in Osunga, agoni erokamano kuom tich makare mitimo. Metime kamano ka video wuok wabiro go ka. Homa Bay County ni ema koro idwa wero ka sani. In gi acapella mar Homa Bay County koso DJ otim kaka nwatimo ka wantiere e sigana moro mopogore. Aya DJ, bi abiya kode koro achiel kachiel. Erokamano nyakwar Ramogi Jwang' kuom kete kar ka. Nyinga Cleophas Oluoch wuok Kisumu ka nyakwar Mokeu nyaka Tsango. Oriti masani. Homa Bay County awaduogo e wang' ni to rada pap e Kendu Bay kendgi ting'o Sunga wuod Auma Weri wuod Awino wuod Nyar Kodongo e gi Kokomo Victor piny yore tugo chom Kendu Bay Homa Bay County e gweng' Awiti Jamawego. Awuod Awino nyono aya Barikiwa Studio. Namake tuma nyathi gi keni jawaya wuod Auma. Namake tuma nyathi jokindu kara chuonyo nosunga jakwaya. Jadundo ma e duonda wuod Auma baba. Jadundo ma e duondo sunga wuod Jobei kawuono apare thurwa. Gima siko mora ga osunga wuod Adhiambo mamiya apare dalawa. Awuojo kindu baba wuojo Auma nyathi gi keno mako ber. To thuma ting'o baba chome Homa Bay kamonyuolo yawuoyi madongo. To thuma ting'o baba chomo Kendu Bay to kamoting'o ogendni madongo. Kidonjo Kindu to mano dalawa, idonjo Kindu bei mano dalawa, kata idonjo Mbita to mano idonjo thurwa, omina Kenya aparie piny maber na. Homa Bay County, Cyprian Owiti Jakubuya Jamawego, erito Homa Bay maber. Akwani jomadongo minwang'o kuno to jominwang'o thurwa. Akwani jomadongo minwang'o dala to weya nyiso oganda luo. Akwano thuondi to jomadongo enwang'o dala to dalawa. Achako gi yoni minwang'o thurwa nyathigi kaene jakwaya. Idonjo Kindu Bay tinwang'o simbi nyaima to mano ono mang'ongo. To kata got uma mayawa penjo to mane nwang'o thurwa. E bala popni idonjo Ndhiwa tinwang'o kore maya kogalo timbo luoro. Kidonjo Mbita rumo pok inwang'o kanyo to mano dalawa. Migingo Island mayawa larogi tinwang'o thurwa. Rusinga Mbita to mano piny maber to dalawa. Omiya pare dalo mini keni jakwaya ye kata god gembe. Aparo thurwa nyathigi keni jawaya ura uma umino kinyo. Awinjo seme e mosna kokomo bathi kanyo awaridore bos. Akwani jomadongo minwang'o kuno to jominwang'o thurwa. Akwani jomadongo minwang'o thurwa weya nyiso oganda luo. Obama sinia mano wuod Karachuonyo dalawa. Okiki wuod Amayo mano jakarachuonyo. Amayo kambi to kata Phoebe Nyaragoro tidhi alewaya nyako maber na. Ogalo riaga chwo madongo lilo ikasipul kabondo. Ogalo riaga chwo madongo lilo. Lazaro Mbai bende donga pare waya to wuod Karachuonyo. To Mbuya wuod Akoko mano jakarachuonyo e Kindu Bay. To Cyprian Awiti Jakubuya dala e orito Homa Bay maber. Kidero wuod Asumbi jomadongo lilo. Mae e chenro makeloni gigo mamit. Gikeloni weche mamolo e pacho ka. Be lo nyanyakaji jungu ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma aneno ka sani. Winjane janyuol. Jo janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to niwinje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni e studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 5 otieno mane Ramogi TV. Winam Cinema biro bedo ka yango ni gik manyien. There is this beautiful flower in your garden that is what being plucked. Ka moro cha oran kocha, moro machielo ni bende kong'o rundo koni. Ang'o minyisa mapok aneno e pinyni? To kaka wawachoga pile, ma en odwa. Wakelo ni sinema mapok ineno e piny luo duto. Drama, Iwani umbi ok awinji. Umbi asewinjo gi mabor. nyiero, An kaka jadolo maesa, sama nyirombe pod oyie mar golo sadaka ni pesa ni waywere go. Tuke mag hera, Jaber ineno kaka hera kodi ni mit maratari. Ma ing'e ni jogweng' gomba gomba. Kod mor moloyo. Kik sinema moro amora bayi. Ket wang'i e wang' jowi mari mar Ramogi chieng' Jumapil saa 2:15 otieno. Ma en odwa. Toboro King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakwa Ramogi Ajwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni boy handsome woman away. Aruji bed and breakfast. Luonga ni Stella Brenda Ochieng. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwinda ya motema nawe ni fidélité. Yuo yie wich mang'ich mos ka itang' nimar yie wich ma kamago gin mayomyom kendo nyalo chot e yo mayot. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Nyakoro Mgajwang' dakika na 8 tok sa 3 mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni e chenro mar Mbaka Oromo. Odiochieng' ma kawuono biro bedo katayi e chenro mar Mbaka Oromo. Mana ka pile wantiere e kidienje ariyo. Mokwongo en chal mar fwambo, ka mar ariyo en twak e chenro mar Mbaka Oromo. Wachako ane gi chal mar fwambo, weche duto mabende ibiro bedo kiyudo e TV mar Ramogi chakre Migago, Ang'ich Welo, kanyakla kod Oimore. Wachako anena gi kaunti mano ma Migori. Odiochieng' ma kawuono jokanyo mago mag ODM e gwenge mag Awendo, mago mawuok e kar chung' od bura ma Awendo, Rongo, kanyakla kod Uriri biro bedo ka romo Awendo odiochieng' ma kawuono, ka bende jatend jogoeko kata mana jood bura manok e od bura mar National Assembly Opiyo Wandayi ma bende en jaod bura ma Ugunja biro bedo ka romo kodgi. Ka bende wang'e ni juma mokalo e kaunti ma Migori, mano jakom mar ODM e kaunti ma Migori mong'ere kaka Philip Makabongo bende wanyalo kata mana paro lokruok mopogore opogore ma bende notimo ne jodito ma bende osebedo ka tayogi e kaunti mano ma Migori. Kata kamano bende wang'e ni nitiere moko kuom jood bura mago mag ODM ma bende kinde ma osekalo bende osebedo kineno ka dhi e rombe mago mag Kenya Kwanza. Wang'e kaka jaod bura ma Uriri, jaod bura mano ma Rongo mong'ere kaka Paul Abuor. Dibed ni mano e okang' ma bende romo ma kama ibiro bed ka itimo. Wantiere gi jafwambo marwa e kaunti ma Migori Jo Juma biro bedo kaluwonwa romo mano mag jokanyo mago members mag ODM mawuok e kar chung' od bura mano ma Uriri, Awendo, kanyakla kod Rongo, ka bende romo ma kamano mana kaka asenyisi ibago e gwenge mago mag Awendo. Kawuok e kaunti ma Migori nyaka Ramogi Ajwang' adhi nyaka e kaunti mano ma Siaya kama bende odiochieng' ma kawuono kaka ineno jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok e pacho ka Eliud Owalo kanyakla kod jatend migawo mano ma ochung' ne e weche mago mag blue economy kata mana weche mag mining, weche mag nembe mong'ere kaka Salim Mvurya. Okinyi ma kawuono chakre saa achiel mano mar okinyi ne gidhi romo kod jodito mopogore opogore mago mag sirkal ma bende nitiere e kaunti ma Siaya ka bende gidhi romo nyaka gi jolupo mawuok e gwenge mago mag Nyanza. Romo ma kamano itime e gwenge mag Asembo mano e kaunti ma Siaya. Mana kaparo ni romo ma kamano nochakore saa achiel mano mar okinyi. Odiochieng' manyoro mana kaparo ni bende inyalo paro ka bende ni dhialo odiochieng' mano mag nembe madongo ka bende thor wach ma bende kata mana jatend migawo mano ma Eliud Owalo kanyakla kod Salim Mvurya odhi godo e kaunti ma Siaya en okang' mano mar rito alwora bende jolupo mantiere e kaunti ma Siaya alwora mag Nyanza kaka gisebedo kata mana ka gitiyo. Wach ma kamano bende biro bedo kwa miyi kuku mare ka onoromo seche mago mag migago e weche mago manyien. Kopogore gi mano, wadhi e gwenge mago mag kadho wadh nam chumbi. Jadolo makoch Paul Mackenzie bende odiochieng' ma kawuono ichopo e nyim doho mano e gwenge mag Shanzu odiochieng' ma kawuono. Wantiere gi jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa mano Joja Oko luwonwa romo ma kama kata mana ka po nono ni biro chopo e doho ma Shanzu odiochieng' ma kawuono. Ka bende wang'eyo ni Paul Mackenzie iseyo kod thoe mago mag oganda mopogore opogore ka bende thoe mag Shakahola nyaka gi sani mana ka nyisi ni osechopo e kwan mano mar 264. Odiochieng' manyoro ji 4 kendo nochako yudi e bur ka bende nokunya. Ka bende wang'eyo ni odiochieng' ma kawuono kata mana chenro mago mag rango ringre mamoko bende pod biro bedo kadhi nyime. Report ma bende oseyangi jogo eko ma olal ma ndachgi pok ofweny nyaka Ramogi Ajwang' ma bende itudo gi kanisa mar Paul Mackenzie mong'ere kaka Good News International gin ji maromo 613. Ka nyaka sani achije ma osemaki kaluwore kod thoe ma kamagi gin 45. Bende jatend migawo mochung' ne weche mag arita Kithure Kindiki bende nokwayo mar mondo mi Paul Mackenzie odonjne gi thoe mago mag oganda. Odiochieng' ma kawuono ka onchope e nyim doho mano ma Shanzu e kaunti ma Mombasa, wabiro bedo ka wawinjo ni en okang' kata mana bura mane kum mane ma bende inyalo bed ka imiye. Kapo nono ni ochopo e nyim doho ma kamano kapod wadhi nyime gi chenro mar mbaka oromo, en chenro ma bende obiro bedo kwakeloni achiel kachiel. Adwa ni wadhi e kaunti machielo mano kaunti ma Kisumo mineno ka ma en Adum Owuor mano jaod bura ma Nyakach. Odiochieng' ma kawuono nyaka Ramogi Ajwang' ka en chieng' tarik 9 mano mar dwe mar 6. Nyi Nyakach romo mano singnu en odiochieng' ma kawuono. Romo chopo. Koro nyi Nyakach kamoro amora mintiere en geno mara ni dhi chopo e romo ma kamano. Romo ma bende idendo gi dho ngere kaka Daughters of Nyakach Conference. Romo ma kama nyaka Ramogi Ajwang' timore e gwenge mago mag Katito. Romo ma kamano noluong kod jaod bura mano ma Nyakach Aduma Owuor. Ka bende wendo modhial e romo mago mag nyi Nyakach odiochieng' ma kawuono en Mama Ida Odinga. Koro romo ma kamano kaparo ni timore e gwenge mag Katito mantiere e kar chung' od bura ma Nyakach. Wabiro bedo kwa winjo ni romo mar nyi Nyakach ni to en mane. Wan bende kaka nyi Homa Bay bende jaod bura marwa bende obagnwa kata mana gavana bende obag e romo mago mag nyi kaunti mano ma Homa Bay. Kata kamano ma en wach ma bende waluwo machiegni. Wantiere gi jofwambo mago e kaunti ma Kisumu Millicent Adhiambo biro bedo ka luwonwa romo ma kamano. Kopogore gi mano watiek gi kaunti ma Homa Bay. Kaunti ma Homa Bay nyaka Ramogi Ajwang' bende gavana e kaunti ma Homa Bay Gladys Nyasuna Wanga bende osebedo ka dhi nyime gi chenro mano mar chulo nyamrerwa. Sirkand kaunti ma Homa Bay ochako chudo mago mag nyamrerwa ma bende tiyo e kor gwenge kaka yo mano mar bero ngimagi. Ka bende wang'e ni gavana mano Gladys Wanga osebedo ka dhi nyime gi chenro ma kama nyaka Ramogi Ajwang' ka bende gibago romo gi nyamrerwa e sub counties duto te mago mag Homa Bay. Romo ma kamagi nochak bagi chakre juma mokalo. Aparo ni ma en okang' makare nikech nyamrerwa bende nyaka dew wang'gi gin gi ting' matek nyaka Ramogi Ajwang'. Koro bende Ali Abich e kaunti ma Homa Bay luwonwa rombe maket kod magi chudo ma bende sirkand kaunti mano ma Homa Bay osebedo ka chulo nyamrerwa e kaunti no onogono. Kokamano dakika en 15 tok saa 3 mano mar okinyi yiena mar mondo mi atiek chal mar fwambo gi kanyo mana ka pile weche duto te matimore e kor gwenge mopogore opogore obed e pacho ka obed e pinje maoko wan ka nikech in wan iti wan wang'i ka gimuoch to wamuondo amuojo ni godo. Kokamano Erokamano gi kanyo ema kelowa e giko mar chal mar fwambo. Rituru masani warada e twak e chenro mar Mbaka Oromo. Odiochieng' ma kawuono nikech en chieng' tich abich. Watieko anena juma makare to watieko juma gi thor wach mar hera ma ihawo. Mago long distance relationship. Bende isebedo achiel? Wago mbaka. Kushinda Kaende Jackpot sio lazima upate game zote correct. Nilipata 12 over 13. Kwa nimewin 11 out of 13. Mi nilipata game 11. Nilipata 11. Nilipata 12. Nilipata 11 out of 13. Nikapata mechi 12. Nilisikia kufurahi mpaka nikakaa chini. Nikapata 12 out of 13 prediction. Kwa 50 bob pekee, cheza Kaende Jackpot leo na ushinde 500,000 shillings ya wiki hii. Tuma neno KJP kwa 29063 na huenda ukajishindia 500,000. Hii lazima iende. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Kiyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyawo. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Owangla, nyaka Benga, Budho mara Tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo Call Instrumental kod Minja The Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako kendo lamo Nyasachwa gi wende kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa ariyo okinyi e Ramogi TV. Utaniongeza hiyo 50 bob ndio tutaelewa. Kumi ni yeye ongee. Hakuna mali unaenda lazima uniongeze hiyo 50 bob. Hakuna mali niongeze hiyo 50 bob. Utaniongeza. Ah wewe. Double King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie Dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakwa Ramogi Ajwang' inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni boy handsome on the way. Aruji bed and breakfast. Luonga ni Stella Brenda Ochieng. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwinda ya motema nawe ni fidelite. Nyakoro Mgajwang' dakika en 20 tok saa 3 mar okinyi kamoro moro mintiere machiegni e twak. E chenro mar Mbaka Oromo odiochieng' ma kawuono ji jahero wacho ni Members Day. Chieng' tich abich bende watero gik moko mos. Ang'e ni weche mag siasa wasebedo kwathung'ou godo chakre chakruok mar juma. Bende ber kwatieko juma ka wan relaxed gi dho ngere kaka wacho. Kokamano okinyi ma kawuono ber mar mondo mi watwake hera ma ihawo ma bende gi dho ngere ong'ere kaka long distance relationship. Bende isebede achiel? Ber mane mubiro godo? Achiedh nade ma ubiro godo? Sigandi en mane? Nyakwar Mgajwang', okinyi ma kawuono wayawonu pap. Bende akia ni anyalo kata mana yawonu lines magwa, mago mag simb ong'we yamo mar mondo mi inyiswa kaka mari nobedo. Kok kamano mana ka pile itudri kodwa, line magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0, mbui mano mar Facebook, YouTube, Citizen Digital iyudowa achiel kachiel. Itudri koda pages maga mag mbui mano mar Facebook iyuda Sharon Ong'au. Okinyi ma kawuono antiere ka gi welo ma bende wadwaro go godo mbaka maket kod ma. Antiere ka gi Jacqueline Okiri ma bende en jahocho. Kopogore gi Jacqueline Okiri, antiere ka gi Titus Otieno ma bende en jal ma to nwach ni bende en gi sigana kaka mare nobedo gi jaherane. Kok kamano achak ane kodi Jackie, machiegni mos jopiny. Amoso oganda Luo okinyi ma jaberni kamoro amora ma untie kageno ni uchiewo maber. Kendo warwakou e mbaka mondo watwagi kaluwore gi achiel ariyo adek misekale kaluwore kod long distance hera mabor koro dak mabor eh? Eh. Erokamano ahinya. Mano Jackie Okiri nyakwar Mgajwang' ma bende en jahocho. Obiro bedo kosumonwa paro. Jackie bende biro nyisowa po nono ni en bende osebedo e hera. Mano mihawo. Kok kamano achop kuomi Titus Otieno, in jal ma bende iwacho ni isedak mabor gi jaherani. Mano mar mondo mi wang'e Titus. Titus en ng'a? Pakri. Erokamano. Nyinga iluongo ni Titus Otieno. Amoso oganda duto. Erokamano kuom kela kawuono e mbaka oromo. Abedo e long distance relationship at some point in my life. To ne en a very very interesting experience ma adwa mondo ayie mondo abi mondo awuo kawuono mondo ago sigana na. To dong' mano ber. In mwachaka achaka kodi nikech in miseyangori ni isebedo gi hera mihawo. Mano kanyalo mana winjo sigandi Titus. Koro ne en almost gimoro 10 years ago ma nane an e long distance relationship ma an adak kae to jaherana nodak loka. To koro nwatudre kae, kae ne wan e mission moro kae to watudre kae to waherere to waamua ni koro wan wadwa chako relationship. Koro bang' dweche 2 kamae jaherana odok loka. Koro wachako tudre an kae on loka watudre e wi yamo and kamano e kaka nochako. Kuom thuolo maromo nade? Mana konyalo mana winjo. Ka higa achiel gi nus. Yes. Ibiro bedo kinyisowa sigandi nobedo nade? Jackie akina winjo mari. Ibe isebede gi hera mihawo. Sharon mos an pok abedo gi hera mihawo to en morna nawinjo ka owadwa ni osenyisowa ni osebedo e that kind of relationship ma wageno ni odhi leronwa matut kaka nobedo berne kod rachne nikech ang'e ni gimoro nitie ga gi berne gi rachne. Nyaka bed gi ber nyaka gi rach. Rachne. Koro kawuono agombo winjo to abende abiro golo e pacha mana matis mang'eyo gi gik maseneno samoro kokalore kuom osiepe kata wede maseneno ka nigi dak ainano obed hera obed dak ng'ano mane osekendi ma po nono tich opogou moteri kata kama chielo. Ting'e ni hera mihawo nyakwar Mgajwang' nyaka wawinjre. Ok ochuno ni nyaka koro ni ibed Kenya samoro jaherani nitiere Uganda. Nyalo mana bedo Nairobi to jaherani nitiere Nakuru, samoro jaherani nitiere Kisumu. Mago e hera mihawo. Long distance relationship. As long as ok udak kanyakla e ot achiel odiochieng' kodiochieng' ok idhi ni dhi tich iduogo samoro iyudo jaherani e ot. Mano e hera ma ihawo. Ma koro kioro ote, magi e ote ma bende adwaro bedo kaneno. In bende inyisa experience ma bende isebedo godo. Titus, kaka jal mosebedo gi jaherane ma bende in bende koro iwacho ni mari ne nitiere pinje mago maoko. Nyiswa nobedo nade? Awach kata mana ni kapok wachako gi achiedh nade nikech achiedh nade nyalo bedo buora. Ber mane? To bende inyalo mana nyisowa ni for how long ma mano osedhi to jaherani no bende pod intiere godo nyaka sani. Mokwongo, mano ne en the first time abedo gi ginene e relationship aina no. To kaluwore gi love language na, love language na en, en touch. Gulo. Mulo. Mulo. Koro ng'ato kaka an mobed ohero touch, ohero hugs, ohero ni spend quality time gi jahera, ne en very different, very difficult. Mamiyo mane miyo koro communication nobedo ma very very frequent mondo oginene o complement the distance mane wantiere gono. But one of the benefits mananeno en ni nwa communication en rampant. Communication, wawuoyo mang'eny sana nikech iyudo ni sama an anindo kae, gin Gisechiew. Gisechiew. Samoro. Ineno koro timeline mano no, kanyo ema nabedo a night owl. Ineno ng'ama tiyo gotieno. Mano ni kesha ne wach hera. Kesha ni wach hera. Hera nomiyo akesha sana. Ineno ma wane sim, wane ginene, wane video, ineno, mondo eka wawuo, awuo gi jahera. Tinde bende lony manyasani bende osekelo kata mana okenge mang'eny. Sani inyalo mana tudri gi ng'ato ng'ato ni samoro jamana. Donge. To itudri kode kata mana e yor simu, ineno ni ochiew nade. Donge. Koro mane one of the benefits mananeno. Nomiyo abedo nabedo intentional sana on communication nikech an ng'ama noka an very keen gi communication. Koro mano nomiyo ni nyaka na I pull up my socks mondo koro eka omiyo wawuo mang'eny. Benefit moro en ni nayudo ka part of communication mana achiel. Number two en commitment mar dwaro ng'eyo kaka nyalo bedo jahera maber. And some of these things seche moko wakawo gi for granted. Lakini koro nikech ma ng'ama ni mabor to eka ong'e ni ahere, mano ni nyiso ni nyaka abed gi kinda. Ineno, nyaka abed gi gimiluongo ni accountability. Ineno, accountability manyiso ni an kuma awacho ni antie, atimo gima awacho ni Mano atimo. ioro picha koso Ineno. nang'o mar mondo mi ng'ato ong'e Gigo nobiro abira natural. Ni kawuono adhi kuma kama kama, ne picha ne kuma ne kuma kuma gima tiyo kawuono, gima timo kawuono, mae gima chamo kawuono, ibe ng'isa gimitimo, ineno. Geno mara ni imbe ni ioro to en bende ooro. Ooro. Ne no gino nowuok awuoka naturally. Ok ni koro ni no suspect each other. Erokamano ahinya. Kapok Ineno. inyiso kata mana achiedh nade ma bende biro godo, nikech ang'e ni achiedh nade nyalo bedo buora. Jackie, awinjo kata mana pachi kotenre kod hera ma bende ihawo. Hera mihawo, Sharon, kaka asewacho ni nyalo bet ni nitie rachne gi berne. Kaka awinjo kaka Titus temo lero, nitiere challenges mane nitie to nitie benefits. In another way, konchiel notemo miye bedo ng'at ma loso kod jaherane pile ka pile mondo negi get in touch, mondo mi ong'e ni chal nadi, achiew nadi. But adieri makende korka kora, ayudo ka challenges mar hera mabor ni, hera mihawo ni, ayudo ka en gi challenges mang'eny nikech samoro ichiewo, samoro iduogo e ot, idwaro kata go mbaka. Ang'e ni ibogo simu, yes, ubro tudoru e yor simu, but hera ni mani machiegni chutho chutho, hera no onego bed abeda gima ni machiegni. En aena ni koro piny masani emosemiyo ji koro bedo gi hera mihawo ni, nikech samoro awuok adhi manyo ma kata ni kendo to samoro iyudo ka ngima ma Nairobi ni, kata wawacho ni hera nyalo bet ni en Kisumu, en Nairobi, en Mombasa. Dhako samoro i decide itero dala to mae biro nikech samoro iyudo ka pek mar bedo gi familia ka, for example, samoro in kata gi nyithindo adek, ang'wen. Iyudo kidak ka idwa chulo ot, yuto mari samoro ok oyieni chulo ot, chiemo en kadhalika. Koro ineno ni one way, yo achiel mar cut the cost en samoro jogi odag dala mondo mi omiyi tich mayot. Kanyo dhi lose kamano bende en achiel kuom yore mag cutting cost adier. E, nyalo bedo. Atemo atema kelo achiel kuom gik manyalo beto ni samoro miyo upogoru. Nikech an ka nadongo, an kakora babana nopuonja ni dhako idak go machiegni. Mano dholuo manahero kabisa, nakawo kuom babana. Nikech naneno ga ka mondo wetena samoro ne ginyalo dak dala, chuogi ne nyalo wegi dala to biro tich Nairobi, to babana ne nyalo neno ka wuode odak for a period of time kapok chiege, kapok obiro dala ir dhako. To nohero ga tiyo gi dholuo moro mara, noluongo gi ga ni mara nyaka nyoche chuori wuog ka. Babana ne ng'ama ratiro kabisa. Onyise ni nyaka nye chuori wuog ka, aneno ka dani dhi chiro, kelo fulu, tedo to uchamo, kelo omena, tedo to uchamo, to chuori ni dani ni an olonyi sit dendi. Koro ing'eyo kinyne babana nopidho mbao mang'eny. Nonyalo uso bao go immediately mondo miyo mare ni mondo kiny ochak wuotho dhi ir chuo. Chuore. Reason ne en ni baba ni ne reason ni dhako ni kobedo mabor gi dichuo for long bro chako kete e bayo ma ka gi ka ama tembe moko manyalo miyo donje timbe moko ma joma chon ne reason kamano kendo ne ging'eyo ni mano nyalore. To kawuono civilization obiro gi gik mang'eny mamoko iyudo ni giketho to moko loso. Koro nitie challenges e hera mihawo mabor ni. Challenges nyaka walosi ahinya ahinya ma bende jokanyanam samoro nyalo relate godo mano kotenre kod hera mihawo. En ni samoro dichuo kuom ranyisi matimona gima na ranyisi dichuo nitie Nairobi, dhako to koro keto dala wira ochumi rach wira nengo mogo nengo sukari ni malo. In men dala no ng'a pidhe mane kata mana kioro no omenda ema mano be ibro mana konya kata mana kaka jahocho. Ber mar mondo bi familia dak kanyakla, nyithindo dhako kik ior dala, mago tije te wabro bedo kwa somo. En mana ni Titus napok inyiso ni jaherani ma bende nintiere godo e piny maloka ni na pod un together ne en mosekadho koso nochopo kanye? Herano nobedo matek. Ang'o manokelo hero bedo matek? Nobedo matek nikech gik ma Jackie osewacho. Yeah, jaocho wacho en adier. Hera ni dwaro ni un machiegni. To kaka na tangulia wacho ni an one of my love languages and touch, Touch. and quality time. Ineno. Ma an adwaro ni abedo gi jaherana ka machiegni machiegni. Koro relationship no ne en a stretch kuoma. To be no biro bang'e bo owacho ni eh, ma to tek. Ineno, ma to tek alafu En nodhi modhi odak kocha koso nodhi to duogo? Ing'e ni be nyaka wang'e ni nodhi no odar chuth koso nang'o? En nodak ga loka. Koro ne gibiro kae, ne gibiro nwatudre e mission. To aherore gimiluongo ni love at first sight. To ineno. niseng'e ni odak loka. Ang'e ni odak maning'e loka. gima nidonje donge? Nang'e gima nadonje. To mbaka manwagoyo nwawinjre ni koro either achiel kuomwa bro Relocate. Relocate, ineno. Koro relationship no noko no, norumo kapok ginene wa Kapok finalize uchope. wachopo e mano nikech tiari no wasewinjo experience the strain ma ginene ma distance no nokelo e relationship nikech iyudo ni ne nitie demands mang'eny, ineno, demands ma nok onyal tabe nok anyal ni kila saa agocho ago sim, gino ne tek, ne tek. Iwacho ni natek nikech bende omenda bende maka nikech bende ang'e ni mar mondo mi ng'ato nyiew data kata mana gocho ong'we yamo kar mar mondo mi ng'ato goche. Aneno bende tinde WhatsApp okelonwa yot. WhatsApp inyalo goche. Inyalo goche. Koro imanyo mana data bundles. Donge Jackie ang'e ni wach nitiere jokanyanam bende aneno kosechako oro ote magi ka mano kaluwore kod hera ma bende ihawo experience magi kaka nobedo wabro bedo kwasomogi e kinde thuolo manok. En mana ni achiedh nade bende thoth Jackie mana kinyalo mana mawacho moko kuom achiedh nade ma hera mihawo biro godo gi yo ma oganda ma bende nitiere iye nyalo kedo godo. Achiedh nade ema asechako mulo ka ma kata iwinjo ka owadwa Titus bende oseyie ni ne herano ne nitie gi pek. Ne gimiye tem, they were giving it a try to giyudo ni ok nyalre. Ok nyalre nang'o? Owacho ni ohero mulo, ohero gima ni machiegni ma Mawacho ni kodwaro love languages. Yes, odwa go mbaka samoro nitie gima chando chunye tek samoro yudo pimo ne ng'ato gimoro ma samoro thagi ahinya e simu. Koro ka in kode machiegni kendo ng'at ma un go machiegni, Sharon, yot somo ka chieng' moro moods ge ineno kok rach ochiewo ka nitie pek moro e chunye bro bedo ni mayot sana kaluwore gi kaka uloso ga ugo mbaka. Ting'e ni ng'at mani mabor nyalo pretend ni gik moko ni sawa to gik moko ok ni sawa. Hera mani mabor ni an korka kora kaka Jackie awacho noketho gik mang'eny to nikech asewacho ni yor manyo nikech madwa wuoye kabisa maseneno en jomokendore, jomosekendore kasto yor manyo ni ogolo kata jaodi ok Nairobi ka kata Kenya ka otero Uganda, otero US kendo udwa dak a period of kata higni 5, 6, moko dhi kata 10 kapok pod en chuori. Remember ni en chiegi be lakini nikech yor manyo koro chopo ochuno ni nyaka upogru. Koro an gini osebedo ka chanda kendo ikelona topic maber kabisa. Nikech apenjo ni en which kind of kend? Trust is something very important. Gima ber ahinya. Winjruok kod faith, trust each other. En gima very important. Kendo Mano ayie- iwacho ni igeno kuom ng'ato. Ng'ato. Geno mari kik lal. Wanyalo geno kuom ng'ato. Kendo anyalo ritora. Wan joma mon wanyalo ga ritore. Chuo be ok ang'eyo ni nyalo ritore to kuom kinde marom nadi. Nikech kok onyal ritore to nyiso ni tem dhi rwake e richo. Dhako be tem biro rwake e Richo. Kwaromo, akia ka be koro nitie yie ka, trust mawuoyeni. Idauta tadauti, ok wan kod adieri nikech wasebedo mabor. Kuma intie ni wuon ng'ani isedak nadi, to in min ng'ani isedak nadi. Magi gik mamiyo ji dwaro ga nodag kanachiel. Achiel kuom gik momiyo Mondo ji ging'ere dak machiegni. Mondo mi kik ng'ato donj e richo ainani. Nikech piny ma wantie be wang'e ni tinde en piny momer. Obiro gi tuoche, obiro gi achiedh nade mopogore opogore. Koro chutho an adwaro ni jomodak, jomokendore, obed machiegni. To kochuno ni nyaka obed mabor, tadwa kwayo gi muolo. Ritruok. Adieri. Bedo faithful to each other. Kod horuok. Gena gena ni achiel mana aseyiero cha, macha e mara. Kwa Nyasaye mondo okelni kwe mar del. Mondo kik imi idonje e richo. To mondo kinde mamoko waritre. timore bende wang'e ni tembe nyaka bede donge tembe nyaka bede on both sides nikech sama koro iwe chiege rawra chiwre kendo odhi kanye ikia kata mana gimotimo to gima Jackie bende owacho aparo ni en wach ma bende long'o Titus. Adiera kama nitiere geno kata mana trust nikech trust cha ka onotore to herano bende onge kuma Onge dhiye kuma donge. Kuom ranyisi samoro kaka nyin Kenya samoro jaherani nitiere loka mana kaka isewacho nikech ok seche duto te Titus ma bende ibiro bedo kikesha ni koro nikech samoro piny mentiere notieno koni en daytime vice versa. Iwinjo kuma kelo kanyo. Ka samoro wan ogochoni to nokimako simu samoro video call imbe video call e dong gwandruok chako wuok kanyo. Yes. Ni in kanye. Ni in kanye. To mane mano ka jalo winjo pache wach ma kamano. Koro an ng'ama nohero dhi e lemo sana. Koro seche moko one of those keshas yuda ka ane In e kanisa. ane kanisa. Lakini koro nikech dhano en dhano to nitie mahitaji ma dhano nyaka dhano wadgi bro meet. And Nyasaye kaka ginene olosowa wan jok ma dwaro ni wakikre wan we have physical relationship. Yes. And koro seche moko ka ne wanyalo go mbaka wagocho wago sim to onyalo ng'isa ni kawuono adhi kamoro kuma kama kama ne an gosiepena moko kama kama to achako notice to nitie picha iorona picha 4 kama to nitie jama moro kanyo ma en aena bathi kanyo. En ng'awa ineno en ng'awa to seche moko abe subconsciously achako go mbaka ni abe na kama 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 to alafu dhoga ni kara nitie ng'ama ji ariyo kama mabedo ka mention to koro ipenja ni to magi to ng'awa. Koro ineno mano nikech ni kaka dhano Nyasaye kaka oketowa ni wadwaro mondo watudre. So that's social bit ma ok onyal miya kuma en maborno. Iyudo ni koro kaka Okiri wacho ni yot mondo idonje e tembe. Ineno. To bende kata mana Titus gi Jackie kik wiwa wil ni nitiere jowa moko ma bende nitiere hera ma bende hawo ma bende tiyo negi kata mana bed ni nitiere achiedh nade ma koni kod kocha nitiere kata mana jok manie keny ma bende nitiere long distance relationship maket kod ma bende samoro moko kuom gi bende osewa kata mana en wach ma bende gisetemo ma bende gintiere keny maket kod mago bende ber bende ka gisomonwa paro ni hera mihawo ni gin okenge mage manego bed ni iluwo mar mondo mi hera cha obed intact. Mana kaka asenyisi kendo pod anuoyo Sharon. Mondo hera ni owak en commitment, trust and faith each other. Bedo faithful to each other, that can make it work. Nikech ka asebedo jaratiro, naseyiero wuod wegi ni tawacho ni mae jaoda. Koro nikech ang'e ni manyo, yor manyo osepogowa, to wadhi winjore ni mondo warit odwa gi kwe, gi hera, gi muolo. En ritruok nikech nyaka ikuong iherri, mago biro gi herruok. Iluorri, her dendi, tiher Nyasachi. Samoro inyalo herori to jaherani cha to ok ritre. Koro adwa nyisi ni mano koro en winjruok. Ka en oamua dhi out of winjruok, Just stick to your word. Ng'e ni e nyim Nyasaye Ruoth ong'eyi moloyo. Wach ni an naseyiero dichuo achiel to dichuo ni e chuora. Kata ma e chiega. To kaluwo ni mano nyaka luore. Ahere kasto amiye luor ma kor ka kore. Mano bobiro gi luoro chiegi kata jaodi kasto luoro Nyasaye bende nyaka bed e iye ka. Ng'at moluoro Nyasaye, luoro Nyasaye kaka Ruoth wacho ni en chakruok mar rieko duto. Obiro biro gi gik mang'eny ahinya. Obiro with a lot of respect, obiro with muolo, obiro with hera, obiro with this is the temple of the Lord. Denda ni en hekalu mar Nyasaye. To nasechiwe ne dichuo achiel. Nachiwe ne dhako achiel. Kendo nasingora ni ma ichiga kendo tho ema nopogwa. Koro ka nisingori, nisingri e nyim ng'a? Ok e nyim dhano, e nyim Nyasaye. To ng'ano miluoro en ng'a? En Nyasachi. Momiyo idwa ni iwuoth e ratiro ma kata in e mudho, kata in e ler, to you will stick to ler cha. Mae mane iyiero. Mano biro konyi rito odi. En mana To ni moko moloyo bende- be nyaka med ne joma mine. Chuo gi ponono ginyalo ga baro matis. Lakini ng'ama dhako, lamo mar dhako niga kod teko kabisa kapok ing'eyo. Kiwuotho e ratiro, to Nyasaye ong'e ni iwuotho e ratiro. Ilamo ne odi kendo iume gi remb Yesu. Onyalo umi, kata chuori no, Nyasaye pod nyalo kiel to lamo ne ga alama ni Ruoth, minago kwe. Makama, onyalo rite. To asewacho ni challenges to nitie. But koro wadwa ng'iyo jok mo o make it, mo work. Mano madwa ng'iyo nikech achiedh nade maduong' kar miwacho kanyo kaka miyo samoro kaka wuoro onyalo ritore kama intiere jaherane cha to timo ang'o geno trust ma bende nyalo bedo kata mana kanyisi ni samoro timo makare. Sama bende iritori cases kata mana buche mathoth waseneno in iritori wuon opacho mar rito kara miyo mana nyiri mamoko kata mana ich wal ka wan iduogo kata mana ka iwinjo mana buche mopogore opogore en gi min en gi dhako kata mana mar ariyo mar adek akia ni kanye magi duto te tene opandi. Tinde be wadak e piny ma tuoche bende nitiere. In iritori makare to ka wan ero ka wan useriworu bang' thuolo mabiro iwinjo ni samoro intiere koda kute. Ipenji ni ang'o manokelo kutegi koro uchako seru in mane miya in mane miya. Buche ma kamago waseneno momiyo kata mana keny bende kethore. To maduong' mogik ma bende adwaro ni walose en kaka ji ma bende nitiere e dak ma ihawo. Kaka gisebedo ka gidak. Nikech ang'e ni thoth ji bende nitiere kod dak ma ihawo ma bende osewak. Ma nyaka sani osebedo kata mana katiyo. Titus, kaka jal ma bende ne nitiere e hera mihawo. Waloso ane kotenore kod financial constraints. Omenda ka chal nade? Mano ne tek nikech sama ne wan e relationship no noyudo ka pod eka koro achako tiyo. Ineno achako iluongo nade? Tich. Achako tich to jaherana ne en ng'ama be otiyo loka. Koro koro an focus na ne en ni ne pok wawinjre ni ng'ama biro. An ema dhi kose en ema obiro. Koro lakini ginene nikech ne notiyo mano ne en different. Nikech en koro en kama onyalo take care of her ginene her bills, take care of my bills. Koro one watch finances no kotek sana. My focus nikech my focus ne en gerra kae mondo abed e position ma anyalo kawo dhako. Napok uchopo e okang' mar neno ni Titus ema dhi loka koso madam cha ema duogo Kenya ka. Kanyo ne pok wachopo Napok kanyo. uchopo. Ne pok wachopo kanyo. Ne pod wagero foundation. Ting'e ni relationship mamoko maruno aparo ni it's a very good example. Jackie weche ma kawuono kata mana ma wach mawinjo. Ng'ato siri asira ni ito koro mano nyiso ni koro in gi financial obligations. Bed ni atieko kati ne ni an bende adak e ngima moro maber. Aparo ni mano is a very good example at least. Mano untiere godo. Tinde chal ka gima dating en tich. No, tinde dating en tich. Ma sama u date matin kama to Orna lunch. I'm in a fix. Kama. Lakini gima Titus ok nyiswa kanyo malong'o ni e kindgi ka ne giwinjore ni ng'ato ka ng'ato take care of himself or herself koso bed Mano nitie wach. support. Nitie ng'ama ne nyalo miyo wadgi support. Kata oro ne kata mana gift. Donge wacho ni in mari cha love language ne en touch gi ang'o cha. Donge. In mari not gifting. Beng'e kuma ne wantie nikech ma ne nyako mane ginene nobiro kaka missionary. Koro notiyo gi missionary organization. Ma negi biro ga, ginyalo biro kata diriyo e higa. Koro kanyo e kuma noa capitalize ni wanenre sama gibiro. But of course sama koro biro donge anyalo oro ne gimoro ni mondo ikelna gima kama kama. Koro en Ama- monyiewni. Adwaro gima kama kama loka kelna, ama obe okelona gimoro to be kobiro kae to yudo ka anyiewo gimoro, anyiewo like Irite a godo. gift, lakini ne wan, ne wan e dating phase kanyo mapok ne pok wadhi Into details. into details, yeah. Okay. Yeah. Nikech ang'e ni odiochieng' ma kawuono ote ng'eny, wanasoma ne moko kuom ote mana kinyalo mana ketna moko kuom ote ma bende wabiro bedo kwasomo achiel kachiel. Nyakwar Mgajuang', po nono ni in e hera mihawo, nyiswa ni mari osebedo nade mar mondo mi kik wane kata mana chuny nyakwar Mgajuang' ma samoro nigi geno e twak ma kama, samoro nigi jahera mare ma bende nitiere oko kata ma bende nitiere pacho kaendi, gidak e long distance. Kik waneg chunyu, ber bende kwawinje pach joneno. Jackie Nyarmudi wacho ni an natemo mabor zaidi Nakuru, naweyo kinyne. Mano ang'o manosetimre Jackie? Kinyno dong' mana day achiel no. Mano chon manade. Kopogore gi Jackie, nitiere janeno marwa moro machielo. Okelo iwacho ni wene wasunge mago Afrika ka tem temine gi wang'i. Wacho ni wawene wasunge mago Afrika ka temine gi wang'i. Pogruok mane ma bende piny mag Afrika gi wasunge nitiere godo? Jackie biro bedo kisomonwa nena paro. Douglas Munda wacho ni anena temo to nene nyako josem owuondo ma oweya ka en gi ich ba wawere. Otek tinde eka oywak, tinde ok oywak kendo otedo dhako mar ariyo ni jaduong' moro. An bende asekendo, wadhi nyime gi ngimawa lakini pod waloso ga. Kendo wacho ni nene oseme kar loso no bende wadhi bedo kwa loso kwa wacho anena ni wach loso gi ex ni bende nyalo kelo kata mana jema. Abonyo didota wacho ni heartbreak tupu, simu inazimwa saa 2 usiku hadi the next day asubuhi, mara simu ilienda off, mara niliacha simu kwa fundi, mara nilichoka nikalala mapema. Anto tamaya watho yani kata ki kora kini aparo ni wamaka maka ote go kamano wabiro bedo ka wadonje ote mama wachaka chaka gi ote ma Jackie biro nega gi nyiero e studio ka wachaka chaka gi ote mogik mar didotano ka simu samoro na ionge charge kaka wachiwo ni wawuok simu orumo charge idhi ot simu stima onge koro kinindo mano be wach simu ilizima. Ni wacho maber ni WhatsApp okelo tich mayot. Sana. Lakini simu no achiel achiel mokelo tich mayot no okelo weche mang'eny moloyo yot. Nikech as kaka bwana nowacho en adier, wuondruok ng'eny e iye, adieri tis. To magi e gik ma asewacho ni gigi nyalo biro mana gi luoro Nyasaye. Ng'ama ok oluoro Nyasaye ma yorene ema bo bedo jamibadhi. To ng'ano moluoro Nyasaye, Sharon, to bo bedo abeda jaratiro. Ok adwa wacho ni ji duto manigi long distance relationship gi ok work. But maseng'eyo, an gi osiepega ma marriage gi kendegi osekethore. Mowere kabisa kendo lit ne chunya kaneno jok mane Nyasaye oseriwo kawere ma kendo koro ji odak ka ochare, kwe onge, gipogore ma ng'ato ka ng'ato koro ni mana kien nikech dhi manyo maborni. O en gima lit to koro ok ang'e ni wadwa tieke nang'o, en gima osebedo. To gima adwa yudo ahinya ahinya bende mosetimore kuom dhano. Dhano ema osetamore bedo jaadiera e nyim Nyasaye. Dhano osetamore luoro wach Nyasaye ni. Waweyo yore Nyasaye. Kendo kisomo Muma tiwinjo ka gigi Jehova wuoye. Nitie Muma moro manyocha somo monyisa ni kinde osechopo ma kata chiegi midak go e ot kik i trust kata chiegi midak go. Ni kendo dhako achiel idhi kendi gi nyare. Kendo dayo idhi kendi gi chi wuode. Mano yudore e Naum e kamoro achiel. Kendo Ruth penjo ni to ng'ama ding'e gimomiyo piny osekethore mochalo kama. Nikech timbe ma dhano timo. Dhano oseweyo yor adieri, oseweyo luoro Nyasaye. Kata mana jo Nyasaye wuon pod iyudo ka pod yoregi gin agaja agaja. Iwacho ni samoro wawe wuoyo kata e long, kawuono wawuoyo e long distance relationship. To kata mana dhako modak adaka gi chuore ka, pod iyudo ayuda ka timbe aina gi timore. Nikech ka wan iwuok idhi tich kuma wan odhi orawo e bende kia. Kata jatiji ma e ot kaeni, dichuo ng'ama moko aseneno modhi tich, iwe udhi tich ute, ochako gajre mochako duogo ka. Nikech ni ikelo ne nyako moro ka hausal mamore. Koro ipenjeri ni to en ang'o mok timre. An gima nyalo kwayo bedo ni in gi dichuo kata dhako mudak mopogore, winjruok mondo obed e kindu ji ariyo. Mondo ung'e ni ne uyiero timo ang'o. For ngimau gi ngima nyithiu gi ngimau mabiro. Udwaro nochal nade? Kech an aseneno mier kata ma ji odake mana kanachiel to gisetho ma giwe nyithindo kiye. Adier. Nyithindo deye ka tinde dok kaluo wa kucha iyudo ka deye nigi nyithindo, deye motiye modong' e gweng' gi nyithindo. Ok ang'e gimomiyo gini pok ochamo chunyu jowetena. Kata mana buche masani iwinjo kata mana kuom ranyisi kata mana buche masani ma kata bende walando ne kata mana nyikwa Ramogi Ajwang'. Iyudo ka dhako onego kata mana dichuo monego nyaka nyithindo, samoro nyithindo akia ni owe. En gik matimore ma nyaka bed ni wanyiso nyakwa Ramogi Ajwang' adier ma bende nitiere. Ma magi nyaka bi gi gimiluongo ni discipline. Discipline. Ng'eri, ng'e gimidwaro, yier yiero mari. E kindi gi dichuo, beduru un joma noherore, ne useroru, nuheroru, muyie ni udwa dak. Beduru piny pod upim wach, ang'o mosekethore mok nyal losi? Aparo ni Jackie en adier, wacho ni discipline, ibed gi luor ne jaodi, chiegi, bende ibed gi jal manyalo loso communication. Yes. Aparo ni weche ariyogo is key to relationship. En mana ni ngima bende oridore, inyalo yudo ni bende nikech aneno moko kuom paro ma bende biro, en ni ngima oridore kiyudo ka dhako gi dichuo tiyo, en an added advantage gi ngima moridore. Kiny ng'at achiel kolalo kata mana tije nikech magi gik matimore, to kiny ng'at achiel nitiere godo manyalo miyo mondo odhi mbele gi ngimau mapile. En mana ni odiochieng' ma kawuono ng'ato nyalo mi transfer. Kuom ranyisi kawuono an atiyo Ramogi, Kisumu dong' pod wan gi apis, omiya transfer dhi Kisumu. Joga awe kanye? Awe Nairobi. Discipline manitiere en ang'o? Samoro bende inyalo wach ni e kinde thuolo mabiro nyalo bedo chuori kata mana chiegi nyalo manyo tich kama intiere. Koro communication ka. Communication kae, ka discipline nitie, to winjruok dhi bedo Sharon kaka iwachono. Wawinjre ni en period mana marom nadi ma inyalo limo chiegi dala kata kitiyo Nairobi kata in kanye. To dhako bende nyalo biro ga. Upango mondo mi kik udonje temptations. Nyaka uket ni dweche ariyo ka ng'eny tajaoro nega chiega fare to bi. Biro. An bende kayudo off abende adhi dala. Ma asewacho ni wuonwa ne nyisa ni dhako ok bedgo mabor, to kasome muma bende ayudo kawacho ni kik dhako mokend machiegni bed mabor gi chiege. Chuore kik tere tich mabor mondo mi opogre gi Kata chiege. muma bende Jackie ondiko ni dhako gi dichuo ne riwre to ne gibed ringre adi? Gimoro achiel. Aya, Titus awinjo adina pachi ahinya ahinya wang'i ane kata mana Kenya ka nikech wang'e ni Kenya ka nitiere gwenge mopogore opogore mana kasewacho ng'ato nyalo bedo ni tiyo kaluo moro tiyo e boma mopogore to koro gigwenyore koro moro odak kumoro machielo moro be odak kumoro machielo. Wachak gi ranyisi mar Kenya ka. Mar mondo mi ng'ato odhi one kata mana chiege kata chiege olim kata mana chuore modak e bombe mopogore opogore e pacho ka. Onego bed ni gitieko how long mar mondo mi ginere. Kaeto bang'e walos anena kotenore kod pinje mamoko maoko kaka kuom ranyisi kaka tudruok ma bende nintiere godo gi jaherani. Kaka Jacqueline owacho, en mana winjruok. En mana winjruok. Nikech ginene ji opogore opogore, alafu life situation be opogore kabisa. Nikech inyalo yudo ni kulingana gi tija, ok anyal neno jaherana for maybe a month. To koro kwa winjre ni every opportunity mawinjo, mayudo, to nyaka akaw opportunity no. Be it off, be it weekends, to akaw opportunity no. Lakini adwa medo gimoro kuom gima Jacqueline owacho, en an element of boundaries. Akia boundaries oluongo nade? Boundaries. Mano en one discipline ma aneno ka Kik ng'ato kath kata mana Mpaka. kiewo nyawadgi. Ineno? Yes, boundaries to boundaries no mano en gima mokwongo wawinjre gi jaherana ni number one, kaka awuoyo gi mon or kaka iwuoyo gi itudri gi chuo nyaka ubed gi boundaries aina fulani. Magi ema biro miyo ok ibi bedo e temptation because To mano ibong'e nade ka udak no mabor? kowinjre alafu kaka Jacqueline owacho an kaka ng'ato binafsi nyaka amua ni magi e values madwa dak go, magi e boundaries na. Ineno? Kwa mfano for example, kosechopo saa 2 gotieno ok inyal yuda ni awuoyo gi sim, gi or sim, you are chatting. I'm chatting gi nyako, gi anyone ma of opposite sex, ineno? Kochopo saa 3 Bende luwore ni wacho ang'o? Mano Kata en mana rules. pesa, mano rules Mano ma koro magi. meka Aya. makonya, ineno? Ni nikech seche moko weche mang'eny timre ga gotieno, ineno? Koro aoro ni message saa 4:30 otieno. Pacha timo ang'o? Pacha paro ang'o sama aoro ni Dong' ote ka bende nyako, nyaka wang'e ineno? ni ji lose ang'o. Samoro en tich. An Ineno? kaka kuom ranyisi Cleophas gochona kata mana saa 5 otieno. Aya, koro Openja ni Sharon be nwayudo welo. Mano wayudo kende welo, luwore. ineno? Koro ineno koro kaka Nikech an ang'era. Ang'e kaka an. Koro nitie boundaries maketo ma gik these are the rail guards ma safeguarda, ineno. To koro kwa winjre gi jaherana ni oripo waket boundaries gi nikech one and foremost kwa bedo very honest, ang'e ni an tembe aina gi ema nyalo maka. Emomiyo koro adwa mondo aket boundaries achiel ariyo kama. Ma ka kalo boundaries ni, ang'e ni ok an maber. Anything can happen. Ineno, koro boundaries go ema aneno ka nyalo konyo jok ma odak mabor kata jok ma odak kamoro achiel. Ineno, boundaries en discipline ma To mago duto te fall into communication. Communication. Tudruok. Nikech hera ka hera opogore. Hera ka hera Jackie ka opogore. nigi ng'ate, in be nigi ng'ati, maru Opogore. opogore. Kaka Kabisa. uloso, kaka uwinjoru Kabisa. opogore. Aparo ni mano en wach ma adiera ma nyaka bende wasom ne joneno. Akawe moko kuom ote mana ni ote magu kawuono toya nyakwar Mgajwang'. Abiro temo kar nyalo mara, Jackie. Ing'e ni kichako nyiero ka kata ambe kata mana koro loso tam. No, Sharon, Ori. yiena amede gimoro matis. Okay, korka tudruok ka korka simu ka. Akia ni an apogra kodi matis. Yes, bedo principle ber. To nitie gimoro mayudo korka communication ka e, ma bende oseketho udi mang'eny. Wach simu ni. Iloso nyaka saa adi no. Mano, but nitie jok moko matiyo. Aneno jok moko decide ni kochopo otieno gin giloro ga simbegi. Nitie jok moko ma kochopo saa 2 to kik ichat. Lakini nitie tich kaka owacho ni. Donge mano be nitie. Koro unless ning'eyo the kind of tich ma Tich mitiyo. chiegi kata ma idi tiyo, ayieni. To ng'at ma jok jaratiro be kata communication ne will just tell you ni Ok en ng'at ma wacho niya, ne igocho ominre ni Jackie ominre kik mana gi ni, kata ka en chat Okiwuok, en to ka in ng'ama ber simu kata kata wiye ka kata ka en gi nene ma donge en chuori ang'o miluoro Password. Yes, password miolo wago Tinde mang'eny. password ng'eny ma kata ni idonje message password, idonje WhatsApp password. No communication kanyo anyway ji obede gi luor. Luor aluora kisechopo e ot mi jaodi luor ma kor ka kore, chuori be the same. Lakini simu to an ka koro ok ahero mondo lore ahinya nikech samoro emergency moro nyalo biro kata gotieno temo richi to koro ka in mteja. Waket aketa simu to gima asewacho ni wabed abeda honest to each other. Waluorre to wabed jo adieri wawuothe e ler. Piny mwadake ni Gik tinde moko- awinjo ni simu bende olokre police station. Kidonje sim ng'ato ing'e gima idhi dwaro. Wach moro matek ahinya. Otek. Wakani moko kuom ote nyakwar Mgajwang' ma bende nitiere. Kawuono ing'e ni en twak, en twak e studio to en twak kodi. Bende director mara ka wan oyie bende wan iyawo kata mana lines mag ong'we yamo. Wawinjo kata mana pachi. Koro chakre saa 4 ka wan wasekawo yueyo matin, wan wayawonu lines mag ong'we yamo, igochnwa. Tiwacho weche maler nikech koro en live. Iwacho weche maler ma bende japiny nyathi nyalo winjo donge. Kok mano we asomane feedback mano ote mamoko ma bende aneno kosedonjo ka. Ote ng'eny to ulomba gi ote uge nikech aya wana Protalin Otieno wacho ni it works under 3 principles: trust, communication and respect. Mago ma bende wasebedo kwasomo ka. Viola iwacho ni to kuteme ndiko messages gi dholuo. Aya, watemo ane somo mano. Okay, to me is good. Iwacho ni it's God, maturity, dreams, goals. Iwacho ni communication, trust, honesty, being faithful to each other and etc. For example, I'm in Mombasa yore mag manyo and is in Nairobi yore mag manyo. I do find it easy to do away with the challenges that may arise because I mbele ber. Iwacho ni mbele ber. Kamae e kaka nene jafwambo. Erokamano ahinya kuom ote magi Viola. Ote machielo bende aneno kanyo koko ma nyakwar Mgajwang'. Nitiere ote machielo ma bende abiro bedo kasomo paro. Ote ng'eny. Nitiere janeno moro machielo ma bende Winnie Williet iwacho ni tek to tek jowadu. Mara simu inasumbua, mara stima. Inabidi tu utilie. Igeni nyaka bende koro ibed ng'a bolore. Ka in ing'e ni jahera mari wuondi kanyo kuma trust issues donje. Rosie Rosina iwacho ni ma victim long distance caused the end of our 2 years relationship. He got a new catch since I was far. Magi weche ma bende timore kanyo. Kok kamano ote bende aneno kanyo weche ma bende Jackie ma joneno mago aneno ka thothgi medo somo. Wach mar sime ni osebedo kata mana ka kelo wach. Ijo ka joni simu ilizima. Samoro ng'ato ing'iso ng'ato adiera man kende. To ng'ato weni wuonde. Adiera koro man kende ma bende koro nyalo yangore en mana ni ka simu ne iloro ga seche machal nade. E kinde thuolo kata mana ka en saa 3 otieno pile ka pile to bende inindo saa adi. Kendo mago bende winjruok. Tinde bende wadak e piny ma kok inyiso kata good night to neno mana ni in kumoro machielo. Jackie. An simu osekelo jama mang'eny e udi, but an korka kora kaka Jackie, gima biro nyisou anyu osiepe wedena kamoro amora ma untie, nyimine kod owete, onge gima ber e pinyni kaka bedo jaadiera. Adieri no will set you free. Kendo be onge, ok ibi minori, ok ibi timo gik moko kipando kikitimo. To bende kiseyudo jaherani, osiep chunyi maniyiero, ang'o ma pod chandi? Mane mimanyo kendo? Ang'o mimanyo kendo? Bed ng'ama ridhika gi gima en go. Tigone Nyasaye erokamano, tikwa koro Nyasaye oumu, otau, udagi gi kwe gi hera. Mano e gima idwaro e piny ka. Piny ma wadake ni be en piny mopong' gi weche mang'eny. Ma gik midonje mang'eny go borwaki e richo. Oborwaki, waseneno nyaka thoe. In fact, Sharon, anyalo wacho ni ka an gi confident ni ng'ama timo ma en ng'ama pok odak e pinyni mong'e gima piny en. Pinyni oonge mor ma ji parono. Kendo aseyudo ni duong' biro kod rieko mang'eny. An asedak e piny maseywak matinde aol. Mana awacho ni to kara onge gimimanyo. Ka Nyasaye omiyi ngima to puonjri gone erokamano. To kasikawe gi kwe gi hera gi erokamano mang'eny. Nikech ok iloyo jogo ma odak kata e osiptende, kata mamuonyo modak gi yath. Adier. Ok iloyo gi, winja maber kamoro amora miwinja. Hera no onge gima biro kelo e ngimani. Yier gima idwaro tikwa Nyasaye mondo otelie. Obed taya mar odi, obed jarit mar odi gi nyithindi. Omiyi rieko mar ng'eyo gigo matut. Gi yor kaka inyalo kedo gi gi kaka tembe, inyalo nikech kelo tembe bet kwe. tek. Bed e kwe e dier ot, bed e ng'at manyalo lamo ma Nyasaye winji, malok kata chuori ma jachien mar chode oketo kuome. Samoro en kata dichuo dhako. kata dhako. Kata dhako. Yes. E kind ji ariyogi. Inyalo yudo ka gitem, gin agina gi remo, nitie mier moko kata joma mon manigi remo machemka. Ma kata obede gi dichuo to koro idhi ka gi chuoreno. En bayo ni ni e rembe. An gima nyalo miyi mang'eny onge, to anyalo kwayo ni Nyasaye maloko ng'ato, Nyasaye manyalo loko ng'ato, manyalo kelo kwe. Mi bed miwach ni oromo. Oromi e kawuono mondo iyiere e rito odi no gi chuori gi nyithindi. Yiere rito chiegi gi nyithindi. Bed ja adieri, luorri, herri. Kasto hera mar Yesu mondo oumu kaachiel gi kothi. Bende Mano kok en lamo. iluorori ka ng'ato oneno kata mana kok iluorori, bende kamano bende ng'ato neno ni kok iluorori, an koro to naluori nang'o. Ing'e ni nyaka ichake, it has to start from you, Yes. donge with you yani. Kaka ma nyakoro Mgajwang', dakika en 2 tok sa 4, yiene mara mondo mi akaw yueyo matin. E okang' mar 2, wabiro bedo kwa yawni ong'we yamo, namba nitiere e TV ni kanyo, ibiro bedo kigocho, wan bo wawinje duondi. Kok kamano, wakaw yueyo matin, wabiro bang' thuolo manok. Sama otimore, kama otimore, Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is joma otime, Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene, Fred Ogweno, Ka ok ochuni to ok ilose. Kineno kolose to tiende obame. Roslyn Obala, Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatasno maber monyalo present kamoro. J Bonyo, Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en chenro mabende biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi FM kar chuny jaluo kod Ramogi TV. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich chakre sa 2 okinyi, kik bayi. Zile baraka unazonibariki baba, zile baraka unazonibariki baba, hebu waonyeshe unavyonibariki, hebu waonyeshe. Kupata wimbo huu kama skiza tuni yako ni rahisi sana. Bonyeza star 811 star 277 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. E pewe mag tuke, tuke mayiero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. The home stadium Tudri kod James Opondo, japicha gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyoni kendo wakeloni e chenro mar Mine Wacho. Sani anyalo dok dalawa ni koro ni kendo ni koro na divorce nadhi dala. Ah ah. Ok adogi. Sani koro ok an mana politician. Koro an jatich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asiyo, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni wa Kirima e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny. Kik kibaji goyi. Tudi koda Jael Lieta ngeso ka ngeso saa 3 otieno e Mine Wacho. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Nyakoro Mgajwang' machiegni okang' mar ariyo. Ma en twak e chenro mar Rupiny wadhi nyime gi twak. Okinyi ma kawuono wago mana mbaka kaluwore kod hera mihawo. Kaka jokanyanam, po nono ni nitiere hera mihawo, samoro isebedo e hera mihawo, ma thuolo mari mar chiwonwa paro. Ka bende okinyi ma kawuono ayudo thuolo makare, antiere ka gi jahocho e studio mano mong'ere kaka Jacqueline Okiri, kanyakla kod Titus Otieno. Titus bende koro watiyo godo kaka case study. En jal ma osedak mabor gi jaherane. Kaka manyakoro Mgajwang', ote ma bende isomo gin ote ma bende obiro bedo kwa wasomo kinde ka kinde nikech chenro dong' en mar mbaka oromo. Koro mbaka wago e studio, wago nyaka kama intiere. Mwalimu in bende aneni kanyo ka ioro ote moro ka. Ote ne biro bedo ka somo e kind thuolo machuok, mano mwalimu Tom Onyango. Kokamano, nawacho ni okang' mar ariyo nyakoro Mgajwang' in thuolo mar ywanwa tol. Me okang' maber ma bende koro nyalo ywanwa tol, in bende nyiswa sigana ma bende intiere godo. Po nono ni nintiere hera ma bende ihawo. Kaka nikedo godo, samoro pod idhi godo nyime nyaka sani, inyiswa puonj ma bende joneno magwa bende nyalo bedo ka somo. Ote ma bende nitiere bende abiro bedo ka somo nikech aneno ka time kata mana saa bende dhi mapiyo piyo. Barak Ndama wuod Kademi wacho ni Sharon hera no tek. Because samoro nyako nyalo meto ni tikia. Tinde nyiri ema meto. Iwacho ni you can't trust each other where you are most of men. We have jealousy, yani we lack faithfulness ni. To jealousy nitaparo ni is both parties, donge? Kwa kamano wana mak gi kanyo, Lilian gochonwa. Lilian hamosi ni oyawre, ineno chenro kin kanye. Pache nang'o kaluwore kod thor wachne? Hello. Awinji makare Lilian? An bende uchiew nade e studio kanyo? Wachiew makare. Pachi nang'o kaluwore kod thor wach ma bende wantiere godo kotenore kod hera ma ihawo? Hera mihawo to tek jowadwa. Intiere gi sigana minyalo mana nyisowa mapiyo piyo kapok wakawo sime moro? Ne an gi sigana kuom hera mihawo. An jaoda ne niga Eldoret. To anto ne an dala Siaya. Ne en bang' higa ka higa dwe mar 12 manobiro ga e dala to hera mihawo ne oyudo ka an aritora korgi to en to kare en be nitie kaka otimo Eldoret kuro. Ma hera wa nodhi mokethore kano okendo ka ok ang'eyo ma hera wa nodhi okethore mane wadhi wawere. Koro jaocho ang' ne tem jiwa e kanyo nikech hera mihawo to tek. Mos ahinya Lilian. Iwacho ni nobiro mana dala bang' thuolo mano mar higa Bang' achiel. Higa obiro tarik 25 kende, tarik 26 todok, to kendo nyaka tarik 25 Desemba machielo. To pesa to ooro, nyithindo dhi skul makare koso notimo nade? Pesa nooro matin tin, nok rom, koro namedo gi biashara. Kamano kaka herawa nodhi okethore ma koro nadok dalawa kanodhi moriemba kanoseyudo dhako hera machielo. Erokamano ahinya Lilian, kendo wagoni mos kuom okang' ma kamano. Na Jackie biro bedo ka somonwa paro. Kok kamano kopogore gi Lilian, bende wantiere gi Bernard kowuok e kaunti ma Kisumu. Bernard, miwa pachi kaluwore gi thor wach ma wantiere godo. Sharon, wach mar hera mihawo otek nikech kata an mano an owuon ne ayudo tich yo Mombasa ma adhi tich yo Mombasa to nawe dhako dala. To noduogo bedo challenges moko mang'eny ma koro iyudo ka nyaka okaw nyaka dichuo mokel nyaka ei ot ka onge. Koro minwa gini magona simu ni bi kaw dhako ni idhigo mara koro kana duogo makawo dhako madhigo, to the same thing pod ne timore atima ma waduogo wawere kode ma nyaka sani en almost 2 years ka en yore, an be an yora. Koro hera mihawo ok nyal konyo gimoro amora. Erokamano ahinya Bernard kuom paro ma bende iwinjo. Kok kamano waduok anena penjo, wasenjo kanyo Liliana kanyakla kod Bernard sigandgi. Wachak ane gi mar Lilian Jackie. Nawinjo ka nokwongo wacho ni ikonye. Sharon, an nakony Lilian. Lilian, mos makende nyamin. Mano piny ma wantie kidake to mago nyaka timre. To bed abeda motegno gi chir. Nikech ok gima ok itemo nyisa kanyo Sharon ma dwaro ng'eyo ni nong'isi niya noriembi. Koso in iwuon ema nineno ni kech koro kendo nineno ni ok unyal bedo mon ariyo. Nikech kane en chuori manohangi ma min wuon nyithindi to nyithindo ne nitie, ok dina adwaro mondo iwe odi nidhi dak dalau. Kata kanokendo richono mare e kinde gi Nyasache. In nidak for the benefit of nyithindi, irito nyithindi tirito kari. To bende luwre bende ka keny ma kamano na onge gi gwandruok. Ing'e ni gwandruok bende tinde waneno ji matho mang'eny tho kata mana e udi in the name of relationship kata marriage. Yes. To kane onge gwandruok, mano emomiyo awacho ni ok ang'eyo kata noriembe. Mokwongo kanokendi mane en chuori manonyuomi, mano ne chuori kendo wuon nyithinde. Ma kata pod in dalau to mano pod chuori. Ma kata kitho to kure ma pod ibiro duokie. Nyithindi nyalo duoki kuro, mano bende ing'e. Koro winjruok mane ubete mochopo kuma nochopo ni ia idog dalau, dahero ng'eyo mondo mi walos matut. To gi thuolo ni akawo mar goyoni mos makende kendo adwa ni ikaw kwe mar Nyasaye mondo olosane kodi mos mama kik irikni. Bed abeda Nyasaye be lamo be nigi duoko. Omiyi kwe kik ichapni ni idwa dhi kama ber onge. Bed kihero ni dalau kanyo tim atima ohala ipidhgo nyithindi kapod ubiro chopo e winjruok ang'e ni ubiro chopo e winjruok. Erokamano ahinya Jackie. En mana ni ote thoth ote ma bende donjo kaendi gin mana jok manowere akia ni gitemo hera ma bende ihawo. To ok wawinjo kata mana sigana nyakoro Jwang' gochnwa inyisa ka sigandi. Kapo nono ni pod intiere gi jaherani samoro chiegi wuon paru moro ma bende nitiere mabor to udak. Nikech chenro ni en puonj donge nikech en puonj ma bende wasomo jokanyanam oronwa ote watemo mar fuono ni en ang'o matimore. Mano kanyalo somo moko kuom ote mabende mamoko mabende donjo. Nitiere kanyo janeno wacho ni an asetiyo oko maromo higni 3 to jogweng'e maricho mara noneni Migori mara noneni e gweng'. Jogweng' gi bende nyaka walose po nono ni jogweng' nyalo bedo ka sumo weche mok gin adiera. Jano machielo wacho nyingi Milka Omolo iwacho ni ka dichuo idak go to ok kony nyithindo kaka nyithindo chiemo skul gimoro amora ok okony kanyo titimo nang'o mano dichuo ma jal moro odak go. Jackie biro bedo kisomonwa paro. Kwa kamano nitiere Beryl Odero, kuna mwingine kwake kila siku kuna blackout, usiku ndo kuna blackout na Sunday. Iwacho ni maybe alikuwa na bibi lakini mimi ni nani, kuna siku nilimtext usiku saa 4 jamaa kani block. Ma wach matek manaden mano toxic. Alfin Akoth wacho ni it's stressful and most of the time a person suffer loneliness like crazy. Aparo ni mano bende nwaselose. Sharon Otieno wacho ni heartbreak tupu. Iling kocha iwe ni ng'ato boling to kare temo dhoge right, left and center. Good night igoni saa 2. Iwuoro kaka ji nindo chon to kare Inindo e iti. Simu i switch off, iwuondi kaka stima nolal. Weche tek oko ka. Desma, iwacho ni a long distance relationship is sweet when you both have no challenges, and on the other hand it hurts when it's ended. I'm a victim as well in such kind of relationship. Wacho ni 3 years in relationship, lakini kuisha bila kuzaa matunda inauma sana. Mano ote man kanyo. Mako yohi wacho ni to cut the story short, ok oyot. Tadier ok oyot. Amaka maka ote go gi kanyo. Awinjo mana pachi Titus kaluwore kod ote mabende osedonjo. Titus, awinjo nyamba pachi kotenore kod ote mabende osedonjo. Wachako ane gi jal masumo jogweng' mabende owacho ni jogweng' ema noketho kata mana keny mare. Adiera ni en ni kila ng'ato, kwa mfano kiwuok e familia achiel, nitie the ideal spouse ma kila ng'ato nitie for you. For example, familia wa kapo ni akendo, nitie ideal spouse ma gidwaro ni mondo abedgo. Koro ma kin gi achiel ni, of course gibiro manyo makosa ang'o, ok en, en kama, ok en kama, en kama, ok en kama. Koro awacho kamano nikech jogweng' be ingiliaga relationships. Koro kaka ng'ati ng'ani wacho ni en odak loka ama otiyo mabor, lakini inene. Isiko What inyiso is mana dhako nanene Migori. Anene Migori. The question is, en ang'o ma ging'ise kamano? Possibly mano mago gini psychological conditioning mar creating Koso mistrust. gidwa riembo ne dhako. Gidwa riembo ne dhako ama gidwa riembo ne dichuo. Ama inyalo yudo kata ng'ama wacho wechegi en gi motive moro, ineno. Nikech ber bende kwalose ahinya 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 kinde ma bende kata mana keny nitiere, ang'e ni nitiere cultural, nitiere social expectations. Nitie. Anyuola magi nitiere gi expectation kaka Titus wadwaro ni ibed kikendo kata mana dhako ma chal kama kama, ma samoro wuok e dhoot ma kama kama, to in iwuon in bende intiere gi dwaro mage. Kendo magi bende gik ma pod timore, Jackie. E, gitimore kuonde moko, but yiero to pod mari. Kisebedo ng'ama duong', in gi a personal decision. Koro mama ni nyalo dwaro kama, jonyuol ni nyalo dwaro kama, lakini yiero mari nikech gin emi relate kod nyako midwa Nyako kendo, midwa kendo. Ing'eyo the kind of qualities mima mimanyo. Koro mano yiero mari, lakini samoro bende ichak inyisowa ni yiro be samoro ok dum ga kuma mach onge. Ka winjo ka samoro iwuoyo, bende kawe thuolo Kawe inone. thuolo inone. Nyalo bet ni gimiwacho ni Kik nitie idin gima- adina iti. Kik idin adina iti to be kik irikni. In ka in ng'ama riek tibo kawo thuolo mondo ing'i ane ni to dibed ni nitie ka adieri moro e iye ka, koso magi gin agina wach weche mag Wach. jothumbe madwaro ketho. An nitie osiepna moro mane en ka to nitie chuore ni loka US, but ka en ka to ng'ano nyise kama entie no, but it happens sama onyise no to onyise kama entie no adier, to nyalo ga bet mipenja ni ang'o matimore, ng'ato nena ga koso nowadays bado nyisou ni piny bende wasewacho Olony, ni wantiere gi olony. GPS. Inyalo bedo Olony. ni in e Siaya kari, intiere Inyalo bedo ni Kisumu. ng'ato riambo to ng'ato ng'ano neni Oneni. mar adier. Nyoro naneno ka kodhi wuoyo ka en loka to otimo video moro ni owuoyo ka en loka to manage ode ma Kenya, to jatich nyise ni kia dada cha akia ni yweyo, akia ni golo yweyo jikon something, to ng'iso gi ng'ani be ing'ena ng'eni be ing'ena neni nyako mane ma yweyo gini, nyako mochung' marundre e jikon kae. Lony manyasani. Lony manyasani mago be nitie. Omiyo kitimo gik moko be nyaka itim kitang'. Kitang'. Tasewacho ni gik moko mitimo kitang', mitimo e mudhogo, onge ohala ma gikelo. Gionge value ma gimedo e ngimani in any way. Bed abeda in, be you seche duto, e sa mudho, e sa ler. Bed ng'at ma kata koketi ni idwa meny, tibo yudi ni gimiwacho cha Gimitimo. Chal gi gimitimo, tidhi dak e pinyni maber malich. To kibedo ni idwa gondori ni idwa timori ni riek, rieko boluti e bur in iwuon. Otek. Piny tek to nyaka wanyisi ni nyakwar Mgejwang', aparo ni ng'at mantiere kod hera ma ihawo en lessons, iwacho ni puonj ma bende wakawo mar mondo mi irit odi e yo makare. Samoro kata mana intiere relationship, osiep gi jal mantiere hera ma bende ihawo, ber mar mondo mi iyud puonj maket kod magi odiochieng' ma kawuono. Bende abiro bedo bende kaparo ni akawo okang' mar ariyo, mano mar kawo simbe mag ong'we yamo. Koro ywanwa tol, kiywa tol bende itemo loso mapiyo piyo, kik iwach sigana mathoth ahinya nikech ang'e ni jomoko biro bedo karito e yamo. Koro kiywa tol call tiloso mana mapiyo piyo abiro bedo kaka simbe e kind thuolo masani. Kokamano nitiere ote ka ma bende aneno kodonjo. Ote ng'eny koro biro bedo kwadhi e ote wawinjo pach joneno kanyakla kod welo ma bende antiere godo. Jemai Magola iwacho ni it's the best bora ni nitiere communication between the two partners. Erokamano ahinya. Ote machielo Ivy Spencer iwacho ni naneno makne kata igama gi yath ok nachaki. Aya, dong'ini bende magi bende luwre samoro ka mar manitiere godo nok odhi makare iwacho ni tema tema. Steve Nyakwaragai iwacho ni good question bora chunywa ni kamoro achiel ringruok to opogore kata idhi Qatar anto ani Kenya wa bora hera inwacho mana ni bora hera nitiere. Ote machielo Kolingo Winnie iwacho ni the best can't complain kinyiswa ni initime nade. Lovely Mele iwacho ni dwaro chuny mar chuma. Atieno Mondi iwacho ni ne odwa miya pressure gi wuod alego moro. Chuo to chendo nde tho. Ote machielo Grace Aume wacho ni Sharon is just being understanding, respect and faithful to each other. Me I'm married to a soldier and as you know their work of going here and there, it's just communication, iwacho ni more frequent. Erokamano ahinya. Victor Chieng, long distance relationship has never worked and it will never work. Ma ben adier adier. Cleophas Salum, otek sana, ok oyot, ma anto ok anyal, kata 1 week, ema ok anyal tieko ei dakno. Iwacho ni wik achiel, Jack Nyaraburi to nowacho ni odiochieng' achiel. Melinida, iwacho ni kik wawuondre uru, gino tek. An gi gaidi makogo simu, to kimako pache paro mana ni in kuma rach ka ok Yesu ok dinyal. Magi gin mag mana suspense. Dickens Dikembe wacho ni it's a weekend sani demni oseorne fare dhi limo boy ne Kasarani. Inte sema mako mana ni babe take care I wish I could fly from Ugenya to Nairobi. Chesa magi weche ma bende nitiere oko kanyo. Nyakoro kebe ok nyalre yawa mano hera mar wuondruok. Aya, achi asoma mamugik nikech ang'e ote ng'eny bang'e abiro bedo kaka osimbe. Sharon hera mabor dwaro maturity gi understanding mamalo. Nono to ok unyal toboa. Anto hera mabor tiyona maber moloyo. Ritruok mara berga. Adier gi faithfulness mara pok nobedo questions. Alafu communication kelo ji machiegni. Weche ma kamago Titus bende somo paro bende siro weche ma bende joneno oro kotenre kod hera ma ihawo. En mana ni nitiere jal mowacho ni it has never worked and it can never work. Ji opogore sana. Nitie jok ma an gi osiepe manie long distance relationship to wawuoyoga. Gimnyisaga both challenges gi benefits. To challenges of course nitie nikech kaka nawacho ni Nyasaye ochweyo kaka dhano wadwa mondo wabed machiegni. Lakini nikech one reason or the other ok machiegni lakini challenges to nitie. To it takes kaka ng'ato achiel nowacho kanyo ni dwaro discipline mamalo. Discipline mamalo mawach boundaries wawacho kamano. Faithfulness, commitment, and values. At the end of the day, and values ma ng'ato nigo. Kaka Jacqueline nowacho ni kibedo jaadiera, to iamua ni an abiro bedo jaadiera. To iyudo ng'ato ng'ama be dwaro bedo jaadiera. I think it's possible nyalo timore. Lakini adiera ni otek, an natemo, notama. In itemo notami. Ng'at moro samoro nyalo temo to nyalo bedo ni dhine maber. Donge. Jacqueline ne waneno kata mana ote ma bende donjo. Nitiere wach mar adiera wuondruok ma bende nitiere hera maket kod magi. Nikech kuom ranyisi nitiere kata mana joneno mathoth ma bende osebedo ka ndiko ni an kanyise ni an kama kama, kanyise ni atimo gima kama kama, kanyise ni adich ok anyal mako simu to koro ng'ato neno ni wuonde. Mago gik matimore. Mago gik matimore te ma wacho ni ing'e ng'ato kosebedo ng'ama duong' ok inyal chike. Ng'ano chikore kende. To chikruok kende ni awacho ni nyaka obi gi luoro. Obi gi hera kod winjruok. Kaseluorora, which means ni denda ni kaluoro, gima miye amiye the best. To ka chuora cha naseyiere out of millions, ni en ema ahere. En ema onego obed gira mahero. Mamiyo luor to the most. To en be ohera kaka here. Omiya luor kaka miye luor. Wawinjre e paro. Wawuoth kanyakla. Iwacho ni ka miyi 50 in be miya 50. Yes, Warome kumoro. wabed gimoro achiel. To gi winjruok. Nosiepa ma donge ma wayiero. To gik matimore e piny ma kawuonogi, donge gibed e puonj e ngimawa. Kinyalo neno kowadu osetho gi chiege, nyameru moro oseiko gi, gi chuore, nyithinde odong' kiye kacha, magi bende kiye koni. In ma Nyasaye pod omiyi thuolo. Ang'o manyalo moni lokori? We learn through the experiences. Experience mar osiepni kata mar watni maro nyalo loko ngimani kata kane in ng'ama rach. Mi wach ni koro adier adier kaneno wuod minwa cha kamae cha e kaka otho ma ode odong'. An be Nyasaye iserita kara en ang'o mamanyo? Ruoth kochakre kawuono agedo ni ok asebedo ng'ama ber e nyimi. Takwayo ni loka abed ng'ama manyien. Achak wuoth manyien. Losa gini en gima aseyalo kata e kanisni. Taseyudo nyaka e kanisni kumoware ji Sharon ni kiyale to jomoko kawe the other way round. Kendo gikecho. Ni riembo nyaka ji e kani. Kanisa. Abiro dong' kawacho ma kendo akele ka kawuono. Ni akwayi kamoro amora ma intie. Herri. Ng'e gimidwaro. Luorri. Luor chiegi, luor chuori. Daguru gi hera gi luoro gi winjruok. Wang' mang'eny onge gima kelo, obiro kod asara mang'eny. Mano e gima aseneno. Kendo kata an Kar mawacho ni midongri kaka ok anyuola. awach ni aber, kata ni naber. Po nono gik maseneno noloko ngimana. Mayiero yorni. Omiyo in bende abiro ka mondo anyisi ni wabed gi bolruok kod horuok gi hera gi luoro. To Jehova Nyasaye onyisowa e kitabu ni dendni en hekalu mar Nyasaye. Adier. Omiyo gimimiye, tem imiye gima long'o mowinjore kod dwaro mar Nyasaye kod in iwuon. Erokamano ahinya Jackie. Wadwaro dhi e kaunti ma Kisumu. Bang' mano Titus in bende abiro bedo kabiro iri mar mondo mi awinje pachi bende kotenore kod chich kaka nukedo gi chich nikech chich nyaka bede. Titus sani nie studio samoro kogochne to kar mi ong'e ni samoro nan e studio miorne nyaka clips ni dong' studio noserumo. Dong' akia nang'o manotimore. Mago duto te wabiro bedo kwatwake. Kokamano, nyakwar Mgajwang' bende wawinjo nyaka pach jopiny ma bende nitiere kor gwenge ni bende giwacho ang'o. Gi sani wadhi e kaunti mano ma Kisumo kama bende nyadendi Millicent mano Millicent Adhiambo mano jafwambo marwa e kaunti ma Kisumo entiere Katito. Nyinyakach nang'iso nu ni odiochieng' ma kawuono nuntiere gi romo e gwenge mag Katito. Koro en geno marwa ni usechopo udhi yuoro e romo ma kamano. Millicent biro bedo kaluwonwa wach ma kamano. En mana ni bende onyiso pach oganda kotenre kod hera ma bende ihawo. Jopiny wacho ang'o Millicent? Amosi ni misawa. Erokamano ahinya Sharon. Achiel kachiel kwawuok kar dak ma Katito mano ei Nyakach kuma chenro mar sidho nyi Nyakach kendo ng'iyo yore minyalo ting'o gi malo dhi nyime gi e thuolo niendi. To kopogore gi mano, gi paro mopogore opogore kuom weche kata thor wach ma wan godo e studio kawuono mar hera milawo kata ng'iyo ma ng'ato achiel ni mabor kod nyawadgi. An kod jopiny kaendi ma bende adwa ni ginyiswa pachgi to bende giparo ni ng'iyo ma kamano kata hera ma kamano nyalo tiyo e kind ji ariyo ma kamago. Machiegni, machiegni abro chako kodi. Choriuru mana kamaendi mondo wawuo kanyakla. Kowawuoyo e wach hera ma ilawo, ng'iyo ma ng'ato achiel yudo ni ni milambo, ng'ato achiel ni nyandwat, inya yudo ni ng'ato achiel ni loka Amerka, to ng'ato ni Kenya kaendi. Iparo ni ng'iyo ma kamano bende nyalo tiyo e kind ji ariyo? Agoyo erokamano ahinya, an iluonga ni Abdalla Otieno. Ngimana en ngima matek. Awuoyo kaka an Abdalla. En adier ni ok unyal dak ma ng'ato ni mabor ng'ato ni mabor. Challenges nyaka wabed godo, ma kata kwada wuondre ni ji odak maber to challenges to ng'eny. En adier ni chuo ng'awo. Ng'ama dichuo ok nyal wuondowa ni higa 2 kata higa 3 onyalo tieko koonge ng'at moro ma en godo machiegni. Koro ato ok ayie gi gima kamano kendo apingo gima kamano nikech ok en gimoro ma ji wuondre awuonda but ng'ato ok nyal dak kata higa 1 kata higa 2 ka onge ng'ama en go machiegni. Koro ato mano to ok ayie godo. Erokamano. Machiegni jaber. Iwacho ni piny masani aneno ka tinde ji ohero ga ni itimo gimoro ni giwuoyo e video call. Ng'ato ni Amerka, ng'ato ni London, to in Kenya kae. Iparo ni be ng'iyo milawono kata herano nyalo tiyo e kind ji ariyo ng'i kamera kacha? Erokamano. An iluonga ni Safina Atieno. Aneno ni ng'iyo machal kamano nyalore. Bora tu ni loyal nitie, un loyal to each other, trust ni kanyo. Ang'o mamoni koro bedo kamoro achiel gi ng'atino? Erokamano. Erokamano machiegni. An nyinga Triza Odera Nyadida to kowuoyo kuom hera milawo, hera milawo nyalore nikech kwang'iyo kata piny masani inya yudo ni ondik japuonj gi polis to gibet posted kuonde mopogore opogore to ji ariyogi tiyo kuom heragi ma gidagi ma girit nyithindo kendo gikelgi malo ma gibet ji minya luore e society. So an kian to hera milawo nyalore mana ka nitie genruok, loyalty and faithfulness. Erokamano. Erokamano ahinya. Machiegni, be iparo ni hera milawo nyalo tiyo? Ng'ato dak Nyandwat, ng'ato dak Imbo, to gin e ng'iyo achiel. Hera ma kamano inyalo wacho ang'o? Hera ma kamano nyalo timore. E, gi nyinga iluonga ni Eunice Omwando, anyar Nyakach Koguta ta chi Nyakach Kabodho Papa Onditi. Hera ma kamano nyalo timore ka winjruok maber nie kindu gi ng'ama uwinjorugo mudwa dak go. Nikech winjruok ema loso gimoro. E, ka ok utemru to unyalo dak. E. To ipacho ni chich moko nyalo bedo ma ni nitie kata ni onge nikech wach ni ng'acha ni kuchi kia gimotimo seche duto te. Onyalo mana manyo thuolo matin koloso kodi. Chich ok nyal bede maketh hera ma kamano. Ka in gadiera gi ng'ama uwinjoru mudak go to ok inyal bet gi chich gi ng'ato unless ni un joma ne temore man gi, ma ok ni gadiera gi ng'ama nokawo. Erokamano ahinya. Machiegni, in inyalo wacho ang'o e wach hera milawo? Jaduong' imbe chori achora kitieko mondo imiwa pachi kae. Yes, an iluonga ni Gordon Onyango. Hera milawo tek nikech ka ng'ato odak Amerka, ng'ato odak koni, otek seriously nikech ber ka ng'ato odak kamoro achiel gi jaode. Erokamano. Ang'o miparo ni ber ka ji odak kamoro achiel kopogore gi lawo hera ka ng'ato odak ma oko mabor gi wadgi? Ber ka ng'ato odak machiegni gi jaode nikech sama udak machiegni to ung'iyo kaka unyalo pango herau. To ka ng'ato odak mabor, otek seriously nikech ng'ato uda wuoyo gi simu. En gima tek seriously. Yeah. Erokamano ahinya. Mana kamano Sharon, kaka iwinjo ka paro owuok mopogore opogore e wi thor wach ma wan go kawuono kotenore kod hera milawo. Ka bende nitiere jogo ma ogolo paro ka giwacho ni gima chalo kamano nyalore to mana ka winjruok makare nitie, geno ma iketo kuom ng'ato ma ing'e ni ng'ata ni endi kata obedo ni en mabor to ogena. Bende nitiere jogo ma bende ogolo paro ni gima chalo kamano ok nyal nyalore nikech sama ng'ato ni mabor ni uketo ni simu kata ong'we yamo ema unyalo lose to hera machalo kamano chal ka gima ok nyal nyago olemo. Kopogore gi mano aduoko ni e studio mondo idhi nyime kionge penjo moro amora kor thor wachwa mondo wan bende wamed go tach kaendi wayud gigo ma bende dhi nyime kaendi gimomiyo jodongo ma Nyakach noluongo nyigi ka opo ni en weche mag ting'o gi malo kata weche mopogore ang' nwang'e to bende romo ma kamae ogen ni mama Ida Odinga dhi yuoro kendo dhi tele kaka wendo modhial. Ka ok kamano taduoko ni e studio. Sharon an kuomi. Millicent, kaka mana pok iwuok, inyalo mana nyiswa ni romb nyi Nyakach ni en e wi ang'o? Nikech romo ni osebedo kata mana ka kelo paro mopogore opogore e mbui. Romo no en mar ang'o? Nikech nwaneno mana ka posta nochiw kanyo gi jaod bura ma Nyakach Aduma Wuora. Romo ni endi wachopo kaendi to waneno ka ondik ni en mano mi idwa mbek kod nyi Nyakach kata wagogni ma Nyakach mondo mi ging'i yore ma ginyalo ting'o godo wagogni go malo ma bende kizungu dendo ni uplifting girl child. Koro jodongo kaachiel kod jotelo ma Nyakach oneno ni ginyalo luongo nyigi kanyakla mago mane osedhi kata mane osekend kuonde moko, mago masani ma bende nigi titles mopogore opogore kata kit telo mopogore opogore nyalo duogo piny kaendi mondo gipuonj kanyakla kod nyigi mapod tindo ma bende pok owuok kaendi kata mapod somo gine ni to ere kaka ginyalo tiyo kanyakla e neno ni ngima nyathi ma nyako ober e yo makare kendo ting'e malo ma onge rochruok moro amora e ngimagi mondo mi gibed jotelo makiny manyalo ting'o ngima nyathi ma nyako malo. Erokamano ahinya Sharon. Erokamano ahinya Millicent, wagoni erokamano kuom loso gi jopiny kaluwore kod thor wach ma bende wantiere godo. Nyakwar Mgajwang', mano Millicent Adhiambo, mana ka isewinjo kaka oselero romo mago mag nyi Nyakach. Migogni, wagogni ma Nyakach bende odiochieng' ma kawuono bende romo ma kamano dhi nyime mana e gwenge mag Katito. Koro kintiere e gwenge mag Katito gi aluora mare, nyi Nyakach romo yore mago mag kelo dongruok ma koni kod kocha mano e gwenge mag Nyakach. Millicent, wagoni erokamano ahinya. Kok ma nyakwar mag jong, waduogo gi thor wach ma bende wantiere godo. Watemo bende rango ni kata mana jofwambo magwa mamoko ma bende biro bedo ka miyowa pach jopiny kaluwore gi thor wach ma bende wantiere godo. E studio odiochieng' ma kawuono watwa gi nero mong'ere gi dho ngere kaka long distance relationship, hera ma ihawo. Ere kaka inyalo rite, achiedh nade mage ma bende entiere godo, ber mane ma bende entiere godo. Nyakwar Mgajwang'a, sa en dakika 34 tok sa 4. Kapok watieko twak ma kama, kodong' mana nyerere moko mar mondo mi orom sa 5, in thuolo mar oro ote, in thuolo mar ywayonwa tola. Lai magwa mag ote machuok ineno kanyo, bende ineno nyaka ote nyalo bedo kioronwa kanyakla kod ywanwa tol achiel kachiel. Ote nitiere mathoth, ateme somo ote, odiochieng' ma kawuono bende atemo kar nyalo mara, donge ote wuoro mathoth kaluwore kod thor wach ma bende nitiere. Ang'e neno ote ma bende nitiere machiegni kodu. Koso kar yweyo matin, wakaka yweyo matin, kwasekawo yweyo matin, to waduogo gi ote mathoth gi simbe ma bende unyalo bedo nugoyo kik udhi mabor. Vacay Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD. South Africa and Thailand from 1080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1200 USD, and Maldives and Santorini from 2000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Machiegni e chenro mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu matayo chenro ni en Anruth Otieno aduoko ni erokamano kuom bedo kodwa. Customer koole chiemo ochuli mondi koro kitokone jogo wiyo kadwa ochumi tek ne ji te. Ne jopur duto ma Siaya, Avepo Enterprises komakore gi migawo mar Agriculture Siaya County kelonu Avepo Smart Farm Agricultural Exhibition 2023. Mae en nyisruok maduong' mar lony manyasani mar pur mar bando makelo kaachiel bind kothe mag bando 35 matimo maber ei kaunti ma Siaya. Chopi e puodho maduong' mar Avepo Smart Farm mayudore Pap Boro, Alego Sub County, Siaya County, tarik 8 dwe mar 6 higani endi. Jopur bende biro yudo thuolo mar romo gi jolony madongo mag kembe mohingo 30 moting'o mago mag kothe, yedhe mag pur, masinde masani mag pur koda kembe mauso nyithi gwen gi mamoko. Avepo, our farms, our future. Nyakoro mga waduogo kendo gi twak e chenro mano mar mbaka oromo. Kapok waduogo e twak, yie hie mar mondo mi asom ote magi, mar mondo mi amak simbi mano mar ong'we yamo. Yiena mar mondo mi adhi e kaunti mano ma Kisii, kama bende adwaro tudora gi jafwambo marwa mano Crispin Otieno, ma bende nyaka gi sani oloso kanyo gi jaod bura mane e kaunti ma Kisii, woman rep e kaunti ma Kisii ma bende ong'ere kaka Doris Aburi. Wach ma bende gilose en kaluwore kod paro mar chik mano mar omenda. Chris, kinyalo mana winja, kaunti mano ma Kisii ochiew nade to paro kotenre kod paro mar chik ne Doris wachang'? Achiew maber Sharon, awinji ka nitiere e boma ma Keroka mano kaunti ma Kisii, kama okinyi ma kawuono mano woman rep ma kaunti ma Kisii Doris Aburi oyuore chenro mano mar somo e gwengegi, kama wantiere ni ka wantiere e mano skul no mar primary mano mar Keroka mantie Kisii, kendo weche mosebedo ka wachore ahinya kaluwore kod mano mar finance bill ema dwa ni mondo alose kod mano woman rep ma kaunti ma Kisii Doris Donya Aburi. Karibu tena mheshimiwa katika runinga ya Ramogi. Kwanza tutaanzia tu kile ambacho umekuwa umezungumzia ama kile ambacho umekuwa ukitetea kuhusu mswada wa fedha mwaka 2023. Kauli yako ni yapi? Kauli yako ni ipi? Alafu jinsi ambavyo viongozi kutoka maeneo haya wanatarajia kuchangia mswada huo iwapo itafikishwa mbele ya bunge. Hii finance bill, kama sisi tumechaguliwa na wananchi, na usiposikia ni nini wananchi wanasema, ni kama sasa hata ujui ni nini umeenda kufanya huko parliament. Kuna hata wale wanasema hiyo bill, nyinyi ni wajumbe wetu, si hata mungekuja na vitabu mkuje mtufunze tuelewe ni nini ndio tuwapatie jibu kamili. Lakini sasa ni kusikia, tunasikia akina mama tunapenda chamas wakati wa weekend. Chamas tunasikia kuna ile pesa pia wamama watakuwa wanalipa. Sasa ni vile ni kama serikali elewi kabisa pesa za kina mama za chama sio biashara, sio employment. Hiyo chama ni willing. Nyinyi na vikundi mnakuja pamoja mnasema tunapata mshahara inatoshana hivi, na kwa sababu mimi labda nataka kununua televisheni kwa nyumba yangu na siwezi nunua kwa pamoja, sasa nitakuwa na save every month ndio hii pesa nikuje kununua. Sasa wanakutax salary, hii salary ndio unalipa nayo chama, ile television unaenda kununua unalipa tax. Yani kila kitu ni tax. Mpaka kuna watu walisema si basi heri serikali ichukue mshahara itupatie sisi tax juu watu wanaumia. Enda kwenye supermarkets of late, hata mkate hakuna mtu ananunua, mkate ni luxury. Matunda kwanza hata forget. Hakuna kitu ambacho mtu anataka kama unga peke yake arudi kwa nyumba. Watu hawataki hata maziwa, watu hawataki unga ya kupika chapati. Kila kitu is just a total confusion. Kwa hivyo mimi kama woman rep kutoka hapa Kisii, watu wangu ambao nawakilisha wameniambia hawataki hiyo bill iwasaidie hata kidogo. Mimi nitakuwa wa kwanza kupiga no. At least I will have represented my people. Ona kama hapa tuko kwa shule, hii ni Keroka Primary. Kuna hii mfumo mpya ilikuja ya JSS. Number 1, hakuna walimu. A whole school, hiyo ni kama like a whole school iko na complex yake. Unawapatia walimu wawili. These two teachers ambao unawapatia ama mmoja, kazi yake atakuwa anafunza nini? Yeye ndio head teacher, yeye ndio teacher on duty, yeye ndio nini? Hawajatueleza vizuri. And yet tuko na only one administration block, meaning huyu mwalimu wa JSS vitu zake anafanya ziko hapa kwa another level ya hiyo shule. Ministry of Education inafaa itengeneze different administration block. Hawa wakuwe na yao, they run their affairs. Na hii juu umewapatia new uniform, why you not giving them new administration? So all those things they are not making sense. Kwa hivyo mimi kama mama county wanatembea, najua shida zenye zinapitia watu wetu. Kama sasa hapa kwa hii shule building structures ni mbaya, barabara inakuja shule hakuna, na yetu kwa sheria wanasema how you pay your taxes you get fair distribution of those taxes. Si feel kama the fair representation of our taxes iko felt hapa kwa Kisii County. It is not fair, not fair at all. Asante sana. Tunasema unasema sasa mwenye huyu ni alumni wa hii Keroka Primary School ndiye alikuja na hii initiative ya kurudisha back to the society. Asante sana. Hebu acha tuzungumze naye atuambie tu hisia zake kuhusu masuala yanayofungamana na elimu. Asante sana for having me here. Vile the Honorable Donya amesema, mimi ni alumni wa shule hii, na my main aim ni kuambia those people who have gone through the schools, zile shule ambazo wamepitia, to remember to come back and support the school. Hizi shule they need a lot of support za infrastructure, za vitabu, za vitu kama sanitary pads kwa wasichana. So for those of us who Mungu ametubariki na we've been blessed, it's always good to remember to come back and give back to the community. So this is my first school. Ilianzia hapa from standard 1 to standard 3, kabla nihamie kwenda Nairobi na baadaye nikaenda Marekani. Yeah, so asante. Sharon, mana kaka iwinjo no mana aloso kod woman rep ma county ma Kisii mano Doris Aburi kaachiel kod jokanyo mar yuoro e skul ni mar primary mar Keroka mar neno ni gineno kaka ginyalo konyo skul ni mosebedo ka kale chandruok mopogore opogore. Wawinjo bende kaka owacho kaluwore kod wachno mano mar finance bill, kowacho ni en kaka jatelo e county ma Kisii odhi neno ni opingo chenro no ka ibiro chwale e mbele bunge ma no mamalo Omiyo wabiro winjo ane kaka jotelo mopogore opogore medo loso kaluwore kod wachno mar finance bill mosebedo kakelo ywaruok mathoth ahinya ahinya mowuok mano riwruok no mar Kenya Kwanza kaachiel kod jowetegi mano mawuok e riwruok no mar Azimio One Kenya. Sharon. Erokamano ahinya Crispin, wawinji e yo makare. Nyakwar Mgajwang' mano Crispin Otieno, jafwambo marwa e kaunti ma Kisii, mane wach ma bende oluwo. Ang'e ni paro mar chik bende en wach ma bende sani nitiere e dho oganda mathoth. Kopogore gi mano, dakika en 43 tok saa 4 mar okinyi. Nego bed ni mae okang' mogik ma bende wantiere koda twak ma kama, ka bende ang' amor nikech oganda yudo puonj. Mano kaluwore kod ote ma bende uoro wacho ni umor gi welo ma bende nitiere e studio. Dong' kok en in to bende wan bende waonge donge. Emomiyo ni pile ka pile wawacho ni chenro magwa duto gin chenro bende kelo ni puonj, to gikele puonj manyalo bedo gi lokruok e ngimani. Wasomane moko kuom ote ma bende nitiere mar mondo mi wane kaka wanyalo duoko, wasomane na paro kapok watieko chenro ma kama. Sylvia, iwacho ni long distance love ok en ga hera, uongo mingi ndiko hapa. Haya. Ote machielo Jael Okayo iwacho ni otek tweta jowadwa, miriambo ng'eny e iye. Aduwa, miriambo ni taneno kusegone koko. Nitiere jano machielo Philip Chianda iwacho ni koro kata mana e muma ere keny mane dichuo ni Jerusalem to chiege odak Judea. Yore mag tiyo mabor gi jaodi makawo thuolo malach kapok unenoru en paro mar Satan mondo oketh marriages. Erokamano ahinya. Jeremiah Polo iwacho ni an long distance relationship ahero sana kinde mantiere kata sani nikech atiyo mabor to johera jaherana be tiyo mabor, but one faithful to each other. Ber ahinya. Jano machielo wacho ni Sharon chuo ok nyal bedo jadiera. Dichuo noduoka dala gi nyithindo kowacho ni maisha tekne. Kara jamani nanigi mpango wa kando. Erokamano ahinya. Mano nometne. Jal machielo wacho ni Sharon otek, antie Dubai asetieko higni 6. Owacho ni pok omiye rusa, lakini tek ni omiya chiemo ok obadha. Jackie, kawuono in gi tich mar somo ne paro ne joneno. Nitiere moro iwacho ni gino tek jothurwa, dhano man gi feelings ok nyal. Chuo to koro lich, an pressure nodwa nega, ok achak atem. Aya, jano machielo Helen iwacho ni Sharon an asedak kuom higa 3 maonge dichuo buta, to normal and strong, wagore simu ka wajiwore, omiya siro hera ma ihawo. Erokamano ahinya Ellen. Ote machielo nyar Nyakach wacho ni nyar Nyakach Kajimbo mako lweny. To dak ayudo report mar romo no yawa. Romo nochak landnu chon nyi Nyakach gi wagogni. Nochak landnu romo ma kamano kintiere Nyakach Jakwar Mgajiwang' otimore e gwenge mag Katito. En romo ma bende osechako. Millicent Adhiambo nitiere kanyo koluwo romo ma kamano. William wacho ni ng'ato kotwe higni 20 dichuo kata dhako, ng'ama chielo nyalo rito jaode. Mano wach ma kamano nikech wach mag twechgi bende nitiere. Aka ne ote mogik mar Ombago Collins wacho ni mano take seriously ka onge trust e kind ji ariyogo. I've not said it's impossible, though it's difficult due to that trust between the parties. Mano wach mantiere kanye. E ote ma usebedo kuoro Nyakwar Mgajwang', gima ageno yudo gi ote ma kata mana gima asefwenyo gi ote ma kamago en ni kata mana king'e gin mana repeated ote ma miriambo, trust issues, communication. Kuom ranyisi nitiere ma bende nowacho ni en ok obadhe, tek ni dichuo orone pesa, tek ni nyithindo nitiere e sikul. Titus, awinjo pachi kotenore kod ote mag jopiny, bang'e Jakim bende awinj pachi kapok wakawo paro mogik mondo watiek twak ma kama. Titus. Gik ma giwacho en adier, wach communications, trust, magi gik ma unavoidables ma hera mihawo kelo. Nikech ma ok ng'ama ineno, gima owacho emikawo. To kapo ni patterns, seche moko gima aseneno matimre sana ni kapo ni nitie pattern moro olokre matin. Wawach ni koro wawuoyo kila pile ka pile saa 4 otieno, saa 3, and then pattern olokre matin. Doubt no ema koro chako. Chich nitie. Chich nitie. Koro penjre to ang'o momiyo oloko kama? To once doubt no osechako. Ok nyal bedo mayot. Kata inyise adier to oneno ni riambo. Yeah. Ok obed mayot. Alafu pia nitie gima oripo wa ginene. Nitie gima kik wa ignore. The fact that ahero kaka gima Jacqueline nowacho ni rito manyo Nyasaye. Wabe oripo wa remember that Nitie ng'ama ok dwa mondo relationships o thrive. And mano jachien. To onyalo pidho magugu, gik matindo tindo. Ma, once trust ma en very fragile. Trust no matin ko orumo kamano to tek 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 sana mondo uginene restore that trust. Lakini adwa mondo ginene awach ni jok mantie relationship ainagi ma mihawi ni, first and foremost, be honest with each other. Be honest with yourself. Gine ka tek to wach ni otek, koyot be sawa. What is Erokamano working, ahinya. Let it work. But Erokamano ahinya. Yes. Jackie, bende awinje pachi kotenore kod ote ahinya ahinya. Daher mar mondo mi duoki nikech ok en ote achiel ariyo, aneno ote mopogore opogore mag mine ma bende wacho ni tek ni an omiya pesa, tek ni nyithindo nitiere e skul, tek ni an achiemo, an ok obadha, to mano to keny. Ok onego bed kamano. Kend ok en mana chiemo kod law kata ot ni ng'ato chulo. Ok en responsibilities go kende. The major thing momiyo ji ne dhako weyo, nyako weyo jonyuolne madhi riwre gi dichuo nitie hera. Herano, herano meru ok nyal miyi, wuoru ok nyal miyi, owadu ok nyal miyi, kata nyathini ok nyal miyi, mak mana chuori. Koro kanyo hera en gima ber kabisa kendo gima mit kabisa ma Nyasaye nochwe e kind dhano. To hera ni kobiro gi hera kaka iluonge ni herano, yani love, to bedo gima very beautiful, bedo gi pekne. To herano kobiro gi gik ma akwano ka, tinyalo winjo mitne kendo bro tieko. An dalawa kuchocha kama onyuola Sharon, ne nitie mama moro, I'm sorry, bwana chore ni nyocha otho. Anyalo wacho ni make jok manoherore nikech kamoro amora ma gidhiye, kata gidhi chiro to gin ji adi? Ji ariyo. Ka wadgi obaro olo pi to wadgi ochung' rite. That's the kind To of nyaka karang'o? Ma nyaka githo, nyaka ne githo. Kendo awinjo ni mamano noywago chorero seriously. Yani nohere kata ne giti kama. Ka ji nyalo herore kaka mama cha noherore gi chuore, piny nyalo bedo gima ber kabisa. Piny nyalo bedo gima ber. Koro Jackie- an akwayo, bedo ni dwaro osepogou mubedo mabor, kik oketh kendu. Winjruok mondo obedie abeda, to utim atima gigi gi hera gi winjruok, to pod obobedo abeda gima ber nikech piny be nyaka wamany. To loso cha wang'ere ni chuora koro chuno ni nyaka wapogre e yor manyo. To ka en within Kenya to walos thuolo, kik wabedo for so long kapok wanenre. Ka miyo mane ogochonwa mawacho ni chuore dhi mana December. December. Yawa, in koro December 25th to 26th wuok kata. Erokamano ahinya Jackie, nikech Mos, sa ma mos uru, ng'adowa to mine bende wetena. Wamor ahinya gi puonj ma bende upuonjo kata mana onagi. Gi sani dong' akaw pachu mogik, achak gi Titus. Pachu mogik kaluwore gi thor wach ma bende wantiere godo. At least in gi jal man gi experience kotenore gi weche ma kamago. Kinyalo to many hera machiegni. Kinyalo to kin gi hera mabor, winjre uru to winjre uru kaka ubro ginene, ubro herore, to moloyo kaka unyalo biro machiegni kune long distance relationship. Kamano. Erokamano ahinya Jackie, wachni mogik. Mana mamede no, hera, luoro kod winjruok, gik moko adek is the key of dak. Aseneno hera motero ji maboyo ma ng'ato tho ma iko wadgi ka noonge, ma ike ka ng'at manok okendo. Lit ne chunya kabisa. Osiepa mahero en ng'at ma seche motho to nyaka aol lowo mosiepa mawacho ni lowo ema nopogwa kaka nwasingore. It's so unfortunate ni pesa kawuono pogowa gi gik mang'eny. All this en chakruok mar hero pesa. Takwayo ni hera mar Ruoth Yesu, ma Ruoth nowacho nowenwa mondo wabede kode, ritruok, hera kod luoro. Erokamano ahinya Jackie, wago erokamano. En mana ni thuolo ng'adowa, puonj nosomo makare. Jopiny bende mor gi puonj ma bende nwantiere godo. Jal man gi hera mihawo. Kik chunyi tho nikech iwacho ni relationship ka relationship, tudruok ka tudruok nitiere kaka design mare. Ka mar ng'ato nok odhi maber, mari nyalo dhi maber. Jackie Okira agoni erokamano, Titus Otieno, in bende agoni erokamano kuom bedo ratego mar nyisowa sigandi, donge? Ero uru kamano ahinya. Kok manya kwaro Mgajwang', ote magi bende aneno, ote na thoth, ote thoth chalo lo, nuoro gi lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook bende aneno ote mathoth. Bende atemo kar nyalo mara. En mana ni nitiere thothwa, dach kata ni 80% mag ote ma bende wasomo, en mana ni ji onge gi adiera e ote kata mana e hera ma bende ihawo. Wacho ni adiera onge, ka ng'ato nitiere hera ma kamano to en mana ratego. Grace Auma, in bende aneno ote mari ma bende itieko go. Iwacho ni Sharon, it's just being understanding, respect and faithful to each other. Mano en adier. Nikech wach moting'o kanyo en luor, luori in iwuon, ati luor jaodi kata mana chiegi kata mana nang'o. Luori, mano respect, chich bende kik ubed joma chich. Bende ine kik imiye ng'ato reason mar chich. Maka wanae ni simba notho, stima nolala. Kok manya kor mga wadhi e odira, to odira nantiere ka gi Cleophas. Cleophas wach hera mihawo ni dibed ni ibed intiere gi experience mano mag hera mihawo mari nobedo nade konyalo mana winjo mari. Cleophas, ang'e ni niluwo twak ma kama. Aya, Sharon, iwacho kanyo ni weche mag hera ma ihawo kata mago ma long distance. Iwacho ni nyaka sani ji sigandgi opogore opogore. An be siganda opogore. Na Nairobi to ne en Eldoret. Pok odhi e pinje maoko, pok adhi e pinje maoko. Ne en Migori to an Kisumu. Kata kamano ero wantiere kar ka. To nuchopo kanye? Nyisa ni nuchopo kanye. Nyaka sani wantie ka, wantie. Puoche gi pak Pod wantie. Pod wantie kar ka. To Sharon, ma obedo twak maber ahinya kendo oganda medo mana golo paro mopogore opogore e mbui kata mana kwatieko. Derrick Okom wacho Ramogi TV winjore maler Kirinyaga County, Kerugoya County. Era mayawo to ok ber. Owacho kanyo ni tho. Aya, ng'ama chielo ber wach ka Eric Ogola, long distance relationship is 50-50. Wuod kanyo, wuod Nyar Kobala wacho ni mano to tek, but girlfriend nitiere ma kweyo mirima. Aya, en bende nitiere kar kanyo. Ote medo mana donjo kar kae ka Stephen Obadu bende ni kanyo kawacho ni weche gi duto gin adier. Owacho ni ndalo 5. Owacho ni mara ni otieko ndalo 5 oko to ka itemo owacho kanyo ni en o play koso timo yo machalo nade. Koro what of a month. Jogi owacho ni gin mana jogo makalo. Aya, nyakwara Mogejwang', ote thoth ka gintiere kar kanyo nyakwara Mogejwang'. Jogo motudore kodwa e mbui mekwa te wago erokamano ne maru bedo kodwa nyaka giko. Edith Odhiambo ne wacho ni kama mtu wako kwa long distance relationship ni yeye anafaa kukua Nairobi. Erokamano. Akia Nairobi ni chalo ka gimoro mabor ahinya. Maka ng'ato nitie kata iwacho ni ng'ato relationship moro amora ng'ama nitiere Nairobi ema nyalo bedo ni nigi paro mopogore e keny kata osiep ma untiere go kanyo. Cleophas, isewinjo thum moro miluongo ni Nairobi? Nairobi. Mawacho ni yule na huyu wote wanashare. Wacho ni gigi gigi te thoth Sharon Ang'o. To awacho ni en twak moro mobedo makare ahinya kendo agone nyakwara Mogejwang' erokamano kuom bedo kodwa. Gibedo kodwa e twak achiel kachiel kendo ka gintiere kar ka iwacho kanyo ni en mana ni ratiro ritruok kaachiel koda ka bedo jaadieri e osiep e moro manyalo bedo ka konyo kata kapo ni in mabor ka onyalo tiyoni ti kode e yo makare. Awuoni kanyo manyalo bedo kanyo ni wachope kendo nyalo bedo kanyo ka wan kodi kumoro achiel. Odoyo 17 long distance relationship works as well as the 4 participants are loyal. Koro 4 participants gi mokia ni gin jok mage Sharon. Ng'ama ne kocha nigi ng'ati in kod in gi ng'ati ubedo ji ang'wen. Kaka mane Cleophas otiek chenro ma kama. Ote mari ni nyakwara Mogejwang' kwadhi odira. Nyakwara Mogejwang' wachomo odira wakwayi mondo ibede kama kare. Ka in e long distance relationship go e simu wang' ni wuoye kata e moro malach. Kata gidhi kawuono odiochieng' mane bende gikawo mtoka to gi travel overnight. Ikala imaka maka ng'wech. Ka en yo Kisii maka maka ndara ma Narok kanyo udhi adhiya e yo makare. Ka en Kisumu dhi adhiya alap ndeke ang' ichop e yo makare, ichop chon inene kendo chieng' juma manyien iduog e yo moro makare. Wang'e maber gik mathoth timore e weekend madonjo ne Sharon, wakonyo nyakwara Mogejwang' mondo obede gi weekend moro makare ahinya. Wan ka wantiere kar ka wakawo yueyo masani chieng' wuok tich ne waduogi. Chan koro bende ka weu en mana wach ma ne Jacqueline Okiri kod Tito bende owacho. Wang'e maber ni chenro machielo pod donjo kar ka. To gima nyalo weyo iwacho ni samoro hera ni en gimoro ma Nyasaye noketo e kindwa ka dhano. Emomiyo kata chwarni bende ni kode kendo ginyuolore. To kang'iye kit dhano, tek mana kaka umisuke lwang'ni pis. To ranyisi mar chwarno itiyo godo chwarni nyuolre ga e speed mamalo. Mamalo ahinya kora Ramogi Ajwang', nyiga Cleophas Oluoja Kisumo kanyo kwar Mokeu nyaka Sango. Sharon Nyakanjira otayo chenro odiochieng' ma kawuono Sharon. Cleophas erokamano ahinya mathoth osewachore an mang'eny nok damedi puonjruok luorri kok mano rituru masani warad kendo juma manyien kuom ng'uono orituru masani nyinga Sharon Ong'awo.